kachiel. Omoba Felix wacho naluwo chenro achiel kachiel okinyi ma kawuono kantiere buore Nairobi ka agoni erokamano ahinya kama entiere ka achiel kachiel. Martin Odipo luwo chenro okinyi ma kawuono ka entiere kaunti ma Kisumu kama entiere ka achiel kachiel dakika osekalo 32 wa jok maneno ka nitiere kaunti ma Kisumu. Chuny baba bende obede kama kare. Mano Odipo, mano baba Juma ma wantiere ni. Nyakwar Mojang mane makelo e giko. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar Mukio nyaka Sango awe lwet Sharon Ong'aw, gino ma gazeta ang' aduogo kendo e twak mar mbaka oromo rit masani. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo. Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial star 334 hash. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga jong chakre saa ang'wen nyaka saa auchiel. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Lunda Mo. Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Chakre kit ngima joluo machon Amiya gwatani wuod jaoda maduong' mondo iluw timbena. nyaka e ngima masani. Onge ka dahol pesa e buchni nabiro losogo ode. Nyasaye ok ing'iyowa dok Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nam ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera, Mokwongo jonyuol ni kitgi richo. Dalana ka ok adwari. koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my darling dearest. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa awini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil saa 2 gi dakika 15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Koro competition ng'eny, which is true. Now, most ji mang'eny manyo the uniqueness that you have. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll, And the rent at least, and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. Hata mimi, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm just I'm like, telling you. what date is What date today? is it? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nyakwara Muga Jwang' dakika osekalo 37 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod Jowi Raymond mar mondo mi wanon ni gazet okinyi ma kawuono. Oyawore Jowi, ichiew nade? Oyawore ahinya Joyce, achiew maber. Mokwongo kaw mos mar chief ma Kilimani morito in ka nie location mare. Wasebedo kode ndalo moko mokadho chien kanyo kwa go mbaka ariyo adek. Kata kopogore gi mano, nitiere gimoro wantiere ga mar ma tiego rawere matindo madwa bedo e telo. Nochake ga gi jatend piny Amerka machon Barack Obama, iluonge ni YALI, Young Leaders Africa, Young African Leaders Initiative. Koro ne wadhi e yiero, koro osiepna moro kanyo ma wuod Homa Bay emoyier kaka president mar organization no. Mokwongo nose serve, Poch gi pak. koro ochako Ne en. yiere kendo. Koro odhi serve for Two terms. iwinja malong'o. En one term kose two term? Koro serve for two term. Koro aye two term no chakore achaka iwinja matut. Erokamano ahinya. Aya, arwako mos ma kamago to puoch gi pak kaluwore kod yiero ma kamano ma yando tim. Gazet okinyi ma kawuono, Daily Nation kaachiel kod The Standard, weche ma gimiyo pek aneno ka bet opogore. Kata kamano, adwa ni wachak kod wach ma gazet ma The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono. En kotudore kod mano gima od bura notimo odiochieng' manyoro, mano mar puodho jogo ma yande jatend piny Kenya William Ruto ogwelo mar mondo mi opong' lemo mano mar Jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC. Kaneno kaka gazet mar The Standard ondike kae ni Godfathers have it. Awach kae ni od bura mamalo odiochieng' manyoro ne gitimo gino ma gijatimo. Mano mana mar puodho kata mar kalo gigo duto ma koro ochiwnegi kod sirikal mamalo. Aneno ka gazet ondike kae ni public trust. Bende koro jopiny nyalo bedo kod geno ni od bura nyalo resogi nikech wang'eyo ni od bura kacha ema oting'o jood bura ma ochung' e lo jopiny. Gin ema owinjo bed ni gikalo chike kaachiel kod kata dayo dho ji e lo jopiny nikech jopiny ok nyal yudo thuolo, jopiny jo Kenya duto ok nyal yudo thuolo mag puodho jogo ma idwaro mar mondo mi opong' lemo mopogore opogore. Owacho kae ni odiochieng' manyoro jood bura notimo gino mosebed ka iseyogi ni gitimo, ni gisebedo ka gitimo. Mano mar puodho paro mar sirikal mamalo. To kwaneno web ma bende oket kae, Jowi. Ineno kaka koro oket picha mano mar ogai mar ODM Raila Odinga, wantiere kod picha mar jatend piny Kenya William Ruto. Ema akia ni gin e koro godfathers ma koro gazet ni mano mar The Standard maanisha ni godfathers have it. Matiende ni gin joma seche moko gin ema giloso mane lo jomoko, mano emomiyo gin kargi kala kala mayom maonge ng'ata ng'ata madewo. To king'iyo kit web ma gazet mar The Standard oketo kae, matiende ni gitemo keto ni jogo makoro biro bedo ka pong'o lemo mano mar Jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC gintiere kod tudruok moro kod moko kuom jogo manitiere e siasa e pacho kae. Mano moting'o jatend piny Kenya William Ruto, ogai mar ODM, jatend jogo manok e od bura Junet Mohamed kaachiel kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi. Ing'eyo Joyce, kata Muma wacho ni there is nothing new under the sun. Onge gima nyien e bwo chieng'. We aduoki back kane wachako, I think wachak gi yiero ma higa 2007. Joyce, kiseneno yiero mosetim gi te, onge yiero mosebedo smooth maonge controversy kopogore gi yiero ma higa 2002, 2002 ema ne ji yiere manako yombo ma ker obiro momosore ma ji ne mor te onge ng'ur manotimore kanyo higa 2002. Iseneno yiero mosetim gi te, chak gi yiero ma higa 2007. Kivuitu en ng'ama ne en godfather ne manomiyo nochuno gicha molando nyaka gotieno ma ji ogore properly. Wachako wabiro Isaac Hassan. En godfather mar ng'a nikech ineno kata gik manotimo ma ji opingo yiero ma ji odok nyaka e rerun. Wachako wabiro e Wafula Chebukati. Kane wabiro e Wafula Chebukati ma koro timo yiero mogik, nineno nyaka pogruok manobet ka Cherera 4 odhi konchiel. To Cherera 4 gi bende nalo wacho ni achiel kuomgi ne chiegni gi gavana ma Mombasa, Ali Hassan Joho. Mano ema okela e point mar wacho ni there is nothing new under the sun. Gigi osebedo ka timore kata mana ma last time. Chebukati olando gicha Bomas ka lweny gore to ochuno modhi molando. Sama nolando cha nolando ne godfather ne koso nok olando ne godfather ne. Ang'o miyo sani ka koro itimo mae koka picha duong' koro godfather. Ma kang'iyo kata gazet ma kamae, kang'iyo kaluwore kod kaka aro ma kamago ringo kendo gwenyore, ng'ama anyalo wacho ni onge kata aro moro amora ma koro wuok kuome ka koro ochome, wanyalo wacho ni odhi Raila, Junet, jatend piny kata Musalia Mudavadi. Wantiere mana kod Francis Odhiambo Aduol ma en lecturer kaachiel kod Fatuma Abdalla ma en former Lamu County board member. En kende ma wanyalo wacho gin kendgi ma wanyalo wacho ni gionge tudruok moro amora kod josiasa. To kwang'iyo weche ma kamagi, ka koro wachako kod jakoma mano mar IEBC mano Erastus Ethekon. Nyaka sani koro en koro iwacho ni otudre kanyo kod Josephat Nanok ma en deputy chief of staff mano e apisi mar ng'a mano mar jatend piny Kenya William Ruto. To bende kaluwore kod kaka ne idayo dhoge mano juma mokalo e kinde ma koro ne gintiere nyima kamiti mar JLAC mano mar od bura mamalo, ne giwacho ni kata obedo ni notiyo machiegni kod Nanok e kinde mane gitiyo mano e kaunti ma Turkana, owacho ni relationship margi kata tudruok margi ne en mana mano mar tich kende. Matiende ni tok kane Nanok osewuok e kaunti ma Turkana ma koro odhi otiyo kamachielo, onge tudruok moro amora ma koro nobedo godo. To bende Ethekon nowacho ni duol mochung' ne weche go mag yiero e pacho kae IEBC en independent, ochung' kar kende. Omiyo kata obedo ni notiyo machiegni kod Nanok to Nanok nitiere kod tudruok kod jatend piny Kenya William Ruto, mano ok bi rocho kaka obobedo kotayo yiero ahinya ahinya to e yiero mar higa mar 2027 mwang'e ni jo Kenya duto oketo wang'gi mar mondo mi gine. Kopogore kod mano bende wantiere kod Anne Nderitu kanyo ma en registrar of political parties. En bende aneno ka koro ket ne nitiere kod tudruok moro kod jatend piny Kenya William Ruto. Ing'eyo wachak gi Josephat Nanok. Josephat Nanok ing'eyo nobedo governor mano ma Turkana. Gi duond buch ODM. Magi eki inyalo luong ni students, political students mag migosi Raila Amolo Odinga. Kata kidhi speaker mar Senate, Amason Kingi. Iyudo ka Amason Kingi ne entiere ODM. Kendo iyudo ka kinde mane en governor, ne o marshal kata no lobby ma ODM nosekiwa every seat gi ODM. Koro jogi kata king'iyo, achiel mane anyalo wacho ni noyie ni nitiere tudruok en iluongo ni Hassan Nur mane oyie bende ni anto an gi tudruok gi Junet, wan cousins. To wawacho awacha adier. Ok en cousin, en brother in law. Brother in law. Brother in law mar Junet. To bende nowacho ni en ne obedo brother in law mar Junet kata kapok onyuol Junet. Matiende ni kata ka obedo ni gintiere kod tudruok moro, to wacho ni mano ok nyal rocho tija kaka commissioner mar Mane IEBC. point mana bi. En owach ni en Junet okwongo ne Junet. Koro Junet nyathi bang'e. En mani koro being ni Junet koro no oidho piyo piyo e ngas mar telo kendo bedo influential kata si obedo machiegni gi migosi Raila Amolo Odinga. Lakini wawachuru awacha adier samoro kwadhi mondo mi wa balance gino obed fair. Ing'e ni jogi eki onge ng'ama opayo yien. Gigi eki te mondo mi iidh e ngas mar bedo jatelo nyaka bed ni nitie kama nichake. To tijegi waseng'eyo kwachakore achaka higa 2007 gin gik mabedo lobbied, gin gik ma bende bedo influence, then en gimiketo kanyo. An IEBC nyaka nene pok ayie ga nodhi timo fair thing. En ga gimiketo kanyo as a bridge mondo okadhgo kamoro. Koro ineno all these questions ok ni gionge adiera margi, gin gi adiera margi. Emomiyo ok adwa dok ne IEBC to bende ok adwa criticize gi ahinya. Mokwongo wayiere ni gigi eki bende osebed kitimo. Kata mano timo gik ma koro bende jakom mar mar duol mochung' ne tayo yiero koda kiewo mosenindo Wafula Chebukati. Waneno gima ne gitimo last time ka pogruok obedo Chererafo. Chererafo go bende notud machiegni. Nitie manotud machiegni gi jatend piny mosedhi e yweyo Uhuru Kenyatta. Nitie manotud gi gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho. Nitiere bende manotud kata mana gi jatend piny masani William Ruto. Koro gigi eki ok gin manyien. Kata kamano gimonego bed ni gidhi timo gi conduct Yier mana kaka jatelo mar od fwambo ni, mano moluor Macharia, nowacho ni kaber to dhi luok register cha. Koro gik moko mineno stakeholders kaka Macharia nowacho, magi ema watimo focus wa waketo ka, nikech magi mana jogi gin gidhi tiyo gi system ma is in place. Ka system no is corrupt, kata ikel mana ng'at ma nigi integrity kaka nangani marieny no, onge gima odhi timo nikech system is already corrupted. Koro waluokuru register mondo watimuru gik moko achiel, ariyo, adek ma stakeholders ma fair kaka jatelo mar kar fwambo ni nowacho. Mano is the only thing. Otherwise individual to pod dhi mana bedo kacha rubber stamping gima system wacho. Aya, nyakwara Mugejong, wach makamano gazet mar The Standard omiyo pek e it gazet mar ang'wen, ka bende nitiere jomopogore opogore kanyo. Waneno ka Moses Mukwana Alutalala, ma en okil, en bende iwacho ni entiere kod tudruok kod duond bura mar Amani National Congress, mwang'eyo ni en mano mar Mudavadi. Jatend jotend migepe mano Mudavadi. Kata kamano nowacho e kinde mane dayo dhoge penjo makamagi bende nowuok e lela e kinde mane dayo dhoge kod od bura mamalo. Nowacho ni en notiyo ne mana Amani National Congress kaka okila, kendo ne onge kod tudruok moro amora kod duond bura mano mar Amani National Congress. To nyaka sani wang'eyo ni ANC nosebano piende bodonjo koro e UDA. UDA. Aya, kopogore kod mano bende wantiere kanyo kod Mary Karen Sobit. En bende iwacho ni entiere kod tudruok kod duond burano mano mar UDA. Iwacho kanyo ni Karen Sobit notiyo kaka UDA, notiyo e UDA, kendo nyaka sani koro en jakanyo mano mar UDA. Mago duto, nyakwara Mogejwang', inyalo somo e gazet mano mar The Standard. Gazet mar The Standard bende pod nitiere kod sigana mathoth e iye. Kata kamano sigana makamago ket kod mago manitiere e gazet mano mar Daily Nation. Jowi, adwaro wadhi e gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Wang'e ane ni to Daily Nation gin en wach mane kata weche mage magimiyo pek okinyi ma kawuono. Kwang'iyo gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono, nyaka sani koro giketo maino margi e weche mag budget. Wang'e ni budget ibiro bed ka isomo juma manyien, mano tarik 12 dwe mar auchiel mano ma higani. Kata kamano nyaka sani koro iwach ka ni MPs punch 6 billion hole in school budget. Mano kotudore kod omenda ma koro idwa ma mano sekta mar somo e pacho kae. Bende aneno ka gazetni mano ma Daily Nation otemo keto moko kuom migepe mibiro bed ka imayo pesa. Kwang'iyo sekta mar somo kata e skunde, owach kanyo ni skunde mago mag piny owacho koro nitiere omenda madirom bilion 5.9, mano miwacho kanyo ni capitation fund to capitation to fund administration of exam. Mane omenda makoro oma skunde. Bilion 3 ong'adi mane skunde mag sekondar, bilion 2 ong'adi e junior secondary school, milion 900 koro ong'adi mano mar skunde mago mag primary. Wach ma koro nyaka sani koro nyalo kelo midhiero maduong' ahinya e sekta mar somo. To kopogore kod mano, jowi, bende aneno ka migawo mar obila mano mar jolweny kaachiel kod bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling' gin bende nitiere kaka ondos omenda manomigi, kata nitiere omenda moko mane gikwayo nomedgi. Kata kamano od bura wacho ni oyo, mano ok nyalre. Sigana ni nie ite mar 45. Ing'eni ka akwongo somo mokwongo, sama adonjo ka tawinjo ka iye omuora matin. Kata kamano bende juogi chak nyisa ni soma soma sigana ni mos nyaka itieki mondo mi ing'i ane. But kasome e ite mar 4 nyaka mar 5, ayudo ka nitiere kaka o create balance. Koro akwayo janeno kaachiel koda jahera mar nonro mar oboke ni wasom ane story ni mos. Nitiere kaka bende obedo balanced gi rieko. Kata kamano gima gichako go mokwongo en omenda mondusi. To oboke ni bende ochiwo ni to nduse to kete To kete kanye? Machielo kendo omed mane to tim mane. Mokwongo yiena mondo mi awach ni kaka jokonagi wamor ni maendi budget mokwongo midhi som gi wuod Luo, kaachiel ka bende iluongo ni Budget and Appropriation Committee ma bende otelnegi koda jaod bura ma bende en jaluo. Koro maendi e budget midhi kuong som mokwongo gi jaod bura mar kata jatend migawo mar omenda John Mbadi. Ma gimoro amora kodhi marach after kosesom to koro ng'e ni misigo ni e wiye. Ng'e ni mokwongo ne wanyalo panjo wacho ni macha ne ok marwa, wan wa inherit mar jomoko. Koro mae mwadhi somo. Koro wakaw ane thuolo mondo wadonj to giwach ang'o e ite mar 4 gi mar 5. Owach ni nitiere kaka ogol omenda mano onego bed ni imiyo sikunde mag piny owacho, mano endo budget ma koro idhi som sani e hik omenda higa 2025 gi 26. Omenda midhi gol ni ogol e migawo mopogore opogore. Ogol e mar obila, ogol e mag arita kwe, kaachiel koda bende weche mag somo. To gimomora, giwacho ni omenda ni ogole to to nitiere momed kamoro. Kogol mar capitation ma sirkal chiwoga, to giwacho ni koro gidhi mondo mi gima ok awinj mokwongo ni gigole to gidhi kuong gi strengthen wechego mag seto penj, rito penj mondo mi result mawuok owuog result ma is genuine, is authentic kendo is credible. Koro apani mokwongo ok ang'eyo ni be wan ga gi fuok mane e wach mar rito penj kaluwore ni system mar education ochange. Ing'e ni last time nwatimo ranking based education ma kisetimo penj to Joyce number 1 to Joey number 2 gi marks marom nade. Sani ineno ka wa transition wadhi e CBC. Does CBC require a lot nikech en gima dhi dwell on potential mar nyathi. Ka nyathi nyalo wer, ting'e ni onyalo anyala wer ma kata in japuonj ing'e ni nyathini nyalo wer ma ok nokwalo penj. Koro an aneno omenda mang'eny nonego bed ni igolo iduoko e wach mar rito penj gi seto penj gi everything. Kata kamano dwarore supervision ineno ka jopuonj osebedo ka ywaga ginono penj to onge chudo. Koro kamano nyalo dhi e chudo margi mok olewo onge wach. Gima giduogo gimora godo ni koro omenda mogolni ochako oduok e wach mar infrastructure. Idhi ger skunde. Ineno ka skunde osebedo ka ywak ni yawa kata wacho wach mar CBC pod waonge modern classrooms. Gidhi golo nyaka wechego mag ICT gi pesa mane onego bed ni itero e ICT. Koro iduoko mondo mi gidhi gi train godo jopuonje. Giduog gi lony mag wechego mag nyasani. Ae bende omenda ma kamano aneno kowach ni e weche mag somo okaw siling milion 250 itero mondo mi idhi ber godo iluongo ni mbalariany no mano ma Rongo kaachiel koda milion 125 ma bende idhi ber godo mbalariany no mano mar Jaramogi Oginga Odinga. Koro iyudo ka wechegi mag somo nitiere kama ogol to nitiere kama omedi. Koro gima daher nyiso janeno marwa kata jahera mar Ramogi TV ni wakawe thuolo marwa kapok osom budget ni be mondo wakole iye kik wawuo gi rumours ahinya nikech sani ineno ka sirikal ni iyoke ipuode ka pan koni gi koni. Koro samoro inyalo usnwa moko mok odhi kare. Kaka maendi sani ka ng'ato okawe ka ni yawa oma sikunde capitation to nitiere kama bende ogol titere mondo mi gidhi gi better godo infrastructure kaka gedo, training mag jopuonje kaachiel koda weche mamoko mag bero mbalariany ma Rongo, mbalariany no ma Jaramogi Oginga Odinga. Koro nitiere ber moko ma bende nie iye. Wakaw thuolowa wasome mok wa criticize openly kata blankly. To e kinde mwasomo budget mar mondo mi koro wang'i ane ni to gin omenda mage mondos kanye to ketgi kanye. Aneno ka nitiere wach machielo ma bende omeny kanyo ma bende adwa ni wadhi mar mondo mi wang'iye matut mano e it gazet mar 6 kanyo. Aneno kokete kanyo ni money pit costly repairs at DP's Karen residence. Wach ma kamano nitiere it gazet mar 6 mano mar gazet ni mar Daily Nation Jowi ma bende adwa ni wadhi it gazet mar 6 kanyo. It gazet mar 6 koro ondike kae ka bende gazet ni mar Daily Nation okete kaka penjo ni austerity for who? Endless makeovers at DP's residence. Omenda ma kinde ka kinde iketo mano mar gundho kata loso kar jot mano mar jalup jatend piny Kenya e pacho kae. Wang'eyo ni higa mar 2023 nitiere omenda mano madirom milion 400 mane oket tenge mar mondo mi olos godo kar jot mano mar jalup jatend piny Kenya e kinde mane Gachagua ema koro dak kanyo. Sani koro wantiere kod jalup jatend piny Kenya machielo ma koro en Kithure Kindiki. Bende koro iwacho ni nitiere omenda mamoko ma koro idwa med kanyo. Aneno ka gazet ni mar Daily Nation okete kae ni higa ka higa e kinde ma koro itimo budget e pacho kae nitiere dier ot miwacho ni podi ber kendo nitiere rang'iny makare. Kata kamano higa ka higa igolo dier ot makamano iketo machielo mar mondo mi koro mor ng'ama odak e ot makamano miwacho ni mar mondo mi osuit taste mar occupant mar ot makamani. To magi duto timore e kinde ma bende sirikal osebedo ka wacho ni gidwa temo mar mondo mi gindusa ne omenda ma gitiyo godo ma seche moko gineno ni ok owinjo bed ni timo e yo makare. To adier adiera penjo nyalo bedo ni dier ot ma seche moko ber abera ere tiende mar mondo mi ogol oket moko to nitiere sectors mamoko ma pesa makamani inyalo keti makony sector makamani e yo makare. Jo Ing'eyo samoro wawachoga wach adier. An gimoro achiel masebedo ka akwedo e okang' mamalo en location mitimo ne gundo ma kinde ka kinde. Kia gund State House, Bomas, KICC, kia Kure, kia titimo gi higa ka higa. Weri kata gi mag gedo gi. Ndalo moko ne giwacho ni gigundo nyaka national parks gi. Kia iloso Uhuru Park, kia ipidho kia lum, kidero ndalo moko nopidho nyaka lum town. Yani gin agina gik moko ma gin blank expenditure ma ikawo akawa to isomo omenda kanyo to gidhi. Ok ang'eyo ni jood bura ma samoro biro kata mawuoyo motegno samoro kata mineno wuoyo ahinya gi. Magi samoro apenjo kata jaod bura mano ma Embakasi East. Ni gin ma samoro giketore mbele kaka jogo ma nyisowa achiel kuom. Kochopo sama koro ipuodho budget aina gi, to be ok iwinj kata ka giwuoyo. Emomiyo an samoro ok akawgi ga serious. Nikech they talk big, to kochopo kuonde mag glaring loopholes gi, to be nobody is addressing them. Idhi yudo kata ka Babu Owino kata gi sani, samoro ji bank ni en emodhi highlight gigi nikech en osewacho ni ochung' gi japiny. Idhi yudo ka en focus mare en goyo governor ma Nairobi. Magi gik ma gidwa ni mondo ginyiswa ni nokele e budget to watamore. Kata ka watamore to wanduso bathe nikech iyudo ka oboke ne wacho ni omenda no omedore nyadi 300 kowuok e omenda mane jalup jatend piny mane otho choko Rigathi Gachagua ne dwaro milion 400. Sani endi koro osechor nyaka bilion 2.6 duto. Ma en idhi mana gund godo sijui dier ot kia aluora ma kanyo. Ot ma be samoro an gadier ni kata jalup jatend piny ok bede ga ahinya nikech wuodhe ma en godo ka gi ka gi ka gi ka. Kare en jotich ma ondiko kanyo ema ketho dier ot gi kor ot koso nang'o. Koro riemb jotije moko malilo ot. Kokamano to an pod aduoko mana turubin mara kuom jood bura. Ang'o miyo giyie mondo mi budget ma kamaendi opuodhi kendo omenda ni oti godo. Sani endi koro giling' mondo mi ginyiswa wechegi pod onge. Ibiro yudo ka magi eki weche mag gundho gi. Ibiro ng'i to be kata kidhi kae to ibiro yudo ka en aena rangi manowir cha the same, dier ot pod en aena the same cha. To koro ng'ama nyalo hold jogi accountable madhi e kar jot mar jalup jatend piny mang'i ni dier odno nonini kata onge nikech sama ang' ichako timo ma tibiro luongi kando tisiemi to weche gi rumo kama. Koro magi eki an anyalo wacho ni ma mana yo mar kawo omenda keto ne jalup jatend piny mondo otim go tijege moko in the name of ni allocation ni nogol for nikech ing'e ni sama omenda igolo nyaka reason momiyo gole bedi. Sama ang' idhi timo audit tidhi siemoni mana rangi. Koro in be ok idhi ascertain to ma rangi machon koso manyien nikech ot oler pile. Koro ma apani samoro mana yo mar yudo nego omenda mondo mi oran godo businesses gi ariyo adek ka bende en be samoro iyudo ni mondo o maintain oteku mare. To maendi en gimoro achiel ma an akwedo ga pile nikech ok wane tiende gundho gi omenda malach kama. To capitation mar primary to indoso wiye. Magi ema onego bed ni wagolo mar jalup jatend piny kuom omenda manokwayo wagolo milion 400 waduoko e capitation mar primary kar golo omenda atamalo. To ang'e ni magi duto timore e kinde ma bende kata jokenya osebedo ka chwalo ng'ur margi ahinya to kokalo e mbui mar X. Aneno ka owach kanyo ni nitiere jago moro kama koro oyang nying Kapolo Nano. Nyaka sani koro wacho ni kar mar mondo mi sirikal oti kod omenda mathoth ma kamano e gundho kata e loso mano kar jot mar jatend piny kaachiel kod mano mar jalup jatend piny. To omenda ma kamano winjo bed ni iketo e migepe mamoko. To bende wang'eyo ni yande mano iwacho ni roof kata mano roof mano mar State House bende yande oloki mano kowuoke kaka ne nitiere ba koro ket mar mondo mi obed flat. Bende ne onyayo mano paro mopogore opogore kowuok kuom jokenya. Wang'e ni magi duto notim nosegundhe higa mokalo. Ang'e ni higa ni bende nitiere omenda mano moket tenge ne gundho mano mar State House kaachiel kod state lodges mayudore e counties mopogore opogore e pacho ka. It gazet mar 7 mana bathe kanyo jowi bende nitiere sigana moro ma omako wang'a. Mano sigana mar gigo matimore e county ma Siaya malo kanyo bende koro aneno ka jood bura sani koro bende gin bende koro gichako chenro mono mano mar neno kaka ginyalo golo governors mane omenda maderom bilion 10 mawach kanyo ni en mano mar 10 billion road kitty. Kopogore kod mano piny kanyo bende sigana makoro mako wang' kata momora ahinya kaka gazet mar Daily Nation ondike ni beaten into submission Orengo leads delegation to State House. Wang'eyo ni governor e county ma Siaya mano James Orengo kinde mokalo chien osebedo kama tek ahinya mano mar kwedo gigo ma owinjo nok ni kama kare. Kata kamano obobedo ka otelo ne jogo mawuok e county ma Siaya ka koro gibobedo ka gidhi nyaka e kar jot mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Oboke mar Daily Nation ni kawuono odwa miti ahinya. Oting'o sigana moko ma mamiyo dhok mor. Wadhi ka beaten in submission as Orengo leads a delegation to State House. Mano gi kizungu. Gi dholuo wacho niya, Orengo koro oamuogo bade piny e chung' mare. Nikech wang'e nosebedo kokwedo sirikal mano ma Manywanda. Ineno kata bade no kaka Kinde manokwede kendo ni kanyo ni ma tarik 28 dwe mar 2 mano higani. Ing'eyo jating' ndai mar Orengo. Iluonge ni Victor Marembe. Ing'e ni wasomo kode Nyabondo. Koro Adwa wuoyo kode gi muol ahinya mondo kik adonjra kode ahinya. Ing'eyo, ne waneno Madaraka manotimore Homa Bay. Joyce kata in ang'e ni i monitor kaka jomamoko nowuoyo kuomwa ahinya kokadho e mbui. Ing'e samoro apenjoraga ni ang'o malit ne jomoko ka jaluo yudo gimoro. Samoro kik wabet so tribal, lakini ber mondo mi wawach adiera, mondo mi wa save jowa. Kik watem ga timo gimoro mar moro jomoko at the expense mar wan mwahinyore. Wan be wa deserve nikech wan be wan mana taxpayers. Nochopo kama koro ogai mar duond buch ODM migosi Raila Amolo Odinga nowacho ni yawa, it's high time mondo watim ang'o? Wa retreat. Kata kizungu wacho ni if you can't beat them, then join them. Migosi Raila Amolo Odinga nowacho ni jokama wan wamiyo jogi experts wa. Ok wane gini nikech kotamore to wanyalo pull out. I think mano statement mane migosi Raila Amolo Odinga owacho. Koro an dine bed ni an migosi Orengo, dine awach ni ya ooyo migosi Odinga kare wadonje gini to wadonj gi tie achiel, kik wakwede to be kik wagoye ahinya, to kotamore to wa pull out. Ineno. Mano e strategy mane migosi Raila Amolo otiyogo. Nikech kata sani I'm very sure ni ko oumana to wanyalo go about her nikech en osiko kowacho nang'o, wan kanyo mondo wakony. Wamiyo gi experts wa achiel ariyo adek. Achiel kuom experts en jatend migao mar weche omenda ma bende koro dhi lando budget mare gi kaachiel koda migosi Wandayi gini. Tiyudo ka tok mano to Orengo en ochung' achung'a matek. Yes, an sure ni nitiere samoro gima nong'eyo. Lakini chung' mare mar kata tamore ni en ok onyal go chonge mondo mi miye maendeleo. Sechego tineno ka Governor Wanga osekawo delegation mag jo Homa Bay duto including PS Raymond Omolo. Jo Homa Bay wuoyo gi dhok achiel dhi. Ker jatend piny kadhi Homa Bay kama okwongo make a stopover en Kisumo. Kisumo governor nondiko mokwongo wacho nang'owa wan be wasomi kata kamano warwaki. Ineno ka nolimo Kisumo governor ogo erokamano. Orengo to nochung' kowacho nang'o ma kata chieng' moro ka MCAs moko madhi 16 ogolo statement kawacho ni gin giyie dhi State House. Moko masiro governor Orengo nokwedo. Koro ne nitiere pogruok mane nitiere kaeni. Kata kamano Joyce, adiera makende en nang'o? Sirikal of the day inyalo kwede, yes in gi ratiro mar kwede, lakini ang'o ma waseyudo e kwedo kuom higni 60 gi? Aya, wang'e ni odiochieng' ma kawuono bobedo ka otelo ne kweth mawuok Siaya, mano mar mondo mi gidhi e kar jot mano mar jatend piny Kenya William Ruto. To magi biro e kinde ma odiochieng' manyoro bende Orengo noloso kata noromo kod jatend migao mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae John Mbadi, mano motelo ne romo kod jatend piny odiochieng' ma kawuono. To kinde mathoth kata e kinde mokalo chien nowacho ni wechego mago mag dongruok ok owinjo bed ni ichiwo kaka wechego ma iwacho ni atimo ni atima kaluwore ni kata favor kod gino kod dho ngere. Kata kamano warito neno ni romo ma kamano biro bedo e yo machalo nade. Jowi, wachni mogik ka waloro nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Wachna mogik Joyce, ing'e samoro e kuonde ma wawuothe wawuothegi waradora gi ji ahinya to osiepa moko ma be samoro nigi tudruok ma kaachiel koda lony mopogore opogore. An ajafwambo samoro barado gi ji mang'eny. Ne an gosiepna moro ma bende ok adwa hule nikech identity mare, lakini nonyisa gimoro maber Joyce ma dawacho ni nyaka anyisa ogandawa. Nitiere gimoro kaendi ma ndalo moko kambi mar tudruok moro nochako. Ikawo simu tiwacho ni my voice my password. Nonyisa ni gino en gima ber to be en gima rach. But berne na piny to berne en ang'o mondo mi abi anyis jopiny. Nowacho ni nitiere gimoro ma iluongo pacho kaendi ma manochak ni at Safaricom my voice my password. Gini inyalo ti godo mamaki ka be ni nitiere maundu. Koro nonyisa ni nyis jopiny ni kata ka jomahundu obiro mayi to giumo wang'gi, pod nitiere gimoro nondikona kaendi ni gino iluonge ni audio fingerprint system. To wacho ni the system is what we call spectrogram audio detailing. Koro wacho ni gino nyalo identify duondi kata e crowd. Wacho ni sama jo njoro biro kata monji to giumo wang'gi, try to engage them. Samoro amora ma giwuoyo around you, to duondgi cha bedo captured. Koro ka gibiro mayi to in gi CCTV to in gi gimoro amora. Tem kata in ginyalo kata wuondo gi ni yawa an kata gi siling 50 ofuko to gi 50 ni to ka ng'ato wuoyo wuoya ni to duonde cha bedo ka. Koro gini iluongo ni inyalo ti kode iluonge ni using voice cancellation mapping. Koro ibiro abira kar maundu no to joma owuoyo ka itimo mapping gi to duonde no inyalo dhi. Koro nowach ni ka duol ne yudo nade Jowi? Duol no iyudo nikech wach ni Kenya ka nigi lony mamalo. Emomiyo gini iluongo ni Audio fingerprint system, spectrogram audio detailing. Koro kamoro amora mantiere gimoro amora kaka CCTV, anyone mowuoyo to To the image nyalo mako. gi the voice bedo captured. Aya. Koro wanyisi jowa mondo mi samoro kata kobi omonji, engage jogo, kuonge kwagi kata ng'uono kata ikuonge sagi to kang'ato wacho ni nyamaza hapa, to duonde no Gino mako. onego we idhi ilernago makare e Adhi- tok ten. adhi Erokamano lero. ahinya Jowi Erokamano. Raymond kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walidne Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet. Gazet momori Nyakwar Ramogi Ajwang' e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo ka tayi e twak e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Tona paka paka, hey. Mano mor miwuoro e chunya. Sama Yesu oloyona, tona paka paka. Mano mor miwuoro e chunya. Opak Ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Ka diher mondo ibed kod skiza tune mar wenda mar mor, takwayi mondo idial star 860 star 418 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie, bedo joot kuom Kristo, kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' dakika osekadho 15 tok saa 1 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni, ma en twak e chenro mar Rupiny matayi nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang' wadwaro loso kotenore kod chal mar piny Kenya. Wang'e ni weche mopogore opogore osebedo katimore e pacho kae. Maduong' kuom wechego Nyakwar Mgajwang' en puoth mago mag jo IEBC ma bende od bura maduong' nopuodho odiochieng' manyoro. Mano bende mwadwaro lose okinyi ma kawuono ka koro od bura opuodho nyinge 7 ma bende nochwalnegi kod duol mane mana dayo dho jogoeko ma bende ne owal. Mano ka jakom mar IEBC kanyakla kod commissioners mamoko madirom 6. Kata kamano bed ni koro nosepuodhgi gi od bura maduong' ma pacho ka, doho bende noseng'ado ni apisas go ok nyal chamo muma kendo ok nyal pedh ayanga nyinge mag-gi e gazet mano mar piny owacho. Nyaka tiek winj ng'ur ma bende nochwal koda doho. Wang'e nitiere jo Kenya 3 ma bende nochwalo nyinge ma kamago e doho. Nitiere nyinge ma bende gichwalo ni ok owinjore koda tich ma kamano. Kaka ma Nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono ka niseneno posters ma bende nwaseke e mbui magwa mopogore opogore. Antiere koda jotelo ma bende wabiro bedo kwaloso godo. Mokwongo we arwak ka Sheila Olang' ma bende en jalony e weche mag siasa. Sheila machiegni. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' bende wantiere ka gi jaod bura ma Seme mano Daktari James Nyikal. Mheshimiwa in bende arwaki ni machiegni. Erokamano. Kanyakla kod Senator Mogwel Beatrice Ogola. Mheshimiwa machiegni. Erokamano kendo amoso ogandawa ni oyawre uru kuonde duto ma untie. Warwako u e mbaka kendo warwako u e budho odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Daktari achako anena kodi ka bende odiochieng' manyoro nupuodho nyinge mago mag jokanyo 7 mago mag IEBC. Seyo nitiere ni dibed nitiere kaka od bura itiyo kodu kaka rubber stamp. Seyo ma kamano diwach nang'o? Mokwongo nyo wakadhogi kaka nyocha gibiro to nyo sami kadhogi nitie yore jogi ka gichako chak mana kaka noyiergi. Nitie chik manolosi ma komiti mane okwongo los komiti madhi yierogi. Komiti no bende okwongo yier. Ae ka komiti no odhi otimo ang'o? Odhi oyierogi. Ka komiti no oseyierogi, ae koro eka notergi e komiti mar bunge matin mag weche mag chike miluongo ni JLAC. Bende ochako ononogi, ema koro ononogi mang'eny. Miyo sama jogi ng'enyne, sama gima kama chopo e od bura, en gima osenon monon monon monon. Nikech kane wadwa keto ni ji 7 gi moro ka moro wadwa yalo kata seche 3 kendo machielo seche 3 kendo machielo seche 3 budho kendo kadho gi ok bi yot. Miyo ka jogo osenonogi ahinya, koro komiti mogik manononogi mar bunge ni, bunge kaka od bura tiyo, od bura nigi odugu matin miluongo ni komiti ma ka wach obiro titere. Koro gin ma gidhi ginono ma ginon ma ginwang' ni bende nitiere gimoro marach. Ka koro gikelo e od bura maduong' to gikelo ni mae nigi rachne, ma nigi berne. Miyo ng'enyne ka gisenono, gin ma gin gi thuolo ma ginyalo nono gigo ma ging'i gimoro amora. Koro gige ma gibiro giwacho ne od bura ni mae ne wane gi gima chalo kama, ma ne wane gi gima chalo kama, ma ne wane gi gima chalo kama. Kama gubiro ni gisenono jogi duto to gikonwa ni mae kaka gin, onge rach ma gineno, moro ka moro iwacho. Ma kineno ng'ama kelo ripodno ka ng'ama nyo kele, onyalo kawo kata dakika 30 kata saa 1 kapod en ultimo ang'o oloso, moro ka moro nyisou. Koro bang'e no jood bura kabiro loso, jaod bura moro ka moro nyalo loso dakika 5 ka ng'eny to 10. Koro 5 ka ng'eny to 10 ni samoro bende tin mano. To jood bura wan go ji 345 mabet e od bura ni. Kiparo ni jogi duto nyaka wang' losi, miyo jomoko mang' nonwang' thuolo manolosi, ji duto ok nyal loso. Lakini duoko mokel ma joma nyocha osenono gi ka emokelo, emomiyo koro ikadhogi. To ka gikelo samoro betga ni gikelo to giwachonu, to kuneno to gineno ka ginyisou ni gimoro motie marach, to kendo ineno ka koro kadhe. Mago to mokoga. Mosetimore nosebet kata mama mane iluongo ni Juma kane dwa bet telo mar migawo mar minister ne jo od bura odagi. Nitie ji ma jo od bura osedagi ni mano to watimre nade wadagi. Miyo kaka nyo wakadho gi nyo wakadho gini ni an nyo antie nyo okadhgi maber nikech anyalo paro ng'ato ka ng'ato nyo wachnwa anyalo nyisi kaka mama miluongo ni Faima en, en, en mama matin machalo youth en jahigni 30 gi gimoro to ose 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 somo mochope king'iyo kuma sombe ogike gi hikego gi tije mosetiyo gi kuond mosetiye ineno kama ng'ama nigi nigi mich moro ma Nyasaye omiye mar telo onyalo rito gima kama. Mar ariyo gigi nitie ga ywak ni gik machalo kama itere mana joma dongo joma tindo iweyo oko miyo en ni wakadhe kamano. King'iyo bwana miluongo ni Ethekon ma koro bet jakomni Ethekon en ng'ama osesomo osomo mbalariany ma Nairobi ka monwang'o digri ne ma, ma mokwongo ma, ma, mar chike ochako odhi onwang'o mar ariyo mar chike e Ulaya London. Nyocha otiyo mane en mane otelo e, e, e county ma, ma, Turkana, ma, Turkana. Ma kuondgo osetiye maber kendo notiyo gi sechegi notiyo gi kuonde ma, ma oko machalo Ting'eni daktari siem mane nitiere so, en kaluwore koda tudruok magi mag siasa tije mag-gi an Nderitu to nyocha wang'eyo duto ne en obet kaka jatelo e wach mag buche siasa gi ma en tich matek ma ka ng'ato osetime higni go. Professor Duol gima Duol osesomo awacho ka ang'e Duol jasemnewa ok apar ni gitie ji 5 Kenya ka ok apar ni ginyalo chopo kata 5 ka ng'eny to dipo gibet 5 e wach mar geospatial en kaka isomo pa kipimo piny ma Duol ni bende en achiel kuom joma noloso kuonde mag constituencies gi kaka ipimo piny Duol nyalo pimoni kata kimiye sikunde ni kaka koro Senate nyalo miye sikunde ne tiwachone ni ma constituency ti imiye ni ma sikunde ni to obiro odhi bet e ofise to oduogo ni map mar thuru gi kuonde ma sikunde go bete to ipenje ni nyithindo to okoni ni sikunde ni onego igol iter ka sikunde onego igol iter ka kaluwore gi kaka ji odak. Makoro daktari yieri koda puotho ma kamago. Gimomiyo awacho ni gino gimogol e standard ni nyaka ung'e ni standard kalatese gimoro kamoro nigi kite. Standard ok wach ga gimoro e yo maber, owacho gi yo mar seyo. To mano ema be Kata kano kata kano oketi mane okete ji e komiti nowacho nang'o yes men. Adwa ni wang' kiny idhi ing'i idwar standard duto te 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 te. Onge gimogolo kaka obet, ogolo kaka se kaka se kaka seche. Kata mana Hassan Nur jogi duto Alutala Muhwana ni en ng'ama actually onene skul opuonje skul ma primary mosomo degree mar chike ka en kuro modhi osomo degree mar chike mar ariyo ma koro notiyo wan kane waneno gi to nwaneno jogi ber koro wane wakadhe e kaka iluonge ni rubber stamp ka standard luonge ni rubber stamp mano e kaka jo standard nene to ato naneno gin gikete mana ni godfather serve it kata kamano ang'e ni nantiere e kinde mane dak gi Jailak aseng'iyo gini be Aduol kende maneno ka onge godfather Aduol gi Fahima kata kamano warwak anena Beatrice Ogola adwa tieko gimoro bende nitiere ng'ato manyalo chopo kuma ne jogi ochopegi ma onge ng'ato mong'eye ma gitudrego kuonde ma telo nitie ka koro jayudo telo to kidwa nono ni otelo nikech otudre gi ng'ane mano wachna kama ji ochopeni ka onge ng'ama dibed ni ng'ama ong'eyo Erokamano ahinya. Inya wach na duol nyikal otudre gi nyikal be ok bed kata kata be donja donja. Erokamano ahinya. Ang'e nyakoro Ngajwang' ka nya director ne nyalo keto dwa thor wach mano mar The Standard. Thor wach ma bende ne gindiko kiny ma kawuono. Gindiko kanyo ni Godfathers have it. To adiera makende nyakoro Ngajwang' an awuon bende nantiere kinde ma bende nipuodhogi koda kamiti mano mar Jelak chieng' ngeso mano mar juma mokalo. Kama bende jo kamiti bende nopenjo gi penjo motenore kod mano. Gin bende nagiyango. Senator, arwaki. Erokamano Sharon. Sharon, adwa nyisi ni mana kuma Mheshimiwa Nyikal owacho, ng'ato ka ng'ato kama nitie ka nitie ng'ato ka ng'ato ming'eyo kata kumiaye ma nyaka ang' tudigo. To moloyo, an adwa nyiso jothurwa ni wach IBC en wach mosea mabor. Kata kane wan kaka coalition mar Azimio ne wan gi chachni kendo ne ok wan gi mor, sama ne iketo kata the report mokelo koro gigi duto te, mano ne en agenda maduong' wach reconstitution of IEBC. Koro an agombo ni mondo wanyis ogandawa ni mondo wang'i uru picha ma mbele ni to IEBC ni nyocha wadware koso nyocha ok wadware. Nikech sama wantie ni, adwa ni mondo anyis ogandawa ni wadeko gi wach keto IEBC in place. Omiyo adwa ni wawach ni kik wa focus e ng'ama oket kanyo. Nikech ing'e maber Sharon, ni Kik wa focus nang'e ng'at moket kanyo te mosebedo ka gimomiyo kelo kik wa shida. focus nikech noket application, noket panel moyier jok mane dhi puodho ji. Bang' keto panel ni, panel nooro application mondo jo Kenya mantie oket odwar tich. To jogi kong'igi ne gindiko tich kendo ne gidwaro. Bang'e selection otim ma koro wagik e joma nitie ka. Sharon, gimomiyo awacho ni kik wa focus ahinya e jogi nikech IEBC ok en commissioners kende. IEBC as a whole structure monego wang'e ni to structure no dhi ringo nang'o. Samoro kata commissioners go chiwo mana direction to nitie structure maber riembo IEBC miluongo ni the secretariat. Gimomiyo awacho mano, Sharon, oganda wa onego ng'e ni wan gi yiero e higni mabiro machuok kabisa to nitie gik ma pending monego timre. Achiel kuom gi en wach boundaries. Boundary review jo Kenya dwaro. Makata an kama a Ndhiwa constituency maduong' monego pogi. Kata Karachuonyo onego pogi. Kisumu Central kata Alego Usonga gini onego pogi. But ka IEBC onge ok nyal pog kuondegi. To sama kuondegi dongo kaka gidongo ni, it means ni services jogi ochando nikech kuondegi dongo. Mar ariyo, boundaries onego tim, it means ni IEBC onego bedi e ofis. Mar ariyo, wan gi nyaka by elections monego tim. Ma jomoko nitie Kenya ka mosebedo years, ndalo mang'eny, ka gionge ng'ama ochung' negi. Wan ineno ka Homa Bay nyocha walalo jaod bura ma Kasipul, kanyo jo Kasipul rito ni mondo otim by election. E Senate nyocha walalo Senator Cheptumo. Walalo MPs osetho. MCAs be nitie wards maonge jomoritogi. Kuondegi jogi dwaro ratichgi kendo girito, gidwaro ni IEBC onego bed in place mondo oketi. Sharon, anyalo chako nyiso ogandawa ni kata voters register onego ywe nikech e voters register ka wan gi register mopong'o nyaka nus gi joma nosetho nene. To bende iparo ni ohinga nitiere nikech sani koro wenge duto te nitiere doho. Par ni nitiere jo Kenya adek mano moriwo Dr. Magare Gikenyi, nitiere Kelvin Roy Omondi gi Sheila Masinde ma bende koro nosechwalo ng'ur e doho emomiyo ni doho bende koro nogeng'o. Sani koro od bura nosepuodho to wenge duto te koro ng'iyo doho ma pacho ka. Gima wadwa ni wawachi ni Kenya ka wan gi demokrasia ma ok tam ng'ato dhi e doho, ok tam ng'ato chungo process. But kata ka mago timore, to ok onego wiwa owil ni nitie kuma onego wadhiye. Gima wawacho ni mano biro timore, doho biro winjo ywak jo Kenya modonjo go, to sama giwinjo go, to wan focus wa onego bedi ni to IEBC nyalo bedo in place karang'o mondo tije mawachogi gi mamoko mat still pending mondo otimre. Shora ing'e ni ji biro dhi e yiero, to gigi ka ok otim chon, magi ema biro kelo ywak ni gini gi gini ok otimore maber. To waduogi e wach mar jok moyiergi. Sharon, adwa nyisi ni onge ng'ama ok nigi watne. Koro kata kiwacho, Nur, aneno kogor gimoro kochiko minority leader. Dong' noyango ni mano brother Mheshimiwa, yuore. to ng'ato nyaka bed gi watne. An wanyisie Sharon, an Beatrice Ogola nyar Kanyada. Jo Kanyada duto nyaka ang' iyude mane ma owadwa, ma nyaminwa, ma wuonwa, ma min, ma dawa, ma nyathiwa. Omiyo ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi wadgi. Onego wang'e niya, okay, en wat minority leader. Ing'e ni minority leader, Mheshimiwa Junet Mohamed, en ng'ama waluoro ahinya e bunge kata ka ogandawa. Mano ja ogandawa maduong' motelo. Mano e minority leader ma koro wan go. Senator Ng'ur ma Kendo en bende ng'ama oganda na tiyo. nitiere godo. En kaluwore bedo gi wede to ok rach. Ma kata Hassan Nuri e kinde mane da dhoge, nowacho ni no man is an island. Tek mana ne gibedo wede gi jotelo madongo dongo mantiere ber e siasa mano e ng'ur ma bende Tapenji oganda ne Sharon, nitiere godo. iwacho mana jatelo ma en watne, mano ng'at achiel. To dak wache joma en wedene duto te, mago ng'eny. Aneno koket kata mana jakom kanyo. To jakom en baba ji te, ng'ato ka ng'ato ang' iyud mana niya. Kopogore gi mano mano, Mary umbrella. Sorobit dong bende en jakanyo mar UDA nyaka sani. Wach ma bende To nodie. but ing'e ni gima timore ni nitie chik ma kata mheshimiwa nyalo nyisi ni sama ne ida dhog-gi kiseyudo tijno tiwe gima ne intie no. Nikech Erokamano Sharon, ahinya. inyalo we tich kapok iyudo machielo. Erokamano ahinya. Wamiuru jo Kenya thuolo mar telonwa, wang'iuru tich ma ng'ato nyalo timo, to kik wang'i ni ng'ane ki otudore gi ng'ane, ng'ane otudore gi ng'ane, ji nyaka tudre. Erokamano ahinya. Yes. Sheila, kapok akawo yo matin, in bende amiyi thuolo mano mar loso ahinya nyaka otenre kod jo IEBC ma bende nopuodhe. Gima anya wacho Sharon en niya, an achiel kuom rowerni manodhi ng'anyo higa mokadho e weche mag finance bill. To Kenya ma wadake sani en Kenya ma anya wacho ni yie kuom process kata trust deficit ne piny e weche mag siasa kata e weche mag yiero gi gik machal kamago. Koro an amor kaneno ni nitie joma wuoyo kata nitie joma ka nigi ng'ur to wacho ni ng'ur gigo gin ang'o. Gima nyaka wapar ni Kenya kae wadak wan gi chik ma nyaka waluw wate kata e weche mag yiero. Wan gi constitution wa. Constitution wacho ni ng'ato yiene manyo tich, jok ma menyogi. To ka po ni nitie reason moro amora momiyo ng'ano ok onego bed ni imiyo tijno, to be oyiene dhi e doho mondo inyis doho ni ooyo anto ok ayie gi ng'ama kama nikech gima kama kama, kaka iluongo ni godfathers go. To gima ok onego watim en ni ok onego wawach ni ng'ur mantie gi ok gin gik madongo ahinya. Nikech Kenya ma wantie sani nitie ji mang'eny kabisa ma gineno ni gin disenfranchised kata gineno ni duondgi ok winj malo kacha gi josiasa. Koro watemo ni mondo walos relationship mantie josiasa gi jopiny. Koro an amor kabisa kaneno ni ji odhi adhi e doho, jomoyier kanyo bedo wat gi ng'ato ok en gima rach. Onge moro amora e constitution mowach ni konyuoli to kik ibed wat ng'ato. An mano ok ane ni mano en gima nyalo miyo ng'ato koro kik bed commissioner. Lakini wadhi e doho mondo watim investigation mondo gima ang' doho wacho to mano e chik ma wang' nwaluw. Lakini gima anyalo wacho ni kik waket siasa e gimoro amora. Kaka mheshimiwa osewacho, nitie joma onge gi wajumbe, nitie joma tich monego bed ni itiyonegi pok wanyalo tiyo nyaka sani. Wan kaka joma tindo wadhi e yiero 2027 wadich gi IEBC ni kabisa. Nikech wadwa register voters, wadwa yiero jotelo ma wadwaro. Koro wan kaka joma tindo wadwa ni IEBC ni obed reconstituted haraka kabisa. Nikech wan gi kura mang'eny, ang'enywa pok nwagoga kura, watemo timo sensitization, watemo timo mobilization mondo wadhi e kura, mondo wadhi wayier jok ma wadwaro. Koro ka giyie time, ji odhi adhi e doho, ji owach gik ma gidwaro no, to gikone gikete limit mondo waket IEBC mondo wadhi mbele. Nikech gin ging'iyo gik mamalo to wan kaka jo ground wang'iyo ni mondo MCA ma yiero cha abed na an gi kura na an gi kipande na tadhi yiero MCA madwaro kata adhi yiero mjumbe madwaro e ground kuma wantie ni. Gima larore malo kacha onego gilar ka giparo ni nitie joma piny kama dwaro services mapok giyudo nyaka sani. Nikech ang'e ni ohinga mantiere to koro en mana doho to bedo odiochieng' manyoro nyakwar Mgajwang', jod bura bende nosekwayo doho mar mondo mi owit oko bura ma bende koro geng'o okang' mano mar chapo nyinge mago mag jo IEBC. Ote ioronwa e lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mag oganda mano moriwo Facebook gi YouTube bende aneno ka wantiere achiel kachiel. Orgi abiro bedo kasumo paro ma intiere godo kwa dhi nyime koda twak ma kama. Wakaw yo matena. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. In kare, nyisa, ah? Mama, nyathina, Nyasaye kawuono resi. Biro bedo makare. Nyathina. Weri koda, weri koda. Nyaminwa kod owadwa pod omoko e mach. Akwayo Kare, mondo wadhi ures- resogi. Kik idew, wadhi resogi. Timuru piyo piyo. Wadhi resogi mana sani Sawa, sani. winjuru mondo res jowa Adwa ni mondo unyisa ka un ung'eru ga chon. Ha? Ung'eru kuom thuolo maromo nade? Nikech chal ka gima un ne un ji ariyo gi useng'eru kuom higni mang'eny. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong machiegni okang' mar ariyo ma en twak e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono waloso kotenore kod puoth mago mag jo IEBC ma bende jood bura ma pacho ka nopuodho ayanga odiochieng' manyoro. Gino ero ma bende adwaro mar mondo mi walosi okang' mar ariyo kaluwore gi jotelo ma bende antiere godo en ohinga ma bende koro doho oketo. Mane tiende nang'o Nyakwarom Gajwang'? Ka nyaka gi sani ka nyingego koro osepuodh koda doho. Ok ginyal chako tich ayanga nikech chamo muma gi pedho nying-gi e gazet. Bende en ohinga ma bende jo doho bende gi sani pod omako. Mano kaluwore koda bura ma bende oganda jokenya adek nodonjo ne godo doho. Aparo ni daktari mane mwachak godo ohinga ma doho nitiere godo kanyakla koda yiero manego bed ni inuoyo. Ka gimoro tim to oserumo to ng'ato nigi paro e chunye ni ok otime maber, odwa dhi e doho. Mano gima ber. Mondo gima koro duong' ni kosedhi e doho, doho ema nyaka non gino piyo piyo gadiera mantie, nikech ng'ato achiel no dipo ka ni gadiera mane ji ok otimo ang'o, ok oneno. Kitamori mano to koro ji ok nyal dak nikech ka ng'ama nigi chich, chich no bende oyieni en hakini. To gima nyaka wang'e ni doho bende inyalo tigo marach. Tiende ni ji nyalo ng'eyo kaka sani wach mar IEBC nolewo. Nitiere gik ma wan chakre sani ma kwalewo kata dweche 2 3 to kata koro wabed gi IEBC to nitie gik mok nyal tim. Tiende ni ng'ato nyalo dhi e doho kong'eyo maber ni dhi tadhi adhiya bende ang'e ni gima long'o onge to tek nasekete e doho koro aseketho gino. Adwa miyi ranyisi. Ndalo mane atiyo mane an director mar medical services, kane wadhi nyiewo yien to osetim tenda ma tenda oserumo moriti koro onego dhi chak nyiewo yath. To ng'ato kore kadhi nodhi odhi e doho ni mondo none wachno to gima nanwang'o ni giwacho ni ng'eyo to ng'eyo ni burani to dhi loye nikech gima lich onge. Odwa mana ni mondo oketh sa mondo wach tendano okethre mondo duoke. Kendo mar ariyo bende ging'eyo ni yath bende oserumo. Ji ariyo motero wach, jomotero wach ni e doho ni en mochako wuok odhi kata e gazet to olando ni bung'e ni yath ma kama onge to en mane odhi e doho mondo kik nyiew yadhno to bende odhi kong'eyo ni idhi loye kod oloye kod ok oloye ok omake. Miyo jomoko nyalo dhi e doho mar kaka sama walewoni gino kethre ma kata buro chopo sama kata wach boundaries midwa ng'i ka ok wanyal ng'iyo. Tiende ni gidhi gi chuny marach mar kelo ne piny chandruok. Kapo ni gino lewo ma koro chopo kama yiero dong' higni 2 kende, Kenya madhi. Ka koro idwa kel jogi kolewo ma kata kaka gichan gik moko onge. In idwaro ni mondo gino olosre koso idwaro ni mondo gino okethre? Wakaw ni joma oyiergi ok ber ahinya, nitie gima marach to gi, ka gino lewo ma koro ok wanyal dhi e yiero, ere gima biro chwanyo piny kendo nyalo kelo chandruok maduong' moloyo? Ka nyocha Gen Z nie pap, nineno ka gima duong' mane giwacho gidwaro IBC. Kendo ka koro kel IBC to ka koro idwa geng'e ni itiyo gi doho. Koro an joma gama nyalo wacho joma nie doho, judges, magistrates, joma gigi chopo gin ma mondo ging'i gini piyo mondo ging'i ni piny ni nadi, IBC dwaro sa adi, watiek gini piyo. Koonge tiende wang'ade, korach to wadog piyo piyo mondo olos gima rach. Miyo dhi e doho ok rach, to ka ji dhi e doho gi chuny mar ketho ok ber. Mar ariyo, joma nie doho mondo onon gini piyo ka ng'iyo kuma piny ni nitiere. Ka ok oyier ni wachopo 27 ni to IBC mok wayiero, iparo ni piny dhi chalo nade? Ere, ma, ere marach ne piny? Bet gi IB mong'urgo matin to yier or udwaro IB maber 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 to ok oyier. Nikech penjo maduong' ma bende oganda nyalo penjore ni ang'o ma bende biro timore kapo nono ni IB, kapo nono ni doho odeko koda ng'eto margi. Kendo biro bedo gi yiero e dwe mar aboro higa mar 2027. To koso wantiere constitutional crisis. Mano kaluwore koda pend chike kaka wacho. To ere manyalo hinyo piny ahinya? Bet gi doho mani, bet gi IBC mani ng'urgo matin to wiyiero. Or nono minon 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 ineno kata e mier kuond mwadakegi kata e ngimani iwuon nitie samoro minyalo koni mtoka ni to rach to wakur kode ochopa ma kakuro kode ochopa to ber moloyo kar ng'ado ni koro ok adhi kata matin kata matin Erokamano. kata law lawa ni ok ober ahinya to wadhi wuoth dong' ok abara wuoth nikech wach la wach law. Akeni seneta ineno ka ratili dhi yiengo komane nikech koro sani wenge duto te nitiere e doho. E kinde ma wenge duto te nitiere e doho, wadonge matin ne higni ariyo onego bed ni wadhi e yiero maduong' higa mar 2027. To weche king'iyo mag boundaries mago mag kiewo, ing'i voter registrations, by elections bende pod wantiere godo ka e kind mamoko. Chakre higa mar 2023, nitiere jo Kenya ma kata mana representation gionge godo e od bura. To bende adwa wacho ni jo Kenya nyaka wang'ire kaka oganda ma Nyasaye oserito gi ng'uono. Ne kata kama ne waaye e June 25th ma koro wadhiye koro romo higani. Ka dine gimoro timre molok kaka notimore no, to IBC bende ne waonge go. Dine wabedo kanye kaka jo Kenya. Omiyo ikruok mar do, ikruok mar yiero dwaro ni IBC nyaka bed in place. Asewuoyo about boundary review ma jo Kenya gombo ni nyaka tim mondo wayud representation mowinjore go oganda koganda. Asewuoye voter register ma nyaka luoki nikech oting'o gik mang'eny monego dhigo ka. To kata gi ikruok duto mondo watim yiero ikruok bedo ikruok mang'eny ma nyaka jogi ikre, nyaka puonj jo Kenya gik mang'eny, nyaka dhi tim registration, nyaka, nyaka ik gik mang'eny. Omiyo mano dwaro ni IBC obed in place. To bende adwa nanyis ogandawa ni ok wanyal wacho ni jogi richo nikech pok gitiyo. En mana ni the process ema nyaka ng'i koni gi koni. To kwaduogo e wach doho, tawacho ni en right mar jo Kenya mondo odhi e doho kendo wagombo ni kata bang' ma ka ma oseket in place to jo Kenya oket nyong'ong' e yore ma IBC chako go tich mondo wang'i ni to gik mabiro gik ka koro itimo yiero to be gigo timgi maber. Omiyo wach doho en a right mar ji, en ratiro mar ji, wadhi go mbele to gima duong' mawacho ne ogandawa ni deko nitie wawe doho wawe IBC mondo obed in place. Kane ineno ka dhawo nobedo ma rais matiyo sani gi jakom the former prime minister nobedo in place mano oketo a team mano obedo mogo bura mondiko a report mano okelo e bunge mopuodhi. Pod awacho ni IBC no, IBC no ne en agenda maduong' ne jo Kenya nyaka Gen Z sama ne wuoyo ne giwacho IBC. Omiyo wachiw thuolo mondo IBC obed in place mondo wabed gi ikruok mowinjore kapok wadhi e yiero 2027. But do to dhi mbele onon gik mantie ka nitie ng'ato moyud ka nitie gimoro marach kuome. An gik manang'iyo ni to record jogi chalo nade kata criminal records. kata corruption records. To mago ka onge to onge ng'ama nyalo bedo maber 100%. Wawe jogi odhi mbele gi tijgi mondo jo Kenya oyud ratichgi ka IEBC oket in place. Nikech nyaka sani to deko nitiere nikech ka nyaka chop sani IEBC dino oseket kata mana dina commissioner kanyakla kod jokanyo mag dino osebed ni osechako tich mandiko ndikruok Bende ing'e voter maber ni sama registration, commissioners kiewo. onge, gin e umbrella moumo the commission. It means ni kata sani IEBC staff mantie gisebedo ka gitiyo ka umbrella onge, ma mano bende ok owinjore. Yes. Ma bende koro kata mana king'iyo pend chike ma pacho ka wadhi ataro gi pend chike ma pacho ka. Emani Sheila kotenore kata mana gi bura ma bende koro nong'ado ma bende koro wasebedo kwarito ni bura mane ma bende ibiro bed king'ado. Jo Kenya adek giwacho ni ne ok otim yiero e yo makare mano yiero jokanyo mago mag IEBC. Okang' mokwongo nwasetwa kotenore kod yiero jokanyo mag IEBC ma bende ineno ni en ena sawa koso ineno nade Sheila? Aparo ni kaka wasewacho ni jo Kenya ni manodhi e doho gin gi ratiro gi mar dhi e doho mondo giwach ni nitie gik mane ginene process no kanok odhi maber. Onego wami doho thuolo mondo ong'i ane ni ere gimomiyo giwacho gik machal kamagi mondo giyal mondo ging'ad bura mondo wane kaka wanyalo move on as a country. Gima anya wacho maduong' kabisa ni Kenya samoro wan ga gi shida maduong' kabisa. Emomiyo samoro ng'ur nitie kata kuom ogandawa. Kik waket siasa, tugo mar siasa e ngima mar ji. Siasa ber, to kochopo ni koro ngima mar ji, weche mag dongruok, weche mag kelo maendeleo, kik waket e siasa ahinya. Kaka wawacho ni nitie joma nyaka sani onge gi wajumbe. Nitie rowerni ma wadwa dhi mondo waket registration mondo walok telo mar Kenya ni. Magi ngimawa, magi future wa. Koro ok wadwa ni ng'ato ji ni bedo ni kila sate sate gimoro amora kobiro en iketo mana siasa e wiye. Sama gik moko dhi ni maber kaka idwaro to onge ng'ur. Sama koro ionge kacha to kendo koro ikele ng'ur. Ng'eni wan be waneno ni wan kaka oganda waneno ni onge consistency onge kata. Sama ne gineno maber gionge gi wach. Sama koro ok tim kaka gidwaro koro ng'ur nitie mang'eny. Agombo ni kaber to jotendwa onego prioritize ngima mar jo Kenya, gima nyalo kelo dongruok. IEBC ok onego bed ni nyaka sani pod waonge gi commissioners nikech siasa mitnwa moingo kelo dongruok ne ogandawa. Mite neno ni ng'ur mantiere e doho ni samoro otenore koda weche mag siasa, samoro neno ni nitiere lwet ng'ato kanyo. Yani emomiyo nawacho ni trust deficit kendwa ka rach. Onego wabed ane piny mondo wane ni wanyalo lose nade. Nikech sani kata in Sharon ichung' sani, imosa mana ni idhi nade Nyamigori. Tawacho ni Sharon cha to koro mosa kama cha nang'o. Nitie lwet ng'ato e gigma. Kok imosa be achaka ng'ur ni a ok ni imosa nang'o, nitie lwet ng'ato e ka. Koro marwa tek. Apa ni marwa tek. Gima anya wacho ni gikone ji te dwaro mana dongruok. Onge ng'at moro amora Kenya ka kata e pinyni manyalo wacho ni an ok adwa neno ndara maber, kata ok adwa neno skul maber, kata ok adwa neno nyathina kodhi e osiptal to yudo yath. Onego wapar gimomiyo IEBC nitie, onego wapar gimomiyo doho nitie, to onego wapar gimomiyo chike gi nitie. Chike gi nitie mondo wa advance agenda wa mar dongruok, mondo wa advance agenda wa mar security, wa advance agenda wa kaka mine, gi gik monego bed ni watimo. Nikech samoro apa ni wiwa wil gi gimomiyo gigi nitie. Koro wan wagoga siasa piny kae kar mondo wang'e ni to the bigger picture en ang'o. Sharon, be ing'e ni nitie tie oganda moko e Kenya ka mobet abeta maloso grube ma gin gi joma gi sponsor madhi e doho e gimoro amora matimore mar ng'iko process moro amora matimore. Mano be nyalo bedo. Mano nyalo bedo to bende wang'e ni elections wacho ni yiero ka yiero nyaka en ga emotional, en ga emotive. Iwacho ni yiero ka yiero bang' thuolo mar higni 5 ng'ato neno ni an ng'ato ok oketi, ng'ato ok oyiere. Yiero nyaka bed emotive nikech en interest mar ng'ato. Ng'ato ka ng'ato dwaro mare. Kiketo gimoro ni walaro ji adek kama wantie ni, adwaro mani an ema mondo ayude. Mheshimiwa Nyikal dwaro noyude. Mheshimiwa Sheila dwaro ni mondo oyude. Koro en interest. Process emiketo monego oket maber ma ang' wayudo go ng'ato achiel. Kato wadwaro ni jomodong' bo oyie ayiea ni ng'ato achiel ne modhi gichak girit odiochieng' Lakini achiel. Sharon, kanyalo medo, si an ing'e ni ok onego giluor ahinya weche mag IEBC. Akia gimomiyo giluor ahinya. Gitiyo atiya ne jopiny. Kitiyo ne jopiny, tichak iduogo tinyisogi an ema nadwa bet mondo achung'nu kama kama kama. To be gik moko bodhi adhiya maber. Kik giluor ahinya. Nikech kata yiero mokadho, waneno ka sani jok mane ogo ogo kura mopogore kaka jok ma ogo kura mopogore sani nitie broad based government. Koro kik giluor ahinya. Ting'eni Kitiyo ne nyingegi ka kitiyo ne nopedhi. jopiny. Kane nyingegi nopedhi, ang'e ni negi noda dhogi ma bende ne gichiwo explanation gimomiyo ni kata mana gin suitable, giwinjore koda tije ma kamago. Nikech e kind nyinge 7, Seyo nitiere gi nyinge 5. Nawacho kata mana ni profesa manongire Francis Odhiambo Aduolo gi Fahima Arafat ema nokaneno ng'ur e wigi. To kwachako gi Etha Kon, iseni ne en Attorney General, ne en attorney mano e sirikand Turkana, sirikand piny owacho ma Turkana e kinde mana Josephat Nanok nitiere e telo. Anne Nderitu, iwacho ni dibed ni en gi helping hand, osebedo ko elevate apise mosebedo kotiye, dibed ni nitiere kaka en gi helping hand e positions ma bende osebedoge. Kwang'iyo Moses Atulala, ne en legal counsel mar ANC, wang'e ni ANC sani nosewuoyo duond burano giruore koda UDA. Hassan Nur nosewacho wachne kanyakla kod Mary Sorobit mantiere UDA. Wapenjie udini. Ka ng'ato chop kama iyiere, onyalo bet IBC. Mokwongo kidwa bet ja IBC, nyaka ibed ng'ano manigi lony minyalo bet judge e Supreme Court. Kidongie piny kae michop kama inyalo bet judge mar Supreme Court, dibed ni onge kama nisetiye motudre gi sirkal. Mano bende wanyalo penjo ni ng'ama kata gimoro mosetimo mwalo maneno malong'o ni onge ang' ning'e nade. Miyo kuma ng'ato ae, ng'ato nyaka wang' kamoro. En ani nono ni to kuma oae no notiyo nadi, ang'o ma notimo, ne tich obet nadi. To kuma ng'ato ae no inyalo ng'iye ni en gima rach, to bende onyalo bet ni kuma ng'ato ae ni gima ber. An wanyisi kaka nanene. Sa ochopo, in gi welo, iseketo sufuria chi maduong' midwa tede, to sufuria oa gimoro goye mobanore, koro kore obanore. To welo nitie, iseketo ma ang' nidog nyaka idhi e duka minyiew sufuria manyien koso sufuria miteno titedo. Ere marach ahinya. Kidwaro sufuria ma welo dhi mako chiemo, kata kitiyo gi sufuria ma bathe gimoro go bathe, to ae welo chiemo. Nyaka wang'i piny kamano. E ngima kae nitie kumidwa dhiye, to onge kama gimoro manyalo chopo ma gima ochwanyre kuom kata ot kigero. Nitie kamoro mibiro nwang'o ni ka ok owuok kaka dwaro, to koro kiwe gero ot, idak kode kama. Nadhi Zanzibar, to ne nitie ot manoger 18 something, to kani iketo pillars, to architect mane keto pillars mag kaka kama ji donje, ing'e ni iketo pillars mochwe maber gi, nokete upside down. Ji ofwenyo mana ni kuma onego bed piny ema ni malo, kuma onego bed malo pod to ber abera en pillar to kaka oneno. Koro jogo nong'ado ni odni wabet kode, gitiyo kode nyaka sani pod ochung', pod ochung'. Miyo nitie gimoro mikoni ok ober chuth, lakini gima wadwa timoni to wadwa notim piyo. Onyalo timo gini. Apenji Mano nyaka Sharon. wabedgo. Erokamano To kata sama iwacho ni ng'ane ong'e ng'ane no, kata mana Fahima miwacho ni, Fahima dongo tiyo e ofis mar seneta mogwel Mheshimiwa Shakila, ma en seneta sani to kendo en secretary general mar Wiper. Mano dak wachie, mano to we. Omiyo gigi nyaka ung'igi. Koso ni ng'iyo jotelo Yeah, marito ing'iyo gik matiyo sani, samoro jomoko onge ng'ama ok wat ng'ato. Fahima otiyo ofis secretary general mar Wiper ma watiyogo kata sani e Senate sani. Ng'ato ka ng'ato nyaka bed wat ng'ato. Chako kawacho ni kikawo kata kama iwacho ni koro wat the minority leader Mheshimiwa Junet. Junet dong riako ria nyaka ang' bed mana associated gi Junet nikech of en kabinde. To maka kabinde wang'iuru ni to ng'ato tiyo nang'o. Erokamano. Erokamano ahinya. To bende gino ero ma bende nomora mano gi Hassan Nur. Nowacho ni ne en brother in law, dene yuoro Junet kata mana ka Junet na pok onyuol. Yes. Koro apenjo oganda na. Koro kogik ni koro Nur, koro kane gi obedo yuor, koro giwere koso gitim ang'o nikech ng'ato ka ng'ato nyaka survive. Wang'iuru, yeah. Ka koro in ibet yuor ng'ato kapok onyuol ng'atno, to koro idhi mbele. Koro ka chieng' moro idwaro tich, tikoni Iweyo. ne, koro ok inyal bet nikech ng'ani ne ne yu- Wang'iuru mana kit ng'ato e tich momiye. Ni to tiyo ne jo Kenya nang'o? To be nitie mibadhi momiyene. Ka onge mibadhi gi timbe maricho, gi gik ma jo Kenya ok dwar, gik ma katiba ok dwar, to wami ji thuolo mondo oti. Waduoge matin wach mar rubber stamp. Kidwa timo gimoro, kata obed mana liel, an samoro akawo gik matin ma ji neno machiegni, to useloso Komiti oduogo moro matin machano gini. Ka giduogo nu report, kendo udwa ketho mano, kendo uchako manyien. Nyaka mi jogo ni ne usemiyogi, ne gisenono. Karach ahinya kikoni ma to koro waweyo. To ka onge malich ahinya, to nyaka udugu ma uketono, komiti no, nyaka uyie ni tich motiyono ber. Ka ok kamano to onge tiende gimoro kabiro to ji oyala ayala te, to be nitie gima ji duto dibedie mitieki ma ok oketo jomoko matin manone. Onge. Erokamano ahinya. Aparo ni wawere gi mano tenge. Wengi duto te koro wabiro bedo kwang'iyo doho gimero ma bende gibiro bedo ka ging'ado kaluwore koda bura ma bende nitiere nyimgi. Gi sani koro osepuodhgi gi jood bura ma pacho ka, kata kamano pod ok ginyal chamo muma kendo nying gi pod ok nyal pedho e gazet nyaka doho maduong' ng'ad bura kotenre kod mano. Ka sa pok omayowa wang'wa, ang'e nitiere weche mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwalose kotenre kod chal mar piny Kenya. Dong' waloso nena kotenre kod finance bill mano mar higani nyakwar Mgajwang'. Mano kaluwore koda paro mar chik mano mar omenda ma osebed ka ichoko. Naneno kanyo e kaunti ma Migori nyakwar Mgajwang' chieng' tich adek wacho ni choko pach oganda nochako gi kaunti ma Migori gi mano ma Bomet. Kata kamano turnout oganda mawuok oko mar mondo mi non kaw pachgi bende natin. Mano wadhi bedo kwamulo siasa ma kaluo dhi bedo kwamulo e kind mamoko ka sa oyienwa. Wakaw yo matin. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Ni ohala ka utimo kanyachiel to ubedo joma oherore. Daher nyiso johala wadwa ni her gir johala wadu man bathi, en bende oher mari, eka ohandu biro dongo maber. Nyakorongo Jwang' machiegni wadong' mana gi matin e dakika 20 mar mondo mwatiek twak ma kama. Wang'e ni mathoth timore e pacho ka. Waloso ane kotenore kod public participation ahinya ahinya e kinde ma budget ibiro bed kisomo chieng' tarik 12 mano juma mabiro. Finance bill mano ma higani bende osebed kichoko pach oganda kotenore koda mano motelo ne somo budget. Kata kamano kwan oganda mawuok oko mar mondo mi ochok pachgi kaluwore kod okang' ma kamano bende tin. Chieng' tich adek nochak ayanga kwang'iyo gwenge magwa ma kaluo nikech koro TV kata mana wang' jowi ma kama mulo ogandawa. Migori, oganda nok owuok oko kar romo margi, mano mar mondo mi chok pachgi kotenore kod finance bill. To ang'e ni seyo bende ne nitiere higa mokalo kaluwore koda paro mar chik mano mar higa mar 2024. Sheila, ang'e ni iwuok e kaunti ma Migori. To ni kanye? Apani waketo focus mang'eny e kaunti wa mar Migori. Anya wacho gik moko ariyo. Mokwongo kane nitie public participation ka budget committee nobiro Migori kendo ne gin e TTC, an awuon nantie kanyo kendo turnout ne ber kabisa kane sub counties wa aboro te. Mano biro nyoro ni kana wuoyo gi ji mang'eny dala, an awuon naonge, but kana wuoyo gi ji mang'eny dala ne giwacho ni awareness samoro nokotim maber kinyisogi kuma gidhiye gi sama gidhiye gi gima onego bed ni gitimo. Ing'e ni samoro wawacho ni wadwa timo public participation lakini ok waket infrastructure kata ok waket yore maber mondo oganda wanyalo biro mondo gitim public participation, nikech ji kia ni ka gibiro timo public participation mar finance bill samoro king'iyo kata information mane imiyogi daher ni mbele wabede kata gi leaflet kata gimoro matin mondiki e dhok ma ji te nyalo winjo. Kaka Migori wan gi dhok mang'eny, Migori wan gi Jokuria, wan gi Joluo, wan gi Joluya community bende nitie. Kane nyalo bedo leaflet kata gimoro matin ma ka ji pok obiro ni gitimo public participation, wa sensitize ogandawa ni nitie gima bobiro miluongo ni finance bill, kama e kaka iwuoye to kama e kaka gima gitimo. To ka waketo aketa public participation ni en box moro madwa check ni nwatimo public participation to ji odich kae, ji nigi tijegi mang'eny ma gitimo. Koro kik une ni jo Migori County nokowuok oko ni gibiro timo Acha kuom ranyisi Migori, nikech Migori no bende manochak godo kadichako public participation mar finance bill notim Migori gi Busia chieng' tich ariyo. Odiochieng' manyoro mane en chieng' tich adek notim Trans Nzoia gi Nandi. Ang'e ni dhi nyime kor gwenge mopogore opogore. Samoro daktari to ni kanye? Dibed ni ji ema samoro lugha kata language mitiyo godo gikia? Wach mar public participation mondo jopiny ogol pachgi e gimoro amora midwa tim en gima ber kendo en e pend chike marwa. To nitie gima pok otimore. Kineno ka gimoro timre, inene ka, inene ka, inene ka, par ni nitie gimoro achiel moriwogi. Nikech ji ok nyal bet ni kumidhiye ni ji paro mana kuma ne idhiye to gitimo gimoro achiel. Nyaka bede gimoro ma giduto gitimo nade gineno. Koro nitie gima pok otimore monego watim kaka od bura. Onego los chik manyiso ni public participation itime nang'o. Gima manyiso kaka ichane, kaka itime, chik mawacho manyalo nyiso kata ni kapok itimo public, pok idhi e public participation, ichiwo ndalo adi, ang'o mindiko mimiyo ji, bende inyalo loke mondo ji obed gi gigi miwachono e dhok ma gitimo ang'o, ma giwinjo. Tinya time kuond mage. To joma dhigo, nikech nitie gimoro maber nyaka wang'e e pinywa ka moko osebet maber, ni gik mang'eny kiluonge ji moloyo gik ma wan josiasa kiluongo ji to ji penjo ni to transport ang' nobede. Mago duto nyaka wach ni wach mar public participation, public transportation onge transport kata ka nitie jomage miluongo, ng'ama luongo ji. Ka mago onge to ng'ato nyalo timo gimoro amora miluongo ni public participation. Onyalo biro to obiro to owacho ni kiny wan gi public participation kama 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 sama kama. Ng'ama oselande onge, kuma osedhiye onge. To koro ka ji ok obiro to odwaro ji matin mobiro tindiko ni public participation osetim nade? Osetim. An kaneno nikech kang'iyo public participation mar finance bill mokadho, gima ng'eny ni ne nitie thuolo to ji be nosewinje, ji nosekete e radio, jo Gen Z noselande ma ji ong'eyo. Ji koro wacho kara en ang'o matimre ni gima uwinje wachono gibiro biro ka wadhi neno. Ma wang' ni chal ka gima koro noum koso temo Ma wang' ni ok apar nolandre maber ma ji ong'eyo. Ni To kinde public miwacho no participation- olandre maber ne nitiere ja Kenya moro Rose Njeri ma bende koro nobiro gi website mbui en bende koro okawo okang' iwacho ni civil rights kaka mana kaka japiny opuonjo oganda kaluwore koda finance bill ma higani nwaneno gima notimne nomake tich abich odenine tesend obila odiochieng' manyore mana nene kochope iwacho ni e e doho ma pacho kae Senator. But aparo ni mago to gik mwakwedo ahinya. Kenya ka wasewe space mar wuoyo e, e gimiluongo ni democratic space kendo wan gi constitution mo oiko orito ratich ng'ato ka ng'ato. Aparo ni mana kaka wasekwedo gik miluongo ni abductions kata hinyo ji kata nego ji wakwedo ahinya gima notimne ja Kenya no. To kaduogo e wach public participation to adwa wacho ne ogandawa ni wach public participation en concept manobironwa machiegni mane ok wang'iyogo. Omiyo ogandawa sama oluonge public participation to giwuo ni mano tich jomoko. Samoro jomoluonge no ema gino dhi konyo. To ok ging'e ni gimidhi wach kanyo no idwa winj duond oganda. Koro miyo mana kaka mheshimiwa osewacho gi nyawadwa Sheila onego tim gimiluongo ni puonjruok public education ne jopiny e wach public participation ni mondo jopiny ong'e ni sama oluong gi gidhi idwa winj duondgi e gima dwa timore. Tadwa go erokamano nikech expert manyo wamiyo sirikal CS John Mbadi marito pesa iwacho ni pesa nindo Homa Bay. Mheshimiwa John Mbadi osetemo kabisa ka engage ji kendo wuoyo about the finance bill masani ni. Ing'e ni kata mokalo cha gima nokelo chwanyruok ahinya en ni ne ok wawuoyo gi jopiny mwapimo negi gik matimore. Omiyo wagombo ni jatelo mantie to gi jotelo duto owuone jopiny kamoro amora ma ji nitiere. To kendo kata mana wan leadership mar bunge onego wakaw opportunity ma kata kapok ogik sa public participation to kuonde mwawuoye nyaka liete mwadhie ka wa, nyaka e kanise wanyis jopiny gik mabiro. Tadwa ni mondo awachi ni e wach finance bill 2025 gima wang'iyo kaka jokenya ni kik wabedie gi osuru manyalo hinyo jokenya ahinya nikech jowa ok ni maber. Watemie mondo osuru mang'eny man malo odogie chien mondo jokenya oyudie fuong'ruok. Yes. Sharon, kanyalo medo, an jalony e weche mag uchumi, I'm an economist. Tanyalo nyisi ni sama aneno finance bill kata an awuon, kawa sa kabet piny katemo ng'iyo ni en atamalo marom nade to higa mokadho nwadhi nade to ang'o matimore to an jalony. Koro kidhi ni idwa timo public participation en ng'at e ng'at ma ok en kata jalony e weche mag uchumi kata weche mag finance iyud kata daktari moro modich e osiptal kata iyud japur moro manie puodho tidwa ni mondo okaw bill cha ka financial bill cha kaka nitie mondo oelewa finance bill cha mondo owach ni gini ber kata rach aparo ni mano en mana complete fraud gima anya wacho ni omiwa rowerni tender mar timo public participation nikech higa mokadho nwakawo finance bill 2024 ma wakete ma kata ng'at maniyudo e dier puodho ne nyalo nyisi ni tang'o matimore gi finance ng'ato biro nyisi ni agimedwa ushuru ni kama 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 rowerni last year Gen Z notimo tich maber kabisa e wach mar public participation e finance bill 2024 koro sirikal kade dwa timo maber gikaw kar mondo gimak njeri gini to gikaw rowerni to gipenj gi ni ere kaka nunyalo kawo information mar finance bill 2024 mukete in a manner ma ji jo oganda ne nyalo understand ni ang'o matimore ma ji wach ni gini ber kata gini rach mondo gi understand mano e gima onego bed ni gitimo to ka giendelea kaka gitimo ni ibo yudo ni misinformation be dhi malo kabisa nitie joma bo biro abira nikech gidwa pingo to ok gi understand gima gitimo ng'ato biro abira to buogi ni jopur chai te okony to jopur niang' ok okony kata gik machal kamago koro ing'eni sirkal nyaka bed ahead gi information mondo gin ma gichiw correct information mondo ng'ato ka biro bang'e kata gi propaganda propaganda no ok nyal bedo ni e wach matelo mbele in a way mano be protect sirkal ka sirkal gin giwuon ema gikelo gilo information in a way ma oganda nyalo understand konyogi kabisa to ka gitimo kaka mane gitimo migochwa ni to mano pod wabdhi bedo gi shida Sharon to be adwa wacho niya kik wati gi thuolo mar ni jopiny ok wuog oko kata jopiny onge ng'eyo mar gik mitelonegi mag pando gik mabiro hinyo jopiny mbele. Wabed abeda jotelo mayawo gik moko ne jopiny mondo jopiny ong'e gigi nikech jopiny go be emondikowa be emoketowa e tich. Wanyisi gimoro. Kuom bills duto te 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 te, onge bill matek winjo molo finance. Yeah. Kata wan jobunge, kata ikaw ng'ama professor to ok ong'e finance, ok obi winji. Nikech finance bill en ni nitie chike moko mag osuru gi te, income tax, VAT, excise, mago kamoro nigi chikne. Tiloko gi higa ka higa. Eka koro kiloke ni ma ne watimo kama, aibiro nwang'o ni kidwa lok gimoro kata idwa lok nengo, en gima duong' gi tarif maduong' ma list maduong' ma kikete bill tibi wach ni tarif namba kama kama ogol gima kama. Kikia ni tarif no en ang'o, to ok ibi winjo gimotim. Miyo finance bill dwaro ni ikuong iloke e dhok ma ji duto nyalo winjo, ok kata dhok kende, iloke ma kata mana bunge. Wabiro dwaro ng'ama gole manyisi ni gini en ang'o, gini en ang'o, gini en ang'o. Koro iweri gi mano, koro iwacho ni mogo nengo ne biro idho, petrol nikech nyiso jopiny kamano. Yath, nikech inyalo wach ni tarif namba kama kama ogole gima kama, to kikia tarif no tikia ni en yath. Don koro onego bed ni simplify ikete dhok ma jopiny winjo. But Mheshimiwa nyocha aneno ka Mheshimiwa John Mbadi nyo temo ma kata bunge la wananchi gini odhiye Nairobi ka Nanene owuoyo Jivanji. kodgi gi yo ma to but adwa challenge be joma tindo ma wan go. Sheila osewuoyo about it. Nyocha waneno ka Gen Z obiro maber kadwa ni mondo owach ne jopiny gik moko. Nonego gikaw opportunity ni mondo gin be gi break down ne jopiny ka giwuoye mondo joma tindo winji, joma nyalo winjo winji. Wa jo Kenya duto nyaka wakaw jukumu mar timo our part e gimoro amora Erokamano ahinya. mwatimo. Sa kapok ong'adwa nyaka Ronge Jwang', bende waloso anena siasa mano mar duond bura mar ODM. Ang'e ni Beatrice kanyakla kod daktari untiere e duond bura mar ODM. Sheila bende biro bedo ka nyisowa ni en affiliated gi party mane kapo nono ni in e thuolo. En e Bang'e, party. erokamano ahinya. Ka thuolo biro bedo na oyudore bende obiro bedo kwa loso e nyasi mar Madaraka. Kata kamano nyaka Ronge Jwang', jokanyo mago mag Uriri e sub county, mano sub county ma Uriri e county ma Migori, bende koro gidwaro mar mondo mi tend ODM oket ayanga listi mago mag jogo manoyier kaka jotelo mondo okony e tieko ywaruok mar telo mamedo jimbore e gwengego. Winjo ne report mar George Juma kapok apenjo penjo ne Beatrice kanyakla kod daktari. ODM. Mahawo dweche ariyo tok yiero mar jotend ODM ma kor gwenge ne timre e kaunti ma Migori. Ywaruok mar telo pod okwako duond burano mar ODM e sub-county ma Uriri. E giko mar yiero ne sub-county ma Uriri, ji adek ne owuok oko kawacho ni gin ema oyiergi e lemo mar jakom mar ODM e sub-county no. Ywaruok ni bende osenenore e lemo mamoko mag tend ODM e sub-county ma Uriri. Kane watimo yiero, an kaka Dan nabedo elected gi jopiny, an ema noyiera kaka jakom mar ODM ma Uriri. Ok kamano jodalawa? To wakwayo ne leaders wa manoyier kata leaders wa man gavana omiyo tich. We ukelo koko e kindwa kaka jopiny. Constituency level officials, they should come down and make sure that those who are sent to the stations to oversee the elections give them the correct report. Kano yieri Nairobi, ing'e kama Nairobi nitie, dhi wach wach chama Nairobi. Kano yiera ward, abiro wacho wach mar chama e ward mano yiera. Ywaruok ni mar telo osekelo pogruok e kind joherago mag ODM e sub-county ma Uriri. Kweth mar jokanyogo mag ODM owacho ni jakom margi mane giyiero en Dan Omuoso wacho ni tend ODM koro onego wuog e ler kendo koro kon jopiny jogo mane oyie lemo mopogore opogore e duond bura mar ODM. Mondo omany kaka inyalo konywa mondo mi wang'e ler ni to kare kaka nwayiero, list wa mane wayiero go cha en ema entie koso nitie mopogore. Ne watimo yiero kendo seche mane watimo yiero ji nodhi e ground. Koro onge yiero moro amora mitimoga e ot. Omuoso mane wuoyo e kinde romo mane okelo jokanyogo mag ODM ne oramo ni en ema noyiere kaka jakomno mar ODM ka bende oseyo jomamoko ma bende koro osewuok oko kawacho ni ne oyiergi e lemono. Watieko yiero mar constituency to wapo ka jomoko chako tuch me constituency ka ni ng'ato luongore ni jakom, komachielo ng'ato luongore ni jakom. Mae ne osik kod Onyango Mirodho mane jotend ODM e kaunti ma Migori koro onego wuog oko kendo koro kony e tieko ywaruok mar telo mar ODM e e subkono ma Uriri. Problem that we have in Uriri is the list that was written in an office. These people were not elected where election was being done. Ywak ma ogol kod kweth mag jokanyo mag ODM obiro e kinde ma kweth mag ODM ma otelne kod Alomoga bende koro owuok oko kawacho ne gin ema noyier ka tend ODM e subkono ma Uriri. Joma osewe party kendo ging'e ni ok gidhi chung' party koro gidwa kelo confusion e party ma mane ma ok wabi yienegi achiel kuomgi kata is a live member of a certain party a PDP en live member nyaka kawuono to obiro ka nodwa bedo jakom jakom mar ng'a ok e ODM. Na ile kitu ambayo imenikasirisha juzi tukiwa katika muungano wa makanisa tukiwa na gavana wetu ambaye ni patron wa party, mmoja akajitokeza hapo akasema yeye ndio chairman wa party. Moko kuom jokanyo mag ODM dwaro mondo koro ket riwruok ma otegno mondo duond burano mar ODM koro obed kamoro achiel e subkono ma Uriri. En chama mar demokrasia wan wadwaro ji duto te mondo oduogi mondo waunganisa chama mondo chama obed imara Uriri kaeri. Wabeduru gimoro achiel e Uriri constituency, wabeduru gi hera, wabeduru kumoro achiel mwanyalo loso go party mondo odongre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koronga juang' wach chamo chochieng' mani sub county ma Uriri winjo ka jojo kanyo dwaro mar mondo mi ket ler ewi joma noyier kaka jotelo e sub county no. Aparo na biro bedo ka winjo kuomi daktari, bang'e Beatrice kapok waloro kata mana twak marwa gi weche mamoko. Daktari. Ing'e yiero kaka noyier, iwinjo ka koko wuok ni jomoko ni kanoyieri Nairobi tidhi Nairobi, kanoyieri joma noyier ka nitie. Gimineno kuom gino en ni wayiero ga nade. Sama itimo yiero no bende nitie rekod mondiki, rekod go nitie. Miyo gimonego non e wechegi en ni gima nokel Nairobi, ng'ama nonene, ng'ama nodhi kode. An asebet e yiero en ni wasebet kanisa ma ji yiero tungni nitie ma kata joma oterni mondo otim yierogo gitimo haraka haraka ma ka ji tieko ni to ng'wech dhi ma kata som ne ji ni kae wang'ane moyier moyier. To ODM ka chapni nitiere nikech en party achiel, jowa duto here, en e kuma ji dhiye. Da wabet gi lweny moro mopogore ni jowa gore, moro nie party ni gore gi jogi, ng'e ni mano lweny mopogore. To ka jou gore ei party achiel, nitie berne ni party u ni ji ohero. Miyo an gima wacho ni an ok anene, anene mana ni onego lose mondo kwe obedie mondo dhi party odhi mbele. To kane ni en gima lich ahinya manyiso ni party rach, ji ohero party. Ng'ato ng'ato dwa bet. Beatrice neno ni en gima lich ahinya. An anene mana kaka Mheshimiwa Nyikalo wacho, ne party wa mar ODM ni koro dongore. De rach ka jo ODM ne gore kata gi jo UDA kata gigore gi jo Wiper. To ma walarore kendwa nikech interest ma wan go. Adwa napane ogandawa, to bende kapok aparo Sharon, adwa nyiso ni gik makelo lwenjegi gin interest, personal interest ma ji keto e wach party. Jomoko paro ni group moyier ni gipimo gi yiero ma 2027 ema miyo koro yiero gi timo ang'owa larore. To ata mor ni jogo malarore go te gima giwacho e dhogi ni gin jo ODM. Tadwa paro ne ogandawa gima ne the late Gerald Otieno Kajwang' owacho ni loyalty, fidelity. Ni to party ni loyalty ni kanye? To in committed to the party machalo nade? Omiyo wajiwo jowa ni kata walarore to wan jo party achiel, wamed tego party, waduto wan jo party, joma ang' oyiergo e jo party ma wan jo party watiyogo. To bende wanyiso jowa ni waket kwe e kuonde ogandawa, kuonde mwa ae. To kato wabedo oganda mabe winjo leadership gi kadhi mbele. But gima wacho ni party wane en party madongo, en party ma ji ohero, emomiyo koro ji gore, ji noyiere yo moro mopogore opogore. Gigo biro bedo mana kamoro achiel, but gima pek ni pod wadong' e party achiel. But gima duong', loyalty and fidelity to the party. Sheila, dibed ni nitiere gima idwa wacho koso dibed ni in bende ija party? Erokamano Sharon. Yes, aja party, an life member. Gima nyalo wacho en an life member. Gima nyalo wacho en niya, Be a Migori County, dawa Uriri kanyo. Koro kaneno ji kawuoyo kamano to aparo mana dawa gi muogo marita dala. Gima anyalo wacho en niya e weche mag party. Ji mang'eny kaka mheshimiwa wacho ging'iyo weche mag self interest ka ging'iyo weche mag party. To mano is very misguided. Gima onego bed ni gi focus on sani ok en wach party. Kata ibed mana gi party no, Migori is also the same place ma ji osedong' mang'eny kata ka gin jo party wago ema osedong'. Ti ne ogandawa, ti ne jopiny. Onge shortcut. Sani koki ng'amoro amora kokibet ni tiyo koketi ni mondo iti kata ok demonstrate ni nyalo tiyo to kata party no owuon ok bi dwaro ni mondo mi ogweli e position moro amora. Koro ji onego focus e weche mag tiyo ne jopiny. To ka ok kamano, Uriri nitie party nigi structures ma ginyalo resolve go disputes. Ok apar ni anyalo bet kae ni mondo awach ni onego tim kama kata kamacha. Aparo ni ng'ur mantie go party nigi structures gi manyalo dhi mondo giwach nang'o matimore and party will align. So mane kaka nene. But gima nyaka wakwedi Sharon, ni sama watimo yiero e party wane, oganda mamoko wewa jo party wayie. Jok ma samoro jok makelo koko e wach yiero gi nyoro ne en koni, orucha ne en komachielo, ka wabiro yiero ODM be odwa nobed ka, kata kok obiro en owuon to dhiro agenda ne moko through jomoko. Dr. Nyika. Loyalty, fidelity. Wakawe kar for loyalty gi fidelity. Nitie gima duong' ma wadhigo sani kaka oganda kendo kaka jopati ni wan jo ODM wan e party wa. To nitie jowa matiyo e sirkal kendo sani wabet motenore gi gi sirkal. To sirkal to en sirkal mar UDA. An gima duong' madong' awach ne jowa, sani ka koro onego party wa obed motegno, nikech kubet gi ng'ama kawuono un osiepe to kiny dipo kularoru ka wiyi owil miling' ni kor piny igo lam ni gini en koni idhi koni idhi kocha tinyalo lal. Sani onego wabed motegno wang'e ni jo UDA watiyogo, jowa nitie kuro e sirkal margi no kendo waneno berne, to party wa nyaka bed motegno nikech kata uriwru gi ng'ato mondo utim gimoro achiel ukonyo mana ka mari ni otegno, to ka mari obet mayom yom nikech koro uriworu ting'e ni kachopo mbele tinyalo inyalo yudo ka in koro ok inyal. Miyo sani eko onego wabed motegno kabisa e party mar ODM. Erokamano ahinya, wawere gi weche mago mag party tin. Wadong' gi matin e dakika 7 mar mondo watiek twak makama. Twak makama ok onyal tieko nikech chakruok mar jumani chieng' Jumapil. Iwacho ni juma ka chako to chako chieng' tich, chieng' Jumapil. Omiyo ne nitiere nyasi mar tipo Rosh, mano Raila Odinga Stadium. Mano Homa Bay. Homa Bay. Nyasi mar 62 mano mar Madaraka. Ema dani watiek godo pachu kotenore kod kaka nyasi no notimore gi wachu mogik. Akena chak kodi Senator Chak koda nikech dalawa ema nyo warwake welo. Adwa ni wan ema nyo wan host to kendo nyo wamorgo. Adwa nachak kamiyo jo Homa Bay puoch kod pak mar wuok e yo makende. Oganda moko nyo temo wuoyo ni to jo Homa Bay gi nyoko nyo ninda stadium moko nyo ok otimore nade. Tamiyo gi puoch gi pak nikech mano gima ne pok otimore Homa Bay. To kendo jothurwa nowuok, mano biro gi mitoka, mano biro gi apiko, mano biro gi tiendgi, ne wabiro. To moloyo ni ne wabiro waduto, to moloyo ni ne warwako welo gi mor gi sigalagala kwanyiero. Tadwa nawachnu e yo matin ni wach Madaraka ma Homa Bay nochakore nang'o. Ka President Ruto nobiro Homa Bay conference mar investment, Governor wa, Governor Gladys Wanga nochung' malo mokwayo President ni koyie to mondo okel nyasi Homa Bay. Tang'e ni gi rieko ne duto, Governor ne dwaro ni mondo President okel nyasi Homa Bay nikech nong'e ni ka okel nyasi Homa Bay to dongruok mang'eny ne biro biro gi nyasi no. Mokwongo nonego obed Mashujaa, kato noloke ma koro nobed Madaraka. Adwa napuo tich manyo Governor otimo kanyakla gi PS mar Interior, Dr. Raymond Omolo mabe wuod Homa Bay, nyo gitiyo kanyakla kendo ne gitimo their very best gi leadership mar Homa Bay. Sharon, adwa napuo apaki kendo awachi ni wan gi sunga Homa Bay nikech e Madaraka no nwaneno kotiek Rosh, Raila Odinga Stadium ma government nomiyowa milion 500 noyudo ka county government osegere ma koro dwa rumo to tieke nyocha pod otamore. Nomiwa pesa, aneno ka paya oger morumo Homa Bay mane blue economy. Aneno ka fish market orumo. Aneno ka nderni olosi Homa Bay ma kopo ni nyar Homa Bay manyocha onge Homa Bay machiegni kibiro to nyaka igone mana jodalau sime Gidhi mondo bedo gi oromni. buok. Nikech inyalo timo ang'o? Inyalo lal. Ah, inyalo lal. Koro Madaraka no notimore maber to timruok ne maber notimore maber because of the leadership. Networking mar the leadership. Kotelwa gi governor, governor noketo wajumbe together, mwadhi waromo gi president, mwaketo kwayowa together ne president, ma president noyie kendo adwa wacho ni gigo otimore to kendo governor gi wajumbe oluwo gigo nyaka the last minute. Erokamano Gigo ahinya. notimore maber. Koro jo Homa Bay, puoch gi pak kendo odiochieng' machielo kuyie to uchak uluwa mana gi Wang'e ni program devolution machielo. bende dhi Homa Bay. Devolution biro in August. Jo Homa Bay rwako ji duto te. To kendo an achiel kuom jok manie steering committee manyicho mi thuolo mabiro wuoyo kata e Radio Ramogi ka kwaikore ne devolution. Koro congratulations governor, congratulations PS Raymond Omolo, congratulations the leadership mar Homa Bay. Homa Bay Town constituency manyo Madaraka timore oyudo gik mabeyo malich to wan bende wang'eyo. Erokamano Ne ahinya. wakuma ae, be nya wayudo Gor Ang'e ni Mahia. Beatrice inyalo loso kotende kod Homa Bay nyaka macha to ng'a. Amin Sheila bende thuolo koloso kotende kod nyasi Sheila mare. katieko mano. Eh. Madaraka norumo kwatieko Sunday. Eh. Nogo mpira mar Mashimeji Derby. Kamano. Tadwa nyiso ni Homa Bay kuma ne kwe obede ma dhawo ok obede mpira. Koro Homa Bay gin joma ongwana, gin joma onego ng'i gi wang' ariyo. Erokamano ahinya Hey. Sheila. Ang'e ni Homa Bay Nya. chiegni gi Migori. Jo Migori to wacho ang'o kaluwore gi nyasi? Mokwongo anyako nyango. Koro Yes, kaneno ka Homa mano Bay dhi dalawa. maber to amba chwako gi ni gidhi maber. Apa ni Homa Bay no challenge wa kabisa kata kaka jo Migori. Homa Bay osebedo katang'onwa gima nyalo timore ka leaders wa obiro together, gibedo gi agenda achiel to gidhi mbele. Wan be kaka jo Migori wakawo notes kendo waluwo bang'u matek kabisa. Kik unena ni ok waneno notes gik motimore Homa Bay. Migochwa keep your eyes on us. Wambe Migori wabiro. To warwebo tang'o ni kaka Migori bende wan gi everything in fact. Migori onge gima waonge go. Migori wan gi border to wambe wan gi airport wan nyaka gi nam. Koro Migori gi Lichota. Sa wabiro wan gi Lichota. Wan be nyaka Kabunde Airport itimo ne Notimne upgrading. booth. Wan be wan bana ichung' to Kilimanjaro ni mana bathi kanyo. Ma Koro koro wan be wan jatendu maber. bende oneno gima notimore Ah, wan be Migori gi wabiro. Kasre. Kik Homa Bay kik ne ni wan chien ahinya. Waikore wan be wabiro. Wadwa ni kaluwo yware te. Erokamano ahinya. Lakini Daktari, nwamor. lornwa twak koro. An gi wuoyi matindo mapok okend apani gidhi gidwero Homa Bay. Warwakou. Koro gima nyotimre Homa Bay ber. Paro mar mondo okel president to be. Riwruok man gino mondo chan mondo owuog maber. Nyo owuok maber. Wan jo Kenya kata wan Uganda wan e sirkal. Miyo jowa osebet ka ndalo mang'eny ka wan ma joma gore gi sirkal. Miyo samoro ok waseng'eyo ga ni sirkal chalo nadi. Ka koro nyo ji obiro mone kaka sirkal biro kama president dhiye gik moko bire mang'eny nikech president pango dalane nikech mano be dalane kama odhi timo ang'o odhi bet e wendo gik mopango dongruok mokelogo biro moko bet nyaka chien ma ok nodogi. Miyo gima notimore no ber nodhi maber koko mowuok e onge onyiso kido maber. Kendo koro ji mang'eny biro gombo ni mondo otim gik moko kamano kendo ji koro biro dwaro nomiyo jowa manie sirkal kaka PS miwachono. Joma be manoriwe ji duto koro teko gi dhi ni president dhi ku joma nie sirkal gidhi kuro gimoro amora minya timo nyaka itim ang'o nyaka itim to gik mitimogo konyo jo jopiny kata ohala mabet e chieng'no. Nyithindo koneno gik mati nitie nyathi moro mibiro nwang'o ni gima noneno Homa Bay no oseng'ado e ngimane ni en odwa bet kata jasiasa en odwa bet kata johala nitie okelo paro manyien kuom ji kendo neno kaka sirkal en gima chalo Erokamano nade. ahinya. Thuolo To kendo momayowa Madaraka to no bende Sharon, wawere gi Madaraka. Nyo babu puonje ji maber kabisa. Baba nyo wuoyo wach devolution, mowacho ni devolution must work, kendo nowacho ni Madaraka nobedo kanyo onyiso ni devolution works. Mar ariyo gima ne baba owacho ma very serious, noparo ne sirkal ni kata wakwayo ng'uono to jok manotho ka, jok manohinyore ka, Nyaka wachulgi eka ng'uono no nyalo timo. Erokamano ahinya. Watieko nena wiya na wil gi wach moro to ang'e ni sa bende ero oseng'adowa. Siaya, gavana Siaya. mare, delegation, en gi delegation madhi State House buore Nairobi. Kwaloso kotende kod weche mag dongruok, gin bende koro gidhi chwalo weche mag dongruok State House kawuono. Awinjo ka kineno gaset kawuono to iwinjo kowach ni beaten into submission kiwacho gavana ma Siaya. Adwa nyiso ogandawa ni mana ng'ama ofuwo ema ok lok pache. To gavana Orengo nyocha oyier Siaya nikech dongruok. Ka gidhi e State House mar manyo dongruok, Homa Bay nyocha osenyiso the lead. An aneno ni jo Siaya kotelne gi gavana otimo the right thing. To ok wanyal wacho ni beaten into submission. Donge Loko ndiko paro. kanyo nikech nowacho motelo ni en ok onyal go chonge mondo dongruok. Wan ok waneno korengo go chonge to State House en State House en office mar jopiny. Ok en personal office mar ng'ato. Koro ka jo Siaya odhi kuro, gidhi e right gi as a county government. Erokamano ahinya. Hadani watieki. An Koso adwa penjo daktari? gima tin kanyo. Ka in gi nyithindi to nitie moro ma kichako gimoro to upenjo ma udwa timo ang'o idwa timo ang'o. Koro itame ni ok odhi ir wuon-gi nikech ojapenjoga. Mano e penjo maduong'. Atieko wachna. Erokamano ahinya. Kata kamano nyaka Ronga Jwang' odiochieng' ma kawuono e achiel kuom wach maluwo machiegni ka bende gavana mano e kaunti ma Siaya James Agri Orengo biro bedo kadhi gi delegation. Wang'e ni nitiere jotelo mopogore opogore mantiere e kaunti ma Siaya moriwo Opiyo Wandayi gi jood bura makono ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo kachopo e kar jot mano mar jatend piny. Wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo e kar jot mar jatelo. Kata kamano agonu erokamano Semo ng'adowa Sheila agonu erokamano Daktari Nyikal kanyakla kod Senator Beatrice. Nyakwarom Gajuang' dakika osekadho 31 tok saa 2. Ni kanyo bende makelo e giko mar twak marwa e chenro mar piny mabiro en e chenro mar pok opogore. Orituru masani. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ni ohala ka utimo kanyachiel to ubedo joma oherore eka ohandu biro dongo maber. Our outcome usually is we give it the best. Nyaka owuo kaka client dwaro. So we try and wamanyoga the uniqueness in it. Ka ng'ato dwa nochak ohala, mokwongo ohala ok idhiye mondo ng'ato oneni kata mondo ihiny jomoko. Nyakwarom Gajwang' chenro en mar pok opogore, chenro mitayo kod an Sharon Ong'aw. Okinyi ma kawuono chenro ma kama akelo ni kantiere e gwenge mag Kware e kar chung' od bura ma Embakasi East. Lweta Nyakwarom Gajwang' mae pok ma bende adwaro kelo. Magi gin kido mago mag dreadlocks. Omiyo okinyi ma kawuono antiere e duka mong'ere kaka Pato Dreadlocks. Kendo pok ma kama adwaro menyo gi wuon ka mong'ere kaka Patrick mar mondo mi onyiswa pok ma entiere godo. Arwakni machiegni e chenro mar pok opogore. Kwachako, ulonwa nyingi ija kanye? Amosou nokweuru. An nyinga Patrick Ondiek. A Nyakach Upper Nyakach, Kisumu County. Mae tich mwatiyo. Wantie Nairobi ka for some times. Koro Wamanyo yor tij saloon kae. Ting'eni Patrick pok opogore mana tij lwedo kaka Kamano. midhi godo nyime. Kamano. Samoro mana kwanyalo chako tich ma kama nichako karang'o? Nachako dwe mar ariyo 2012. Mano higa mar 2012. Yes. To samoro inyalo mana nyiso nyakwar Mgajwang' ni nichako nade, dibed ni ng'ato nopuonji koso en mana were mintiere godo? Ne antiere gi interest chakre the year 2009. Ne an gi osiepa moro mane ja saloon. Koro in most cases ka nadhi lime to nayudo ka en e saloon. Koro naneno ka tich manotiyo ne ber to ne en gi passion mar hero tijno. Koro ambe kanyo ema na discover ni ambe interest no nodonjona nikech ne wan osiepe mabeyo machiegni kabisa. Koro with time naduoga koro aketo full interest the year 2011 kadhi rumo. Koro nadhi apuonjora Beauty Point Town e boma ka Nairobi ka. Ting'eni bang' puonje ang'eni ok nichak achaka mana yier wich tichako achaka kamano. Yeah. Samoro nobedo nade? Bende itiegou e wi ji kata mana kapok iyawo kari? Okay, natiyo ne ng'at mane puonja tich. Okay, ne antiere gi mentor na moro bende ma ne en osiep yuora moro. Koro ndalo mane wachako kode ka koro asewuok e classes, koro okawa ka gima otimona attachment. Oruma. Oruma kaendi. Koro atiyo kode for quite some times ma though ne nachako gi suko yie wich wuon wuon. Asuko gimoro amora. Obed braids, obed weaving, obed gimoro amora. Koro ndalo mane wadhi mbele kode gi tich, nwaduogo na advance matin kayudo ka koro an maber ma adhi amanyo tich town. Atiyo Kenya Cinema, saloon miluongo ni Jawabu. Ma koro wachni ni kanichako in nichako achaka gi yie wich bang'e ang'e ni nitiere salunde mopogore opogore. Yeah, salunde mopogore opogore mek ji. Yeah, koro natiye ma ayudo ka koro nikech pile pile kimulo yie wich kamae to experience medore. Speed gi experience medore. Nitiere challenges bende mi encounter while time. Kapok wadonjo kata mana e challenges, ochopo nade ma koro sani in gi kari mong'ere kaka Pato Dreadlocks? Koro ndalo manatiyo town, ndalo corona, corona ma ndalo mane corona odonjo, ne en a little bit tough ma noketowa ma koro iyudo ka samoro inyalo kata a nono e saloon. Koro na seche mane adhi mbele gi tiyo ne ji to nitie gik manang'iyo. Otiyo gi products mage mabeyo, ere kaka onyalo mako client mondo client obed loyal kode, obed ng'at maber ne client mondo o maintain client. Koro nasomo gigo, nok asom tich kende. Namedora ujuzi e salunde ji to bende pod namedo kawo ideas. Koro ka nasekawo ideas mayudo ka koro I'm good to go, then namanyo kaka anyalo yudo capital. Koro nodhi ondika Kenya Breweries the year 2000. Matiyo Kenya Breweries for 3 years. Manorumo the year 2023. Then naamua mondo awe tich kenda ma ok nochunga e tich nikech naseyudo gima ne aim. Koro ka nayudo to even though ni ne en challenge nikech ok nayudo pesa manyalo romo. Koro kane ayudo matin to nitiere osiepna moro nwawinjore go iluongo ni Mark Oliech, en be en janyakajo. To no oamua mondo omak lweta kama ne ok anyal chope. Ma nokonya ma a end up ni ayudo equipments manadwaro ma a end up ni achako. Kar mithagri we koro kawuono abed jalweti. Koro kidwaro to amiyi. Erokamano. Kata kamano, ma koro ichopo ka. Koro Pato Dreadlocks niyawo karang'o? Ayawe tarik 12 dwe mar 9 2023. Yeah. Wuoth osebedo nade? Wuoth osebedo matek, matek kabisa cha. Ma nochopo kamoro ma nadwa kata loro. Nikech kaendi ok adak koni, ng'at mong'eyo tija koni ne onge at that moment. Bende antiere gorofa, nitiere ng'at mantiere gi saloon pinyna. Koro ne en tich matek kabisa mondo ne a manage mondo a convince ji odonji e salunda oidh gorofa. Mabi malo ka. Nikech nichako mana gi dreadlocks hie koso nichako mana gi yie wich Koro ka mamoko? Nasetieko tije e saloon ng'ato, naduogo ahero tije dreadlocks nikech nayudo ka tij dreadlocks ne dhi koda maber in a way ni inyalo time in a short period to miyi pesa ma ok rach ahinya. Koro na a decide ni mondo atim dreadlocks, even though ne na kaka nachako to nachako gi nyaka yie wich matin, but koro ne jo yie wich ne tin nikech sani king'iyo tiyudo ka tije dreadlocks, iyudo ka ji mang'eny okete nikech oyot maintain, en mana chieng' mikete no ema okostie. Yeah. To koro kata mana ka penjo, nikech sani koro itimo kata mana dreadlocks, alwora ma ka oganda oketo dreadlocks, nikech nyaka ibed mana gi dreadlocks oko ya ibi e saloon. Yeah, mano adier. Koro ji nosewinjo umba mang'eny ma aseketo ji mang'eny ma kata alwora mantiere kae, kata kichung' e dhot sani kae to anyalo point ni at least ji ariyo mantiere gi lweta, yeah. Kamano koro ji mantiere around ka gibiro kata losogi. Dibed ni en trend manyien ma sani koro mine, nyiri, aneno kata mana wuone, joma chuo bende odonje, bende suko wige. Yeah, to kaendi an mana gi clients machuo gin adek kende. Jomodong' gin joma mine te nikech chutho chutho joma mine ohero ka wan ema walosogi. Giwacho ni walosogi maonge gi chuny moro mar to. To kendo ne nitiere ng'ato nopenja ni ang'o momiyo an aloso go to an aonge go. Ma mano ne penjo ma bende ne ber sana, lakini nanyisogi ni mara en talent. Kata ka nasome to en talent nikech ne en gima ne ok opuonja ni koro adwa bet e klas. Kata ka ne an kama nipuonje ji, an ne mara nopogore. Iyudo ka an nadonjo adonja to kosesiemna tatime. Koro mano ema nomiyo a discover ni en talent mara. Nikech ne ok a struggle ng'eye. Iwacho ni joma nyiri ohero ni chuo losogi, to chuo dong bende samoro ohero joma nyiri maloso, koso miloso? Emomiyo antiere gi nyako. Maloso gi. Koro joma chuo kobiro to ng'ama nyako ema loso. Kamano. Mana kamano. To koro achiedh nade osebedo mage samoro? Ne en kaka achako nyisi mokwongo ni nobedo matek sana mondo ayud clients nikech atiyo gi fare kawuok ka, ok adak machiegni, to iyudo ka bende samoro pesa mar rent inyalo kata koso nikech ka mae koro e gimoro amora tich naweyo, koro mae gima ne ategemea chien gi mbele. Koro iyudo ka ne en gine matek sana, ne en tich matek sana mondo imanage yudo ng'ato ma bro advertise. Koro nanyiso Nyasaye ni koyie to ng'at achiel mobro miya no abro loso maber mondo obed example ne jomoko. To I thank God ni mano notimore. Kaka nayudo ng'at mokwongo, ji ariyo, ji adek, koro na hakikisha ni I give my best e wi ng'ato ang'ata mobiro eka mondo koro achop kama antie kawuono. To piem chal nade kae? Piem to ntiere, lakini wawacho ga ni ng'ato ka ng'ato nigi gweth mare. Koro ka Nyasaye opango ni mari, to kata ibed mana odiochieng' te, to mari nyaka ang' bi. Kata ubed mana salunde 80 kamoro achiel, to mari ang' bi. Kendo gima nyalo konyi kendo about piem en ni kaka ibiro wuoyo gi customers gi, clients, kaka iwuoyo gi clients gi, kaka ibiro handle gi, services gi, to gi products mitiyogo. Nitiere challenge kar products gi services. Iyudo ka kaka an nyaka nayaw salund ni atiyo gi wax ma black kende. Wax ma black nitiere gi advantages ge. Iyudo ka kaloso go wi ng'ato ok obi onge gima ibiro neno e wiye nikech en orateng' ka yie wich. Koro ibiro yudo ka in most cases onge ng'ama biro ng'eyo kata ni nolose gi wax. Mar ariyo, iyudo ka kata kaka iluoko ng'ato, luoko to gi kaki confidence mari kidwa mulo yie wi ng'ato bende ofwenyo ni ng'ani en ng'ama competent. Koro iyudo ka mago gik machangia. To samoro challenge moro dibed ni kata mana loso nikech yier wich ma kama, nikech aneno ka magi ang'e ni kwadhi mbele ibiro bedo kinyisowa types of dreadlocks mantie. To chung' samoro kuom seche, nikech dreadlocks baneno ka kawo sa. Mano adier. An achung' ga the whole day. Actually anyalo chung' kata 12 hours. Ma ing'iyogo? Ang'iyogo kabisa. Ma onge kamoro amora mawinje problem. Aseng'iyogo. Nikech 13 years down the line ok tin ahinya. Mm. Mano ng'eny. Koro ing'e ni ka dang' awach ni pok ang'iyogo mana riambo. Iseng'iyogo. Kabisa. To mana kaka nisewacho motelo ni ma en pok nikech Kamano. dreadlocks en art. Kamano. Kinyisowa types of dreadlocks mantiere. Dreadlocks wantiere gi types mang'eny though, but nitiere miluongo ni sister locks ma mano ilosoga gi natural hair. Koro kobiro gi yie wiye ni kaka en ni, obedo sections matindo tindo. But en okawo ga time mang'eny kaluwore gi process mare. Mano the first one. Nitiere natural dreadlocks ma mano en ilose alose gi yie wich, lakini ilose ma ichake direct. Mar sister locks imino imino. Mar sister locks imino imino. Nitiere sindane, en itiyo kode gi sindan eka ikete. Koro natural titiyo atiya gi lwedo. As kasto koka wan gi starter locks. Nitiere starter locks ma mano koro ema biro bedo result mar natural dreadlocks. Kasto nitiere baby locks. Baby locks en mar ng'at ma yie wiye thindo thindo kabisa, ma pod thindo kabisa ma ok inyal ng'ino gi lweti. Koro entiere gima watiyogo raba moro, iluore iluore ni mobed ma, koro ong'inore ong'inore. Koro kowuok kokochako bedo dreadlocks at the end of it. Kasto koka wan gi artificial dreadlocks. Koro artificial dreadlocks ema chal gi maketo sani ni. En procedure mare nitiere mopogore opogore. Nitiere jok ma e salunde mang'eny gima koro miyo mara pogore gi mar jomoko. Salunde mang'eny ikete gi gima iluongo ni crochet. Obiro ywaye e iye ka kasto obiro chien ku. To an atwang'e atwang'a. Usi matiyogo ni en mar dreadlocks kende ma ok inyal yude kata e duka. Onyalo last for even 20 years e wiyi. Ok Mok onyal ochot. Ok onyal chot. Bo ok onyal kethore gi pi. Emomiyo ineno ka kata ka ng'ade to nyaka ti gi makas. Ok anyal ng'ade gi lweta, bo ok anyal ng'ade gi laka. Otek. Koro otek kabisa. Ma kata ka mistakenly ni aywaye marach to onyalo ng'ado kata it client. Koro nyaka ibed very careful kode. Koro mano gine ang'wen go are the most important one ma bende gine ma gintiere. To koro artificial locks miloso ni ma onyiew koso? Ah, ma aloso gi lweta. Atiyo gi fluffy kinky. Nitiere yie wich miluongo ni fluffy kinky. Anyiewo to acrochete kenda. Nitiere kaka ilose. Even though ni ilose to bet tek nikech onyalo kawo time. Lakini koro luwore gi kaka iseng'iyo kode. Ting'e ng'ato nyalo penjo ni nang'o omiyo ni kik inyiew moselosi nikech nitie ga moselosi tilos kendi pogruok ni kanye. Koro nitiere moselosi, nitiere pogruok. Nitiere miluongo ni soft dread, nitiere reggae locks, kasto nitiere moro miluongo ni natural. Gipogore, gintie types mang'eny though I can't mention them te. But king'iyo mos tiyudo ka gintiere gi disadvantages nikech king'iyo reggae lock, for example reggae locks. Reggae locks kiloso to pi oinge ok onyal last e wi client. Obiro tieko some months to kethore. To mae nyalo tieko kata 10 years e wiye ka. Onyalo tieko kata 10 years. Koro kata Miloso ni. Eh, maloso ni. En ok onyal kethore bo ok onyal change. Titimo ne mana maintenance. En itimo ne mana maintenance every month ibiro ka, koro maintenance luwore gi texture mar yie wi ng'ato. Nitiere ng'at ma yie wiye tek, nitiere ng'at ma yie wiye yom. Koro iyudo ka ng'ama yie wiye yom nyaka obi piyo piyo kapok dwe orumo mondo eka obed neat. To ng'at ma yie wiye tek onyalo bet kata dwe achiel kapok oduogo e saloon. Manyiso ni dreadlocks dwaro texture kaka ma Eh, aneno koro ka en iyudo ka texture texture ma ah, ah, ok ni nyaka ket inyalo kete e yie wich moro amora. Kata mana Kata, mobedo kata mantiere gi kem kata Oh. mane nitiere gi kem but agolo mamalo go to ok onyal affect anything en aena sawa otiyo atiya kamano. Koro en kisekete maber to koro obiro ga mana every month obiro abira to otimo ne retouch to waloko new style nikech tinde styles nitiere mang'eny kabisa. Koro iyudo ka tinde ober nikech ka chon cha iyudo ka ne styles tin. Koro ne iyudo ka ji ne ok ohere ahinya nikech ne onge styling. Tapenje nikech wacho ni ma nyalo kawo kata mana higni 10 kadhi wiye. Kapo ni customer ni ne wanool gi dreadlocks gi to ugonyo gi nade? Wanyalo golo. Unyalo golo? Igolo gi, yeah. Mok oketho kata mana wiye? Ah, ok kethi. Ah. Koro nitiere gimiluongo ni detangler. Detangler no koro ka wadwa gonye to ang'ado kama kuoyo ni. Nitiere gimiluongo ni seam ripper. Koro seam ripper no ema ng'ado go kama kuoyo ni. Kasto Mok ochodho wiye. Ah, ah, ok chodi. Emomiyo akuoye ka en round. Kinyalo ng'iye mos tibiro neno ka kuoye kowuok round kama. Koro kowuok round to ng'ade yot. Kichuoyo seam ripper no tong'adore e yo mayot. Koro omiyowa tich mayot golo molo moket gi crochet. Aya, kasto mar ariyo kisewicho detangler no to oketo yie wich bedo mayom. O moisturize yie wijno. Koro kata kichano to owuok mayom ok obi ketho yie wich. Ting'eni Patrick bende styles nitie mopogore opogore mago mag nyidende, mine, Kamano, kanyakla kod masani. nyiri. Masani. Kamano. Dwach nang' kaluwore koda trends masani. Kamano. Kaka jalno ma nitiere e pawni mar loso wich. Yeah. Nitiere. Gintie mang'eny kabisa ma an anindo saa 8 pile. Saa 8 mar otieno. Tichiew saa adi? To 5 5:40 asechiewo. Kaka kawuono ne an ka saa 12:03 to kama ae nyaka aidh mtoka abi kaendi gimoro dakika kata 30. Samoro nitie jam, nitiere samoro ma be gari nyaka pong' koka biro. Tiyudo ka an ema nindo late to an ema chiewo mokwongo. Nikech chutho chutho ka ok iketo kinda to ok inyal sudori. Kamano. Waloso na kotenore kod styles mago mag dreadlocks. Kamano. Nikech dreadlocks bang' no kuselose ok uwe aweya kamano. Nitie kata mana kaka Nyaka u lose. style gi. Kamano. Waloso na kotenore kod styling gi kama ni learn styles mopogore opogore. Koro styling ndalo mane atiyo ne osiepa moro Button Soaps Naivas, eh? Koro ka no style nikech wan ne pod ok waber ahinya ting'e ni client dwaro ni owuog kober. Ne nitiere challenges kar style kanyo nikech inyalo yudo ka client obiro gi picha to odwa ni owuog ka picha no. Koro nyaki mokwongo tik tik e styling nyaka ibed more creative. Nikech inyalo keto ne client style maber to kare style no ok donj gi face ne kata gi wiye. Koro antiere gi ability mar ng'iyo client gi wang'e gi yie gi wiye kaka obet, shape mar wiye, tang'iyo ni style ma kama kaketone to dhi donjo kode. Kamano. Koro Makoro for example kamiloso sani client nini koro inyalo ketone kaka style mane? Nitiere style mang'eny sana manyalo donjo kode nikech king'iyo Pat gine wiye. face mare en round. Koro face ma round no nyalo donjo gi style mang'eny sana. For instance, anyalo pimo ni apima kama, anyalo suke madiere kae, diere kama koro odong'ne. Amake diere ka, kasto nitiere gimiluongo ni petals, iluongo ni flower, mwakunjo wakunjo kama. Taketo ne diere ka, kasto chien ka, atwiste ariyo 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 ka mar piece cha. Tatweyo piny kae. Nyalo save for one month to ka ok okethore kamoro amora. Mo oduog ka en kaka na agole. Koro gima dhi miyo oduog aduoga e saloon, style cha ok bi kethore. Gima biro miyo oduog e saloon en growth mar yie wich. Nikech sama wadhi mbele gi dreadlocks tiyudo ka yie wich ginega dongo. Actually artificial miyo yie wich dongo sana. Odongo yie wich kabisa. Makata jok ma hairline gin owuok nong'adre. Iyudo ka hairline duogo. Aparo ni duogo nikech koro ok expose wiye ne liet. Yeah, kasto kendo gi wax. Wax be konyo at some point. Dongo wich. Iyudo ka yie wich dongo. Kamano. Kasto bende nitiere lwedo moko bende ma nyalo miyo wiyi dongi kaluwore gi procedure motiyogo. Kaka an ok ati gi kichanu tins comb kaloso. An atiyo atiya gi lweta naturally kamano. Kamano. To magi duto style madonjo gi face mar ng'ato, mago ipuonjori ni wuon king'iyo ang'iya ji koso? Yeah, nitiere seche moko ma kata kadhi kata e kanisa tang'iyo ng'ato to koro nikech gino nitiere e chunya en talent na. Kang'iyo kamae tabro ng'e kete ma kang'iyo ng'ato maneno ka style ma okete ber then ang'iyo face mar ng'ama aneno. Koro amak kasemake to koro abiro abiro aketo ng'at machielo ma ang'eyo ni chal face ne chal kode to it's really working. Odiochieng' kodiochieng' en ipuonjori gima nyien. Mano e ber saloon. Nyaka odiochieng' kodiochieng' ipuonjri gima nyien. To kipuonjori gima nyien Ber kabisa nikech imiyo client confidence mar wuotho. Owuotho kojachir kong'eyo ni ilosa maber. Ma iyudo ka kata ng'ama loso sani ni owuok mabor sana. To en ok en kata customer na. En ng'ama obedo referred gi ng'at mobet piny kanyo. E, koro mano ng'at mana loso. Koro kelo wadgi mana nikech atimo ne style gi services maber. Kamano. Tapenji. Mar mondo mi ng'ato ong'e ni Patrick ni oko ka, Patrick timo tich maber ma kama, i market yourself nade? Antiere TikTok, antiere Facebook, antiere Instagram, antiere nyaka YouTube kamoro amora. Iluonga ni Pato Dread, ok dreadlocks koro. Dread. Koro matiyogo kaka ndiko tisada ni gi chien kanyo. Mano e kaka iluonga kamoro amora. To kama akete e wall ga te ibiro yudo namba na an gi nembni 2 kende mar Airtel gi Safaricom aketo gi e wall kanyo. Koro yuda yot. Kasto bende 70% mar clients ga gin referral. Yeah. Koro, Ang'e ni biro bedo kimiyo namba kwadhi kwatieko. Kata kamano, mar mondo mi ng'ato maintain dreadlocks, nikech nitiere dreadlocks ma natural gi koro ma artificial kaka miketogi. Ere kaka ng'ato nyalo maintain dreadlocks? Dreadlocks berne en ni mokwongo ok onego bed ni iweyo koth goyi kode sana nikech nitiere reaction sama koth ogoyi to ing'e ni koth en distilled water. Koro koromo gi chemical mag gik mwatiyogo gi nikech nyaka iyud ka wax no nolos gi chemical moro ineno. Koro reaction no gi liet. Koro gimitimo mokwongo tik tik yie wich onego bed ni iluoko maler kabisa gi pi mang'eny to gi sabun maber. Nitiere sabun moko ma manyalo ketho ni yie wiyi. Koro mondo i maintain idhi kama ibiro losie gi sabun ma genuine maber kabisa kasto iluoki maler. Mar ariyo, ibiro maintain gi inyalo nyiewo spray kata mafuta, nitie mo moko mag anti dandruff miwicho ga. Koro mano be nyalo konyi maintain. Koro mano ka koro in e ot. But kidwaro maber ka samoro koth nogoyi accidentally, inyalo kawo law ma kitamba kama kata face towel to ichwako pi maliet kabisa tikete. Koro iywego spaces mantiere nono nikech nitiere ka ko style to nitiere kuonde madong' nono ga. Koro spaces go eko manyalo miyi igwonyori, iyweyo gi pi maliet maber kokiwiche spray kata mo eka koro ikonyori. Koro gine buru ka wuok e scalp nikech scalp ema react ga mostly. Patrick, kodhi nyime gi twak marwa, nikech ang'e ni keto locks, nikech kaka okawo thuolo, kaka ichung', nengone to chal nade? Keto, maintaining? Koro kaendi wadhiga sana sana gi kama ji nitiere. Ing'iyo ga area ma intiere, lakini artificial locks waketo gi siling 4,000. 4,000 no gimoro amora en mara nyaka yie wijni. En obiro gi siling 4,000 gi wiye kende. Gimoro amora en inclusive. Luoko, styling, timo gimoro amora nitiere e 4,000 no. Mano artificial. To mano madagi kata mana kuom thuolo malach. Mano koro en gima nyalo teri kata for the longest time midware. Ka inyalo tiyo kode kata higa achiel kata higni 2 kaka chunyi dhi dwaro. Nikech bende ing'e ni nitie jok moko magombo ni oduog ochak osuk kendo. Koro kodwa ni oduog osuk kendo to onyalo biro wagolo to ochako wuoth kendo manyien. Waluoko to wachako manyien. Mano mar artificial. Natural locks mana nyisi ni en walose alosa gi yie wiye kende. Nitiere product miluongo ni herbal. Atiyo gi natural product ma nitiere okike gi mo kich gi modhi moko mag dreadlocks ikikego. Koro en kolose gi mano to omako piyo, konye mondo omak piyo. To iyudo ka bende en ok en expensive ahinya. En ka koro an tachake gi 2,000 shillings, 2,000. To waxing wawinjo ni iketo ga bende yie wich. Donge mae wax Mano no, ema itimo. En ema watimo. Koro kasekete kama, kaka koro akete ni, to ang' adhi aluoke Kasto koro amine gi wax. Koro kasemine gi wax, koro owuok ka en neat. Kasto owuok kowiyore. Koro kowiyore, koro yot mondo timne styling. Kamano. Ma koro ma nyalo kawo thuolo maromo nade mar mondo mi rum? Kaka sani to antiere gi speed mantiere malo sana ma anyalo lose gi at least 2 to 3 hours. Oh. Yeah. To chon kane pok abedo gine ahinya, nanyalo lose kata nitie jok manyalo lose kata the whole day. Yeah. En ga gi process maduong'. To Patrick, jok madwa loso wax, jok madwa mino wigi, Kamano. kama ilosogi, Kamano. giyudi nade? Inyalo mana chiwo negi namba. Namba na anyalo miyogi, anyalo some. To bende yude yot nikech kimanyo Pato Dreadlocks kamoro amora, sana sana TikTok gi Facebook, sana sana an ga more active kayudo nafas, nikech iyudo ka seche moko bende abedo booked karibu the whole day. Koro mondo iyuda, inyalo gochona e 0745. Mano namba mar Safaricom, 0745 90 1163. 0745 90 11 63. Mano bende inyalo yudago e WhatsApp. Kendo antiere gi namba mar Airtel ne jok mohero Airtel, 010 44 89 830. Anwoyo, 010 44 89 830. Koro mago nembni ariyogo inyalo yudago anytime, inyalo gogi sa asaya nikech mano mano e tija, mano e gima atimo. Koro sa asaya achalo soja, mano e bundena. Erokamano ahinya. Kata kapok watieko, an gi producer na moro ka ma aneno ka nigi dreadlocks En ma gi mare dreadlocks, mare kamano. mosebedo godo kuom thuolo malach. Koro en madwa ni obi ka kesi biro bedo kinyiso pogruok Kamano. ma bende nitiere donge. Kamano. Aparo ni nyakwar Mgajwang' mar mondo mi ne kit pogruok mar artificial gi dreadlocks ma hie hie ma producer nani nitiere godo. Ang'e ni pap koro en mari pacho mar mondo mi lernegi. An apana biro bedo ka sudo mabor matin mar mondo mi itang'negi donge. Kamano. Samoro Liz nyalo sudo kamae. Ka wang'iyo dreadlocks ariyogi to ibiro yudo ka maendi gi ma en a little bit soft, oyom, nikech ma koro ema natural mar yie wiye, to maendi osekawo higni mang'eny kabisa. Inyalo penje ni osekawo higni adi wi? Jaber, ma osetieko higni adi? 6. Intiere gi yie wich maber nikech odongo piyo. Nitie jok mantiere gi yie wich mag higni 6 to ok chop kama mari nitie. Koro tiende ni yie wiye, texture mar yie wiyi ber sana. En yie wich madongo piyo. Nitiere ma wiye tek ma ok dong haraka. Koro king'iyo ma, tibiro yudo ka chakre piny nyaka malo giromre. Koro kobiro gi mwisho kae kiyudo ka bet otin, ma mano kama nochakego. Aya, kendo gima mar ariyo, king'iyo ma, maendi en rough matin nikech en artificial. To maendi en soft nikech oyom, nikech en mar yie wi ng'ato. Koro mano e tofauti margi. Kidwa ng'iyo koro pogruok margi, iyudo ka en kamano. Aya, mare ni endi inyalo yudo ka inyalo wicho dye ma, inyalo loko ne rangi. Ma inyalo lok ne rangi, to ma ok nyal lok ne rangi. Ma kadwa loko rangi to nyaka anyiew moro eka chomo ka. Rangi no anyiew koka chomo ka. Maendi ok kete rangi, ok makre nikech en fluffy. Koro kaka nawacho ni natural en inyalo keto ne rangi moro. Kata sani kodwa ni waloke obed maroon, wanyalo dhi to wanyiewo dye mar maroon gi bleach. Wakwongo wawicho ne bleach komonde piny ka. Sana sana ahero ka iketo ne client rangi moro, tiketo ne e tips. Tips en kama chakre at least kama. Ok onego obed maduong' ahinya. Kik obed e nus ne, to be kik obed mathin ahinya. Koro at least kama rom kama, en wanyalo loko ne rangi. Inyalo timo ne bleaching tiwicho rangi no endo, then koro kumodong' ni bet marateng'. Kuendi oloko kala. Jomoko to nitie madware kata rangi te. En mako, mondo mak rangi yot, mano natural. Lakini ma e, nikech en artificial molos alosa, iyudo ka ok onyal mako rangi. Koro en kadwa loko ne rangi nikech embo inyalo yudo gi e kalas mopogore opogore. Nitiere namba mar 900, nitiere namba mar 27, nitiere namba mar 133. Koro en kidwa lokone to nyaka inyiew rangi machielo no eki ichome ka. Embe ilose alosa yore kasto abiro achome ka to ok akete mabor embe. Embe ikete aketa e tips eka obedo majaber. Ka ok iketo ne tips niketo mabor ahinya to obiro neno mararacha. Koro mano e pogruok margi. Kendo bende maendi maintain yot nikech en inyalo kata luokori aluoka kode timake e diere kata idhi. To maendi kogonyore to nyaka oduog e saloon machak atimne retouch kendo eko gine eko onyalo wuok ka koro en neat. Kendo ma bende loso yot. Ma natural ni en lose yot nikech koluoke topogore kende. Iyudo ka diere lines gi opogore kendgi giwuok makoro iyudo ka spacing no mi tich mayot ma kiwicho wax tiyudo ka koro owuok achiel achiel. Koro mano e ber mar natural molo artificial. Lakini koro artificial bende embe ober nikech koseng'iyo ka koro oselose onyalo tieko dweche moko kaluwore gi yie wi ng'ato onyalo tieko dweche moko kasto bang'e koro kosemako koro chalo dreadlocks koro iyudo ka embe lose yot. Lakini sani koro ka wadwa pimo ma gi ma tiyudo ka ma loso yot molo ma. Ma maendi anyalo loso gi 20 minutes kende. To maendi nyaka ang' atiek gimoro 30 to 40 minutes kadhi mbele kata 1 hour and so. Pato, penjo machielo mang'eni nyikwa Ramogi Ajwang' bende samoro deher mar mondo mi apenji. Nisenyisowa kaka artificial locks ng'ato koolo godo to nyalo golo. To mar Liz niero onyisowa ni how higni 6. Ento koro kojony gi marane bende nyalo wuok nikech Embe ma koro inyalo gole. Embe inyalo gole. En mana ni koro en mare nyaka ng'adre matin. Nikech gimomiyo nyaka ong'adre, king'iye kama tiyudo kotwere sana. To koro kaka kotwere no to gik ma motwego mago e kaka nodongo. Ndalo modongo cha to kwatime ni i to gigo tweye. Koro mondo ing'ade te chakre mwisho kaendi nyaka ku mondo ichane nitiere mabiro wuok lakini pod embe onyalo dok adoka mwachak wachan yie wiye moduog manyien. Kamano. To mano gole kawo thuolo maromo nade? Onyalo kawo kata the whole day. Gole. Gole ok yot ahinya. Okawo time kendo odwaro a lot of patience. Kamano. Ma kawuono Liz ni kowacho ni nikech magi nikech awacho kata mana ni higni 6 samoro nyaka Ramogi Ajwang' kapo nono ni dwaro mar mondo wiyi dongi. Ma en yie wich ma komako to diwe mana ni peace. Kamano. Ober kabisa nikech nitiere style kaka niwinji wacho style cha. Nitiere ma official, nitiere ma casual, kasto nitie be minyalo tiyogo e official na casual e time achiel machal. Kamano. Pato kwatieko wachni mogik ne nyikwa Ramogi Ajwang' mana neno okinyi ahinya ahinya jok ma bende samoro wacho ni paw saloon kata mana beauty gin mana mag nyiri samoro sani koro chuo be o dominate space no diwach nang'o? An anyalo wacho ne nyakwar Ramogi Ajwang' ni onge tich ma mar ng'ato nikech kata king'iyo tinde piny masani wamanyo kama wanyalo yudo. To kiyudo kama ne gweth ma Nyasaye omiyi, tigo. Er ma intiere go no eka mondo Nyasaye ogwedhi. Ti gadiera, kik ikete miriambo ni seche ma koro aloso ka to koni aketo madongo dongo ka aloso maber mondo client na onen nalose maber. Mano iseketho tich. Nyaka ibed bende gi duol maber miwuoyogo gi jogi mondo eka gibed kodi e kamoro achiel mondo ka ng'ato wuok to kendo nyaka i make sure ni satisfaction mar client nitiere iketo e namba achiel e gimoro amora mitimo. Nyaka ilose mowuok kober nikech an inyalo yudo kaka style ng'ato ma ok omore tagonyo machak manyien. Koro tich en aena tich ma kata sani iyudo ka joma mine be riembo gari, riembo trailer. To chon ne wawacho ni gin mag joma chuo. Koro onge tij ng'ato. To ne rowere mayiero tich nikech an be aneno ka in youth ne mayiero tich samoro ok dwa tich matek nikech iwacho ni ichungo kata mana kuom seche 12. 12. Koro en an gima anyalo nyiso jok mantie oko ka ni onge tich ma yot to onge tich matek. Kamano. Kiyiero gima in go to ibiro toboa to ichako mana gi matin nikech donge ambe nachako mana gi mar ng'ato. Sani e koro antiere gi mara. To nikech nahero gima ne an go. Manatimo. Koro, koro ereno e gima mokwongo. Mar ariyo, kik iyier nikech nitiere jok mosomo engineering to sani gitimo mjengo. Koro iyudo ka gima chunyi dwaro cha, tim ma chunyi dwaro no. Kik itim ni adwaro mana somo. Mano nyalo konyi kabisa. Dong koro kwatieko, nyisgi, parnegi ni Pato Dreadlocks ni kanye, simbi ong'we yamo, imigi namba kanyakla kod mbui miyudorie. Kamano. Koro nyikwa Ramogi Ajwang', an ayudora ka ung'eyo Embakasi East kama iluongo ni Don Home. But Don Home, kitieko atieka stage mar Don Home, to next stop iluongo ni Kware. E the first flyover kia Don Home. An kanyo iyuda e dho stage kanyo e tie flyover no, ma ka in e wi flyover, tibro neno bana mara ondik ni Pato Dreadlocks maduong' kabisa. To bende kinyalo manya ka in mabet mabor matin, inyalo yuda e TikTok, iluonga ni Pato Dread. Koro e TikTok koro ok en dreadlocks, koro en Pato Dread kaka andiko lawni. Mar ariyo, namba na mayudore sa asaya, an gi nembni ariyo kende, abro somonu. Mokwongo en mar Safaricom, en 07 45 90 11 63. Mano mar Safaricom. Kendo anuoyo 0745 90 11 63. Airtel en 010 44 89 830. 010 44 89 830. Inyalo yudo anytime kigochona kamoro amora tibiro yuda mondo atimni justice kaka joweteu ma sani koro rito ka. Kamano. Erokamano ahinya Pato, agoni erokamano ahinya kuom rwako salundi kendo nyisowa kit pok ma bende itimo okinyi ma kawuono. Kata kamano nyikwa Ramogi Ajwang', koro ineno kapo ni idwaro dreadlocks, shortcut bende antiere go. Liz donge e mara ni hao higni 6. To ma inyalo kata mana kawo gi odiochieng' ma kawuono. Olokora mana mar Liz ni, dong' ma be depend gi bor. Anyalo mana kete mabor to pod chalre achala. Koro Liz obed gi mare mar 6 years, in ibed gi bende mari mar odiochieng' achiel to olo ma gi bor. Kata kamano pogruok en geno mara ni neno nikech pogruok bende nitiere. Mana kaka nisewacho mara to ma soft. Koro nyaka Ramogi Ajwang' agoni erokamano. To bende agoyo erokamano ne Liz. Liz en producer marwa nyaka Ramogi Ajwang' mar pok opogore. To bende wantiere gi client Doreen. Doreen, asante sana. Amunelewa hii lugha yetu. Ailewi, but asante sana kwa kutukubalia tukuuse kama sample, si ndio? Kata kamano nyikwa Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano kuom kete e chenro mar pok opogore. Kaka pile, warad kendo juma manyien, chieng' tich ang'wen, chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'awo. E lwasi mar ohala, kio mar ng'iyo chien ema kinde duto liw moloyo kio mambele. Warren Buffett. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. People to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ni ohala ka utimo kanyachiel to ubiro joma oherore. Daher nyiso johala wadwa ni her gir johala wadu man bathi. En bende oher mari, eka ohandu biro dongo maber. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. An Rosemary Ogonya, gimondo iyud wendani kaka Skiza kod ni, di star 8 1 2 star 7 8 4 hash. To parie niya, Ramogi TV en od jower duto te. Nyakwara Mugajwang' dakika en 19 tok saa 3 mar okinyi machiegni chenro mar mbako romo machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Kata kamano antiere kae mar mondo mi ami chal mar fwambo kama bang'e ibiro bedo ka iyudo twak e chenro mar mbako romo. Chal mar fwambo gin weche mwaluwonu achiel kachiel e kor gwenge duto ma pacho kae. Ka wachako chal mar fwambo okinyi ma kawuono jagoro mongirore e migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae mano Raymond Omolo obiro bedo koyango mano draft public benefit organization regulations mano mar higa mar 2025 ka bende nyasi ma kamano osechakore ayanga Kenya Institute of Curriculum Development KICD e kaunti ma Nairobi kae. Ka bende Public Benefit Organization Act mano mar higa mar organization regulations mar higa mar 2013 en mano ma bende geto neno ni migepe mago ma ok mag piny owacho obedo e bwo mano public benefit organization mane chenro mabende oyango odiochieng' ma kawuono. Jafwambo marwa e kaunti ma Nairobi kae Efi Nyakidi osechopo e nyasi ma kamano kendo bobedo ka oyangonwa matut kotudore kod gigo matimore mano KICD bore Nairobi kae odiochieng' ma kawuono. Wach machielo mabende waluonu en kotudore kod bero lwasi tich ne obila e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono ogai mar obila mano kotene kanyo kod jolupne mano moting'o kanyo Gilbert Masengeli kaachiel kod Eliud Lagat odiochieng' ma kawuono kaachiel kod obila mamoko mang'we mawuok e bad migawo mar obila mago mochung' ne timo nonro e pacho kae kata Director of Criminal Investigations kaachiel kod regional and county commanders kata county commanders duto mawuok e counties mopogore opogore odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo mar mondo mi giyangane mago lokruoge mopogore opogore minyalo tim e sekta mar obila mabiro bedo ka miyo obila lwasi makare mar tiyo ne jopiny e yo maber. Ka bende igeno ni mano jatend duol mochung' ne okinde e pacho kae LSK bende biro bedo ka yuoro e nyasi makamano matimore odiochieng' ma kawuono. Ka bende nyasi makamano timore National Police Leadership Academy mayudore Ngong' e kaunti ma Nairobi kae. Gi sani chenro makamano osechakore ayanga kendo jolup ogai mag obila mano Gilbert Masengeli kaachiel kod Eliud Lagat mana kaka asenyisi osechopo kanyo achiel kachiel okinyi ma kawuono mar nono ni to gin lokruoge mage minyalo tim mar neno ni obila obedo kod lwasi makare ahinya ahinya te kinde ma gitiyo ne jopiny e pacho kae. Wach machielo mabende waluonu muneno kae ma en jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae Julius Migos Ogamba. Okinyi ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono kar saa 4 mar okinyi jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae Julius Migos Ogamba obiro bedo kochopo e nyim kamiti mochung' ne wechego mag somo e pacho kae ka bende romo ma kamano biro bedo ka timore Bunge Towers. Migosi Julius Ogamba biro bedo ka chopo kanyo mar mondo mi oduok ane penjo ma koni kod kocha kotudore kod moko kuom gigo modwaro mar mondo mi ober e sekta mar somo e pacho kae. Bang' ka jatend migawo mochung' ne wechego mag somo osechopo e nyim kamiti ma kamano, duol mochung' ne wechego ma kata duol mochung' ne ndiko jopuonj e tich e pacho kae TSC bende biro bedo ka chopo mar mondo mi gin bende giduok ane penjo ma koni kod kocha kotudore kod mago gik ma gisebedo ka gichwalo ne od bura ni gidwaro noket kare e yo maber. Kopogore kod mano, duol mochung' ne ndiko jopuonj e tich e pacho kae TSC bende odiochieng' ma kawuono kar saa 6 mar odiochieng' ka gisewuok romo kod komiti mochung' ne wechego mag somo e pacho kae, TSC bende biro bedo ka romo kod Constitutional Implementation and Oversight Committee ka bende romo ma kamano mana kaka asenyisi biro bedo kar saa 6 mar odiochieng'. Gibiro bedo ka gitwak kotudore kod kwayo mopogore opogore ma TSC osebedo ka chwalo ne kamiti ma kamano ahinya ahinya to mar nono achiedh nade mopogore opogore ma jopuonje osebedo ka kale. Mago jopuonje ma opuonjo e kuonde kata e gwenge ma ongoro, gwenge ma kinde mathoth iwacho ni gin hardship areas. Gibiro bedo ka giromo kod kamiti ma kamano mar mondo mi gine ane ni to gin yore mage minyalo ket godo e tim mano tieko achiedh nade ma koni kod kocha ma jopuonje jakale ahinya ahinya te gwenge ma gipuonje to gikale matek ahinya, obed gwenge ma jabedo kod nok mar arita kata gwenge ma jabedo kod wanyalo wacho nyalo bedo kod oro kaachiel kod ngaji. TSC biro bedo kachopo e nyim kamiti ma kamano mar mondo mi gine ane ni to inyalo tiek nade achiedh nade ma kamago ma jopuonje kale. Wach machielo ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono, wang'eyo ni e kinde mokalo chien ne wawinjo midhiero mopogore opogore mane okwako od thieth mano mar Mediheal. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono kamiti mochung' ne wechego mag thieth e od bura mamalo biro bedo ka chako ndalo 90 mano mar kawo pach jopiny mano kotudore koda wanyalo wacho ni weche mane liekore ewi wanyalo wacho ni transplant kata keto ne ng'ato nyarogno machielo e od thieth mano mar Mediheal Group of Hospitals. Wang'eyo ni kinde mokalo chien niwinjo sigana mopogore opogore makata wan bende ne wakelo mano manoluoro od thieth mano mar Mediheal. Mano emomiyo komiti mochung' ne wechego mag thieth kochakore odiochieng' ma kawuono gichako ndalo 90 mano mar kawo pach jopiny ewi wechego miwacho kanyo kod dho ngere ni gin malpractice kaachiel kod ethical breaches mane nyalo bedo ni od thieth mano mar Mediheal kata weche okenge kata chike ma ok negi mane ok giluwo e yo makare e kinde ma koro ne gitimo mano bero mar nyarogno e od thieth mano mar Mediheal. Wach machielo ma bende waluonu gin weche ma otudore kod budget e pacho kae. Wang'e ni juma manyien ema jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae biro bedo ka somo ayanga budget ma kamano. Kata kamano nyaka sani koro nitiere paro mopogore opogore mosebedo ka wuok oko ahinya ahinya kowuok e report mano ma yande ogol kanyo mano wacho ni mano kamiti mochung' ne wechego mag budget e pacho kae nosegolo report margi mano kotudore kod budget mano mar hik omenda mar 2025 2026. Kata kamano riwruoge ma ok mag piny owacho mano moting'o kanyo Mtoto News kaachiel kod riwruoge mamoko odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gigolo pachgi kotudore kod report ma kamano mano report ewi budget mar hik omenda mar 2025 2026 ma koro sani ochwal kod kamiti mochung' ne wechego mag budget e od bura. Ka bende gibiro bedo ka ging'iyo mano budget ma kamano ka koro ging'iye kotudore kod wechego mag ratiro mag nyithindo ka bende budget ma kamano obiro bedo koketo maino mare e weche mamulo weche mag nyithindo, bed wechego mag arita mag nyithindo, wechego mag somo kata wechego mag thieth. Ka bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giyango kapo nono nitiere gigo ma report ma kamano komulo to maduong' ne ka gin gigo mamulo ngima mag nyithindo e counties mopogore opogore ma pacho kae. Wach machielo ma bende waluonu e county ma Migori odiochieng' ma kawuono otudore kod wechego mag kwedo bembo mag nyithindo ma koro nyaka sani jafwambo marwa e county ma Migori George Juma nyisowa ni osebedo kamedore e county ma Migori. Mano emomiyo mano technical working group makedo kod lwenje mag kit chwech e pacho kae odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitemo mar mondo mi giyangane tie wach kotudore kod bembo mag nyithindo ahinya ahinya to mago manitiere e bwo higni 5 mano e county ma Migori kaachiel kod neno kaka ginyalo kedo kod lwenje mag kit chwech manyalo bedo ni nitiere e county ma Migori. Ka watieko chal mar fwambo kinyi ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono chieng' tich abich tarik 5 higa ka higa mano chieng' tich abich tarik 5 dwe mar 6 higa ka higa piny ngima jadhialo odiochieng' aluora. Ka odiochieng' ma kawuono nyasi ma kamano ibiro bed ka itimo e counties mopogore opogore. E county ma Mombasa jafwambo marwa biro bedo ka yangonwa kata luwonwa weche motudore kod odiochieng' aluora. E county ma Kisumu e kar dak ma Nyalenda bende nyasi mano mar hingo odiochieng' aluora biro bedo ka timore e kar dak ma Nyalenda. County ma Homa Bay bende jafwambo marwa biro bedo ka luwonwa weche motudore kod odiochieng' aluora. Ka thuon wach mar odiochieng' aluora ma higani mar 2025 en kotudore kod kumo tiyo kod gige plastik e pacho kae. Kanyalo mana wacho kod dho ngere ni en putting an end to plastic pollution. Wang'e ni gige plastik jahinyo aluora ahinya. Mano emomiyo kinde mathoth itemo mar mondo mi ogo okenge mopogore opogore mar neno kaka inyalo kum tiyo kod plastik e pacho kae. Jofwambo magwa e counties mopogore opogore biro bedo ka luwonwa nyasi ma kamano e gwenge mopogore opogore mar mondo mi wane ane ni to jopiny keto maino mane ahinya ahinya to e weche ma otudore kod rito aluora. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono anyisi ni akelo ni mana chal mar fwambo kama bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka tayi e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo ma adundo gi sani bang'e to ibo bedo ka iyudo twak. Imedo mana kete e Ramogi TV kik idhi mabor. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kare, nyisa, ah? Mama, nyathina, Nyasaye kawuono resi. Biro bedo makare. Nyathina. Weri koda, weri koda. Nyaminwa kod owadwa pod omoko e mach. Kare, wabiro resogi. Kik ide wadhi resogi. Timuru piyo piyo. Wadhi resogi mana sani sani. Adwa ni mondo inyisa ka un ung'eru ga chon. Ah? Ung'eru kuom thuolo maromo nade? Nikech chal ka gima un ne un ji ariyo gi useng'eru kuom higni mang'eny. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni a boy handsome mandawe Roji bed and breakfast. Luonga ni DJ Koloko instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro manga jwang' Friday supu zo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize Kaler te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en shoya shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana e Ramogi TV. Nyakora mogi jwang'a yore kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro en mar mbaka oromo chako sani ayanga kwarango kaka ida non budget kod paro mano mar chik mar omenda mano kama mantiere kodi kaachiel kachiel gik mathoth mantiere kama luwo odiochieng' ma kawuono to chung' nade gi jogo mantiere e sekta ni an gi thuolo mar twak kaka kod jolony e weche mag loso budget kod lony e weche mag uchumi kawuono warang ane ni budget ni to biro kuomi nade japiny kama intiere to mimedo gi imedo gi nang'o rode magi midino ka nitiere weche mag austerity kata rido okanda itimo gi e yo machal nade. Antiere ka kod welo adek, adhi miyogi thuolo mar mondo mi gimoso achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono okinyi ni ka wantiere e chenro mar mbaka oromo ka wantiere kodgi kaachiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang'. Antiere ka kod CPA Julia Ohore ma bende wan kode kaachiel kachiel. Julia oyawore kendo machiegni mose oganda wa okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas, kaka isewacho nyinga, oyawre uru nyikwa Ramogi, ageno ni unenowa maber kendo uwinjowa. Nyinga iluongo ni CPA Julia Ohore. Ageno ni wadhi go mbaka maber. Erokamano ahinya kendo machiegni ahinya ka wantiere kar ka bende nyakwar Ramogi Jwang' ka kod Stephen Osedo. Stephen Osedo jalony e loso budget. Stephen oyawre kendo machiegni Ramogi TV kawuono. Oyawre ahinya Cleophas and oyawre uru jothurwa. Ageno ni twak ni ber kendo biro sa maber ma koro piny te focus e weche mag loso budget. Erokamano ahinya. Kendo kama chielo nyakwar Ramogi Jwang' adhi bedo kae kod CPA Evans Ogutu ka entiere county ma Migori okinyi ma kawuono. CPA Evans Ogutu en jalony e weche mag uchumi. Oyawre Migori chieng' machal nade okinyi ma kawuono imoso oganda wa Evans Ogutu. Erokamano ahinya kuom bedo kar ka waloso weche mag tudruok mag duol kanyo wang' oduogo iri kanyo mondo mana mondo mi wachake ayanga. Nyakwar Ramogi Jwang' e kinde ma walose sani odiochieng'no mano ma nyoro iyudo kanyo thuolo ma od bura yudo mano mar twak kendo mar winjo achiel kachiel ni gin to gin gik mage mantiere e budget ni to dhi bedo kata ka irange e yo machal nade kikonge e yore duto kama gintiere. Od bura yudo thuolo mano mar neno report mano mar budget ahinya budget estimates ma iko omenda mar 2025 2026. Nitie gik moko mathoth mantiere kar ka monego bed ni ing'eyo kendo achiel kachiel wadhi yudo thuolo mano mar rango gi. Kawuono nyakwar Ramogi Jwang' kwachako kae kod Stephen Osedo jalony e weche mag loso budget. Kuonde ma gisebede kar ka, penjo mathoth ahinya ma ipenjo kar kae ni medruok e sectors mopogore opogore to ahinya kanyo kwarango kaka sirkal dhi bedo ka tiyo kod omenda. Mokwongo process ni mar loso budget kama wasechope sani, iwinjo kanyo kosechok pach jopiny mokel report kama gintiere. En gima odhi piyo, en gima odhi e yo makare, to finance bill monego bed ni chwalo omenda madhi tayo budget ni osetayo e yo machal nade? Erokamano ahinya Cleophas kendo sani koro iwacho ni wantiere akirikiki ma budget mar hik omenda 25-26 koro ochopo kama koro idhi kale e od bura. To wan kaka jok ma loso mang'iyo weche mag loso omenda mag ama loso budget mar piny Kenya ok wamor gi kaka ne process mar loso omen, budget ma higani odhiyo. Kech iyudo ka king'iyo pend chik miluongo ni Public Finance Management Act oketo gimiluongo ni public participation kaka ka, ama kawo pach jopiny kaka gima maduong' moloyo sama iloso weche mag omenda. To sani ende kwaneno to en gima itimo atima e yo ma chap chap, itime atima haraka haraka mondo mi wago tik niya ni nwatimo public participation ama nwakawo pach jopiny. Penjo maduong' mapenjora kama bete ni to ka king'iyo piny Kenya wan gi ji milion 50. To e Nairobi ka ma kiyudo od, king'iyo od bura to kanye ma gikete focus ahinya e weche mag choko pach ji. To wan gi karibu ji milion 6. To ji milion 6 ni bok gin te mabiro wuok oko mondo mi otim ang'o? Ogol pachgi. To ng'at ma nitiere e gweng'wa kucho Kabondo, Kasipul be nokawo pache. To en ere kaka ama ere mikakati mane bod bura oketo mondo mi gikaw pach jopiny nyaka kuonde maboyo. Evans ni Migori. Wanyalo penje jo Migori be nochiwo pachgi. Ng'at man Turkana be nochiwo pache nikech koro iwacho ni ye watimo public participation. Ok wanyal bedo ni watimo public participation mana e Nairobi ka. Nairobi ok en Kenya. Nairobi kende ok en Kenya. Iwinjo? Kenya nitiere nyaka Lamu. Jo Lamu be nogolo pachgi e wach loso budget ni. Koro gima waneno and en gima wasetemo kaka wan jok ma ochung' ne ratiro mar dhano en ni waneno trend moro ma parliament en ni tek ni jomoko mathin oseoro pachgi to giwacho ni nwakawo pach jopiny to nitie majority mag jok moko ogolo pachgi ma gin be ne giyiero to koro nikech ok omigi thuolo mar golo pachgi ok giyudo ok gichwalo pachgi e wi budget miloso sani. Koro mano e kama shida maduong' To nitiere. Stephen, en rem mar ng'a kar kae nikech waloso e loso budget to weche mag public participation nitiere kar ka to ok ondike e yo moro malong'o ni threshold onego bed ni en kanye. Jood bura ema loso chikegi to gin ema kendo gidhi kadho weche gi duto kama gintiere. En ng'ikruok maduong' ahinya e weche magwa mag kawo pach jopiny nikech nyaka sani endi tok higni 15 nyaka nwakal katiba wa manyien ni. Iyudo ka pod waonge chik ma ketonwa threshold mar public participation. To mano ema nineno kata last year kane watero kese e mbele doho. To doho mamalo nyisowa ni ni kosechok pachu ok ochuno ni nyaka gimiu duoko. Ni tero atera pachi to duoko ok gimiyi, meaning there is no feedback. Koro because waonge gi legal framework ama waonge gi pend chik matayo kaka weche mag choko pach jopiny e weche mag dongruok dhiyo, emineno ka nitiere gi gaps mang'eny. To kwan gima wawacho kech higni 15 ang'o momiyo weche mag loso chik manyalo tayo public participation otamore nyaka sani. Mano e shida maduong' manitiere. To kata gi mano kwaweyo shida ma wan godo. Gimachielo, Cleophas kane idwa gol jalup jatend piny to niyudo ka public participation notimore nyaka gweng'wa. Ang'o miyo mano ne timore to kogik kama koro itime budget dak giloso alosa these public forums e counties, e sub locations and wards. Ka macha matiende nitiere magimiyo pek gi ma ok gimiyo pek. To budget en gima dhi hinyo jopiny. To kata nyalo loso, nyalo konyo jopiny. En gima is very important monego bed ni miyo jopiny thuolo mar golo pachgi. Erokamano ahinya. Yana mondo mi abi ir CPA Julia, kama irange budget ni kama osewinjo kanyo kama Stephen Osedo bende ochope. En budget madhi bedo kae kod medruok mano mar 2.75% kirango kod higa hik omenda masani rumo ka irange kar ka giko mar dweni mar 6. Ng'ama duong' mantiere kar ka madhi yudo lemo maduong' mar budget ni yango e medruok ma kamae yangore ka ni en od bura. kata parliament mano ma pacho kae. Ka komiti ni oseyango ka nitie medruok mar atamalo 12.95 mano e budget madhi ne od bura ma pacho ka. En paro mane ma dipo ni nitiere e kinde ma budget ni ichwalo kendo imede kama chalo kama to jopiny pod kale midhiero mano ma kaka ginyalo chulo osuru kata kaka ginyalo yudo chenro mopogore opogore kar ka iwacho ni austerity measures kane wantie gi gazet ka winjo kanyo kaka pod imedo mana dus od jalup jatend piny Kenya kinde ka ne en Gachagua sani en Kindiki. Erokamano Cleophas. To kaluwore gi kaka Obendo osewacho, nitie gima iluongo ni public participation monego bed ni jood bura kawo motegno kabisa mondo mi gidhi ir jopiny giwinj gima jopiny wacho nikech budget ni en mar jopiny ok en mar od bura kende. To an kodi gadier kaluwore gi kaka wasenene gimedo pesa. Jood bura osemedo atamalo 0.2 12 12. Yeah. King'iyo malong'o ibiro neno ni pesa gi dhi e osara margi. Yeah. To kendo king'iyo machielo ma bende okawo pesano mang'eny en kar loso ot mar deputy. An kaka ng'ama olony e weche mag uchumi awacho an a CPA ageno ni jopiny ng'eyo accountants. Kang'iyo malong'o kendo kanyalo nyiso sirkal ni ok en gima ber nikech ok gi prioritize kanyalo tiyo gi wachno. Ok ging'i kama pesa ni onego dhiye makonyo japiny kaka achiel kuomgi e wach sikul, wach thieth to kaluwore gi mano. Koro anyalo wacho ni ok en gima ber mondo mi jood bura med pesa korka korgi at the expense kata ka gisiro gisiko weche mamoko kaka mag somo monego bed ni Medruok ma kamagi inyalo nene nade Julia en margi gin giwegi koso en gimoro genuine need kata dwaro moro ma ochuno manyalo miyo gima kama otimre medruok mag budget ahinya mano mar od bura. King'iyo maber onge genuine need kanyo nikech ka en kaka loso ot renovation kwa nyalo wacho onge gima genuine ahinya manyalo miyo jogi med pesa mondo renovation odhi mbele. Ineno. Yeah. Erokamano ahinya ng'aduogo iri ka penjo ni bende ang'e ni ang' ayudo achiel kachiel kawuok kuom CPA Evans Ogutu ka entiere e studio en e county ma Migori kendo mos ne nok wawinjo kaka ni ichako twak iwacho ni mos mokwongo cha ne ok wawinje nikech duol ne olal kata kamano penjo mathoth oseba iri achiel kachiel inya mana konowa kama intiere. Public participation otim Migori nwaneno ka ji opong'o halls mopogore opogore nyaka sani kama intiere wach mar budget ni kama ochope jok moko medore to gin jok manie sirkal od bura executive mano moting'o tend jatend piny Kenya kod judiciary mano mag doho jogi duto medore pesa e budget mano ma koro sani ochopo e od bura ni paro mane ma intie godo e wiye kanyo machiegni Evans Ogutu. Erokamano ahinya Cleophas. Mokwongo adwa wacho ni issues mag public participation nok otim e yo makare nikech onge chik matayo public participation. En chik moket e katiba ni kidwa timo budgeting process to onego itim gi public participation. Tiyudo ni the threshold kata legislation mosekelo framework mondo mi ma otim ok osebedo e yo makare. Omiyo ng'ato ka ng'ato katimo public participation, otimo public participation depending on interest mare. Nikech ong'eyo ni onge chik ma bunge osekadho on a clear threshold mar public participation. Nyaka migochwa ka wanyalo neno ni nyocha ne nitie deliberate attempt mar CS Treasury kanyocha timo some kind of public participation on issues of finance bill kanyo wuotho e counties mamoko, lakini kanochopo migochwa ka I am not aware of a national forum mane watime public participation. Koro public participation was not done e rang'iny mamalo ma nonego otime godo. Koro mano wach mokwongo. Mar ariyo, e issues mag budget wasenene kaka okete to gi sectors kaka pesa ni obedo a passion to different sectors. Nitie jok mogen, nitie jok molose. In my own personal opinion, nitie jok ma nok onego mi pesa e rang'iny momigi to nitie critical sectors moma pesa mano onego bed ni pesa ni ikete lwetgi. For instance, let's talk about agriculture and urban development. Iyudo ka agriculture contribute to more than 22% mar GDP mar Kenya, to the threshold kata pesa momiye to ket piny kabisa. To other service sectors machalo kaka State House to mi pesa turi. Why will we allocate a lot of money for service to gik manyalo keto any economic impact wamayo pesa? Gini ochakore top down nikech ineno kaka budget bedo structured. Kosechak time kamano gi sirikal mamalo, tibiro yudo ni mag counties gi, the office of the governor, kia ang'o mage ma ibiro bedo allocated pesa, nikech nyathi ka nyathi learn from janyuol. Koro the budget as structured sani ok otime e yo makare in terms of allocation of resources e kuonde mowinjore. Nitiere other critical areas manonego bed ni wa allocate negi pesa mondo mi at the end of it we will find a economic impact kuomgi. Erokamano ahinya, Cliff. Erokamano ahinya. CP Evans Ogutu, kapok awuok iri mondo aduog e studio ma Nairobi kar kae, en ang'o ma depo ni timore hik omenda ka hik omenda kata higa ka higa, gik matimore kar ka kotenore kod weche mag public participation? Mokwongo ka en ma wach mosebed kitero ji e doho ni nok ochok pach jopiny, tineno kitime mana e yo moro ma ok ochanore, kiwacho ni ok iwinje ti jadak ma Migori. Migori wan to nwayo jofwambo wa kanyo ka ntiere okinyi ma kawuono. Jotelo ma Migori moko kuomgi wacho ni ero depo ni kaka ilando gini ema ok lande e yo makare. En ang'o ma debed ni timore yie yie mondo mi japiny ogol pache kendo oyud pache makare? Erokamano ahinya. Ing'e ni sirikal nyalo timo gimoro by design. Nikech iyudo ka issues ma gin go gi interest ma nyaka gi achieve objective gi, gitimo public participation ma kata ng'apa no ok odich gi wachno, nyaka wachno donj e ite. To kano gik moko ma wan gi interest kaka oganda, to gitimo public participation within the standing orders maggi. Manyiso ni ineno kaka National Assembly ni mana gi chikegi mag standing order on how they want to carry out a public participation, but there is no clear law. Ginyalo winjore ni wadhi romo e hall ni gi hall ni gi hall ni, to iyudo mana ni jogegi ma maybe osiepe kata jok ma support gi ema gi mobilize donjo kuondego. To nikech ok en forum maber ma jo oganda nyalo yudo kuonde duto mag romo, this public participation ok tim e yo makare. Koro in short, public participation onego bed ni e bunge o develop interest mondo mi legislation no obed kanyo ma wabedo gi framework mar public participation, nikech kata kidhi e doho, doho be yalo ayala, to doho ka yalo to onego oyal act niya ni violate act ni, to ka act no onge, kata gitimo mana chike miluongo ni case law, gimoyalo no e law mathano. Koro ma e gima watemo kwayo sirikal and the stakeholders mane government ni let us come up with a clear framework and a legal structure mar public participation, especially issues man gi interest kaka budget. Budget is a very emotive issue. Ok wamor ahinya ka oganda bed involved in a budget ma year by year en budget mar deficit. Onge chieng' mwase achieve a balanced budget mawacho ni revenue marwa will be commensurate to the programs mag expenditure. En budget moro ma kitimo to at the end of the year ibiro yudo ni ne nitie deficit, ni hola moko nyaka bedie, to public participation be onge mondo okaw pach jopiny, to the burden mar chulo gowi ni to pod ibiro ketnwa. Koro that's why we are advocating mondo mi there must be a clear framework to gi legal structure mar public participation. Erokamano. Erokamano ahinya, CP Evans Ogutu. Aduogo e studio kar kae. Stephen Osedo, gik mathoth mantiere kar ka, penjo maduong' ahinya. Jogi opar paro mar medruok budget e hik omenda ka hik omenda, gini bedo kadhi malo, to jatend migawo John Mbadi nowacho ni ochako gino miluongo ni zero based budgeting. En ang'o ma dipo ni timore kar kae ka waloso zero based budgeting, to waneno ka jok mane nigi budget sani osechopo koko? Dipo ni jood bura no approve ni wadwaro medo, wadwaro gima chalo kama, nikech ne giwacho ni ji duto chak from zero kama gintiere kar ka, ka jood bura omedore atamalo mathothgi? Erokamano ahinya, Cleo. King'iyo higni 5 mokalo, budget ma piny Kenya osebedo ka medore, ma ka amiyi figures, iyudo ka higa mar 2020-2021 budget ne en 2.79 trillion ama trillion 2.79. 21-22 budget wa ne en 3.0 trillion, iwinjo? 23-24 budget wa ne no, 22-23 ne en 3.3, then 23-24 ne en 3.6. Sani endi mwawuoye ni odhi to 4.24. To waneno ka budget medore to Ngima mar jopiny to medo dok chien. Mano ng'isi nang'o? Mano ng'isi ni budget medore to budget mwatimo ok en budget makonyo jopiny. En budget makonyo jo mantiere e sirikal, jok mantiere power, mantiere ma, iwacho ni machiegni gi kiroho, kama pesa ni itime ang'owa, ikane. To in japiny magolo taxes ge every now and again, to budget ni ok timi nade, ok konyi. Koro medruok ni kich sani endi ni wacho kendo waneno e budget mobedo proposed ka migawo mar ama od bunge omedore 47.99 billion. Apenji, wasedhi election nyoro mane ok participate, momiyo koro jobunge omedore from 416 members mang'eyo ka to say 1000. Kich what would warrant ama ang'o mamiyo budget margi medore gi 47.9 billion? Iwinjo ang'o momiyo mano omedore? Kwani jood bunge omedore ama programs mage ma omedore e od bunge, ama gi extend their nini odiochienge gi mag bedo mag tiyo tich? Koso osara jopiny. ema omedore? Koso osara ema omedore? To en osara na ema omedore gi allowances mane mi koro ibiro yudo ka kech sani endi be koro giginene gimanyo pesa ma gidwa chako go 2027. Koro mane ma gipande e budget mwaneno gi to jopiny monego bed ni budget gi konyo to onge medruok. Ka ang'iyo mana matin some sectors, CPA Evans nowacho wach agriculture. Iyudo ka agriculture ma en emoting'o economy mar Kenya to ok mi budget moromo. Sani endi wan e ginene, wan e wachimo kama ji gole oduma, ji dwa chako puro donge. Fertilizer nomi budget maromo nade? Iyudo ka pesa manokete fertilizer subsidy thin kabisa. King'iyo weche mag health sector, sani wan gi shisha and all that. Ji adi manyalo wuok ka mawach ni an nikech achulo 600 600 ama 300 300 odiochieng' kodiochieng' kadhi e osiptal to onge pesa mikwaya? An magina ni last week natero janyuolna ne tuo, pod ikwaya ni mondo mi agol pesa out of pocket, to en gang'owa, en gi SHA. King'iyo weche mag social protection, social protection en gik makonyo oganda, weche mag king'iyo programs makonyo oganda, for example social protection oyudo only 3%. To ma en program manyalo konyo oganda mondo mi ji ofeel ni kech ng'eni wapambana gi gik moko adi adek. Mokwongo en weche mag somo ama golo fuwo donge. Mar ariyo en weche mag tuoche, to wayudo ka kanyo bo gikete gine. Mar adek en weche mag mar adek en weche mag ang'o? Fuwo, wan gi weche mag tuoche, wan gi weche mag poverty ama iluongo ni Mano dhier. Dhier. To social protection programs kaka kiyudo nini moro mane gioro ne ji pesa iluongo ni transfers, social transfers mag cash transfers, iyudo ka ok ket pesa malong'o. To mara gi kichak ing'iyo i budget ni, king'iyo security sector, idhier nono ni to kwani Kenya wan gi lweny moro mamiyo koro security sector imedo negi budget, to weche mag somo to onge gime okete. Program moro ne wan go ne Linda Mama Cleo. Program ni king'iyo budget masani, zero allocation. To Linda Mama ni ema ne ka joma mine ne dhi konyore e osiptende to timo ang'o? To konyo. Koro iyudo ka budget ne nigi gaps ma maduong' kabisa. To kadwa siro kamoro wach mar public participation, mana neno ka jo Mheshimiwa John Mbadi dhi around. Penjre ni in kaka japiny ni seche manodhi mochung' e wi mtoka kowacho ni oloso ok omedo taxes ama ok omedo ushuru ne jopiny. Be nodhi to be nokawo pach jopiny ama o break down proposals mane nitiere e finance bill? Koso en owacho acha ni ha jopiny deno ka nadonjo e broad based ni to finance bill na mokwongo onge gi ang'owa gi medruok e weche mag ushuru. To king'iyo iwacho ni details are, the devil is in the detail. King'iyo malong'o to finance bill ni rach maingo kata ma 2024. Erokamano. Iwacho ni budget ni kama intiere kae, omenda gi duto biro ni japiny kama intiere, nikech ka en budget kanyo ka jood bura medore omenda maromo bilion 5.5, mano ewi pesa ma pile ka pile. Ma be penjo kase yweyo CPA Julia ang' iduogo mondo mi ang' iduoknwa kar kae ni en ang'o mantiere project mane ma jood bura nyalo timo gi omenda maromo bilion 5.5 magi dhi medore wiye ka mondo mi ochop bilion mamalo no maromo 47.99 ni. En ang'o mantiere kar kae manyalo benefit japiny mantiere kar ka, nikech magi gik moko mawang'o i japiny mosiko wacho ni ero budget nitie to pek mar ngima pod nitiere. Adaka yo masani sa oseromo sa 4 ka ang' aduogo aduogo ka mara mondo mi awinj ane pach jodak e kaunti ma Homa Bay kata aduog kod jolony man godo e studio kiny ma kawuono. Kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Je, wewe ni dere wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Ni ohala ka utimo kanyachiel to ubedo joma oherore. Daher nyiso johala wadwa ni her gir johala wadu man bathi, en bende oher mari, eka ohandu biro dongo maber. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Oh, oh. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'eni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yien tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kuot mane ikelonwa. Ibiro timo what? Ibi kicho kit. Waluong ne polis. Eh. Yes, ayuri. Stop it. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka chenro en mar mbako romo wadhi nyime kano koni kane wachoko pach jolony e studio ka to wakawo bende mag jopiny mantiere e counties. En thuolo mar twak achiel kachiel kod nyawadwa Ali Abich kantiere e county ma Homa Bay. Ali Abich oyawre kendo machiegni. Are nyasi Madaraka ne rum pok watwak achiel kachiel. Homa Bay uchal nade tok bedo gi muya mar jatend piny Kenya kod wende to twak ma kawuono bende nyalo miyowa paro machiegni Ali. War kare county kaendi kendo ka lwasi ber jopiny dhi nyime kod tijegi mapile pile mar miyogi yuto margi kendo en morwa mar bedo e twak achiel kachiel kod moko kuom jodak e county ma Homa Bay kaendi ka wadwa ng'iyo anena wach mar paro mar chik mar omenda mar 2025 2026 mar chenro mar somo ayanga budget mar giko omenda no endo ma bende ibiro tim ayanga kod jatend migawo mar omenda mar mana kata chieng' ang'wen ma juma manyien kapok ogik mano to wan kodgi moko kuom jopiny e county kaendi Cleophas ma wadwa loso kodgi wang'eyo ni to gin kaka jopiny paro mane ma gin go kokalo kod chik mar omenda no endo to bende chenro ma osebedo ka dhi nyime mar kawo pach jopiny ewi gigo monego bed ni jopiny golo e pachgi kotenore kod paro mar chik mar omenda ma kamano endo bende chenro ma kamano kaka jopiny ma Homa Bay kaendi giseyudo thuolo mar golo e pachgi mondo mi gin be pachgi okaw kendo onywande e chenro ma koro sirikal dhi go nyime ma otelo ne chenro mar somo ayanga budget mar hik omenda 2025 2026 ma isomo ayanga tarik 12 e bunge mamalo kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Abiro chako kodi achiel kuom jokedo ratiro mar oganda e kaunti ma Homa Bay kandi e Logor. Waseneno ka chenro dhi nyime e counties mopogore mar kawo pach jopiny e paro mar chik mar omenda mar hik omenda niendi. Kaka jodak ma Homa Bay kaendi be useyudo thuolo mar golo pachu e wi chik ma kamano? Erokamano, an iluonga ni Otieno Logor, an jakedo ne ratiro mar oganda ma jadak e Homa Bay ka. Namba achiel, nitie wach machandowa wan kaka bunge la wenye nchi. Nyocha waneno e oboke ma pacho ka koket nying counties ma komiti mar finance and economic planning dhiye. To wapenjre nyaka sani ang'o miyo Homa Bay County pok waneno. Nyo waneno Migori manyo waluongo no fail ma ka chik to onego dognwa public participation Migori. And wadwaro marwa ni obiro karang'o mondo wanyal golo pachwa e ik omenda ni. Gima chanda e weche mag finance bill. Namba achiel, finance ing'e ni ema loso budget mar piny. Kineno mane okwedi gi joma iluongo ni Gen Z, ne en gimoro trillion 4. To sani jatend migawo John Mbadi chano dhi somonwa trillion 4.2, tiende ni okadho gi bilion 200. Tiyudo ka gik moko odwok piny e budget. Ok wang'e nang'o matimore, mano kwano mayom kata ne japiny. Iyudo ka education ong'ad milion 600. Miyudo ni nyalo pidho nyithindo 50,000 e Kenya ka e higa mangima. To pesa ok odok piny. Ing'e ni dine kete kata trillion 3.8, dwa wacho ni pesa ogol e migepe oko nikech budget odok piny. To ma budget oidho maloyo mane jopiny okwedo cha gi bilion 200. Tiende ni onego bed ni Ministry of Education kata migawo mar somo ok onego ogol oma oko milion 600. Ichako iyudo ni Linda Mama ogol oko ok dhi betie. Gik mang'eny ogol oko e bajedni. Ma to wan magi gik madhi chando japiny kaka an, kendo wan pod wabiro kwedo bajedno nikech ok oluwore gi chik. To moloyo a wakwayo jakom komiti mar finance MP Mamolo mondo obi Homa Bay okelwa public participation, warite, wadwa golo pachwa e ik omenda. Baywewa oko to kidhi oboke to gilando ni gidwa chiedhe 47 counties. To wan pok wawinjo Homa Bay County ni gibiro karang'o. Nyamiyo wadhi wachungo budget no mondo kik kadhe, finance bill no mondo kik kadhe. Ting'e ni kok okadhe to budget mar loso 1 2 ok bi timore. Omiyo wadwaro budget no mondo okelwa ka ginene finance bill mondo okelwa Homa Bay ka mondo wagole pachwa. Wan kaka civil society waikore mobilize jopiny ma gibiro neno ka pogruok opogore gi margi mane gineno Migori. Wadwa ni gino kelwa Homa Bay ka mondo wagole pachwa kapok tarik 12 oromo midhi some budget. Otherwise samoro wabiro ikore dhi challenge go ni wan nok okaw pachwa nikech pok jood bura okelo gino ka kaka chik wacho e article 118. Omiyo wadwa ni okelwa finance bill nikech wadwa penjogi ka wang'ni upango choko yudo pesa, choko pesa trillion no te 4.2. Ang'o miyo fuondi mag budget ong'ad moko oko? Abich, ing'eyo ni weche mag pur Abuja Declaration nowach ni 15% mar budget piny onego dhi e weche mag pur mondo wabed gi food security. Tiyudo ni nyaka pur ong'adie pesa, ong'ad pes mbolea. To king'iyo sani jopur omedore. Kata an nokapuro higa cha to higa ni apuro. Tiende ni amedo kwan. Omiyo pesa no ok adwa nogol oko e budget. Wadwa nomede nikech finance bill budget wa oidho mang'eny monego nyiswa ni ang'o giri mosiekgo manyien mane onge kocha. Goro nitie kaka wacho kuonde moko ma samoro ineno ni ok ber e budget niendi, to kaka achiel kuom jopiny wach nosebedo ka kolo e budget niendi, gin kuonde mag ineno ka ber ma nyalo konyo e bero ngima jopiny kiweyo wacho ni samoro nitie budget ka to nyalo hinyo jopiny. Gin mage ma iseneno ka sirikal oketo neno ka nyalo konyo jopiny e bero ngimagi kod maricho miwacho ni oting'o e budget ma hik omenda mar 2025 2026? Namba achiel ni neno ka ker nie madaraka ka nowacho ni odhi duogo kazi kwa vijana. Mano dhi medo yuto sana sana e joma tindo nikech nyo gibedo onge tich ma gitim. To ineno ka nderni gi be nomedgi pes mondo olosgi. An kaka Jasuba South pod chuny omoko to an gi chir nikech jatend migawo mar omenda wawuok e gweng' achiel tiende ka yoro chuodho to en be oyoro chuodho ma kok olos gigi e sama en e telo ni to gino nochiene gi josuba nyaka chieng'. Omiyo naneno komed pes mondo los gigo mondo ochak tich. Ing'e ni Suba en gwenge machwe ma sani sunflower chieke, soya chiekie to gigi dwaro yo ma giwuog godo Magunga kocha mondo gichop e chiro maoko. Iyudo ni jopur dhi kasara e gwengewa kaka Magunga, alot ipuro, nyanya ipuro. Tiyudo mana ka gigi pod a e tok got Kodera kae ma pod gigi ae nikech wan kaka gigi chopo e chiro ka onge. Omiyo amor nikech noket pesa, nomed pesa mondo e kuonde moko, nderni mamoko odhi olosi mondo wayud kaka wachopo e kor gweng'. Machielo en wach mar SHA. SHA ber. SHA ber konyo ji. Aneno ka ing'e ni kata obedo ni jopiny choko to sirikal nyaka goye jek. Nitie allocation ma nyaka keti. SHA ber konyo ji. Nikech en e gima nyadhi sani ka aonge kode to ka an gi 500 no tachulo sano to okawona go migawo maduong' mane ok anyal chulo kaka japiny. Omiyo SHA ni to onego med jiwe nikech opogore gi NHIF machon chande kendo konyo. Taywak mana ni Homa Bay County as a whole kanya neno data koka gi register ji moko mok rom 30% while wan ji one over 1.5 million to jomo register gin ji mathin 203,000. Wadgo jiwo jo Homa Bay ni odonje SHA mondo okonygi. Erokamano ahinya Oloo kuom paro ma kamano. Chakre ne gini giting'i kaka achiel kuom jopiny ma Homa Bay kaendi. Pachi en ang'o kaluwore kod paro mar chik mar omenda mar 2025 2026? Be oseyudo thuolo mar kolo gigo manie iye to ang'o monego bed ni sirikal loso mar konyo bero ngima jopiny e kinde ma jatend migawo mar omenda John Mbadi ikore mar somo ayanga budget mare mar iko omenda niendi chieng' tarik 12 mano juma manyien. Erokamano Ali, an gi nyinga iluonga ni Michael Kojo Otieno, an jakedo ne ratiro mar oganda awacho ni Africa as a whole. To nitiere fuonni mane wayudo e budget ma sani endi dhi gol ma koro idwa dhi som sani endi e finance bill ni. Nitiere gik miluongo ni tax exemption, jogo mok onego bed ni chulo osuru. Nitiere gik machalo kaka jok manigi ndeke. Wayudo ni jok manigi ndeke pesa miketo negi e finance bill gin mekgi gibedo ga exempted ni taxation ok timnegi to gin gi own ndeke. Owning ndege to gi japiny ng'ama is most important monego bed ni ing'iye budget mare en ordinary person ma en japiny. Koro exemptions mag taxes madhi towards jomo own aeroplanes kata mana choppers onego bed ni choro kadhi malo. Wach mar ariyo en issue with regard to water. Wantie gi Ministry of Water and Irrigation. Water and Irrigation. Department mar pi ni en ok wanega kiketonega pesa mo, ma, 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 ma konyo ji nikech ka intiere gi ginene koket pesa malong'o e Ministry mar Water and Environment ibiro yudo ka pi ng'eny tuoche mang'eny chakore ga gi mise mag pi access to clean water in adequate quantities en adiera ali king'iyo the great Nyanza as a whole companies mag pi onge malong'o kata ka endi molos gi national government ok ti malong'o leaders wasiko mana ni ji odhi okuny water pans Kisima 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 to kidhi area kaka Thika tibiro yudo kolos large dam ma pi momol momol ma koth kosechwe to mol to mano e pi ma jogo modho kendo bedo treated why is it that ni wan wantie gi lake kaendi machiegni to ni waonge gi clean adequate water gini clean water in adequate quantities ing'e ni wadhi against chik katiba mar Kenya koro mano be miya wacho ni pesa onego bed ni iketo e migawo mar pi to kod irrigation nikech obiro support pith aya wach mar adek madwa wuoye en wach mar education ne wawinjo ni ne gidwa scrap the other part mar ginene mar pesa mar education so mano be ne gitimo gima ok ber onego bed ni gi increase allocation towards education then wach mar thieth mar oganda doctors onego bed ni chulo pesa malong'o ministry onego bed ni finance bill ka wabunge biro bedo piny to ging'iyo migawo kaka mar thieth mondo mi kik wati gi pesa mang'eny kwadhi godo e private institution instead of public institution. And then mar abich en issue with regard to effectiveness mar public participation. There is no proper public participation to makosa mwaneno ka kata mana mjumbe mamolo timo ma en e chair ma mochung' ne finance committee e parliament en effective public participation. Court osebedo ka yalo buchegi kendo nyisogi gigo monego bed ni gitimo. Adier an e village mara mae miluongo ni Karot village, Homa Bay East Ward, members wa mag the public ok ong'eyo kata mana gima finance bill en, to gini biro nikech pesa ma ginyalo tiyo godo to print the finance bill e ginene e computer kata ka gigolo ni gi download biro kawo gi pesa mang'eny. Koro kwayo mara ne wajumbe en niya, pesa imiyogi mar facilitation, kendo chik mar Kenya wacho ni parliament shall facilitate public participation. Koro gima notimore Migori cha nyiso ni wajumbe kawo pesa momigi gininde ka giparo ni oganda ok ong'eyo. Onego bed ni gi facilitate public participation kaka gimbe gibedo facilitated in parliament mondo mi gibi. Erokamano Ali. Erokamano ahinya Cleophas. Kapok aduoke e studio mondo idhi nyime kod twag gi jolony ma in e studio kanyo endo, we akaw paro achiel kuom jopiny kani. Chakane gi nyingi ting'iswa ne king'iyo kamera kacha, nyiswa ne kaka in japiny, ang'o minyalo wacho kaluwore kod paro mar chik mar iko omenda ni, to be isekawo thuolo mar ng'iye achiel kachiel mar ng'iye to ang'o moting'o kapok osom budget ma higa ni endi juma manyien? Ya, an gi nyinga iluonga ni James Omotegno, an achiel kuom jodak ma Homa Bay. Paro mar chik ni kuma ohinyogo jopiny en wach mar somo mag nyithindo. King'iyo wach mar penj, ineno ka pesa penj ogol, jonyuol ok omor gi kes machal kamano. Nikech ineno ka jopuonj moko ka advantage, gibro ibo yudo ka jopuonj moko juogo siling 6,000, moko juogo siling 10,000. To king'iyo malo ka sirikal nosegolo pesa mar machulo penj. King'iyo paro mar ariyo mar fertilizer, ineno ka production marwa mar fertilizer ne en mar cham ne ni malo. Nikech mbolea man sirikal miyowa man wakawo gi nengo mayot. Koro nakwayo ni mondo giduoke program no, sirikal kik chung program no. King'iyo agrovet magwa man wan go machiegni, mbolea giuse bei ma mopo matek. To natemo kwayo wabunge ni gikelnwa public participation mar budget ni, wan be wang'iye kaka jodak ma Homa Bay. Kik timre kaka manotimore Migori mipojo piny dakika mogik ni wadhi kawo paro ma kombe ne nono kamacha. Kapok ochopo tarik 14, kelnwa uru paro ni mondo wan be wagol e pachwa. Yeah. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Mano mana moko kuom paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay kanigo kiwinjo ka thothgi wacho ni nyaka sani endi pok giyudo ni to Homa Bay kaunti kaendi biro kawo pach jopiny kaluwore kod paro mar chik mar iko omenda ni endo karang'o, ka winjo ka gidwaro ni mondo kapok jatend migawo mar omenda John Mbadi odhi e bunge tarik 12 mano juma manyien mondo mi osom koro ayanga budget mar iko omenda mar 2025 2026, ber ka jodak ma Homa Bay kaendi bende yudo thuolo mar golo pachgi achiel kachiel ewi gigo eko madigombe ni obed e budget no endo, kata golo pachgi ni to gin ang'o gini manyalo hinyo jopiny kata nyalo konyo e bero ngima jopiny ka idhi som ayanga budget mar iko omenda no. Cleophas, ka ionge penjo to abiro miyi thuolo madhi achiel kachiel mondo idhi nyime kod twak kod jolony man e studio kanyo endo ka wato wang'iyo ni to Homa Bay County wacho ang'o kaluwore kod weche manyien mantie ma pod waluwo e mesa marwa koni endi, Cleophas Oluoch. Kamano ahinya Ali Abich kuom bedo kodwa bende okinyi ma kawuono kaachiel koda kelonwa pach jopiny e kaunti ma Homa Bay. Wawe mondo imany weche mamoko manyien ma bende biro kawuok e kaunti ma Homa Bay. Nyakoro Mojong oduogo e studio kar kae, penjo maduong' mapenjo kar ka, jopiny dwaro apeyni olosi, osuptende olosi, weche mag thieth odhi e yo makare kod chenro mamoko mantie. Penjo mapenjo Julia kae kapok adhi e CP Evans Ogutu bende. Gin gik mage kaluwore kod twak miwinjo bende ma Homa Bay? Bilion 5.5 ma jood bura medore ei budget mano ma higa ni kwalose 2025-2026 odhi chalo nade ka irango kuonde mamoko ma ponono pesa ni nyalo tiye makare? Ponono ng'ato penjre ni bilion 5.5 to en ang'o? Miwa picha no. Ochal nade? Moko nya kono kata bilion 1 mondi ne nya timo gima chal nade machiegni. Erokamano Cleophas. Bilion 5 mimedo nukta 5 ok en pesa matin. Wawach kata bilion 1 kende. Ha? To king'iyo kaka japiny ywak, wawinjo maber jopiny kaka wuoyo kowuok Homa Bay. Pesa ni en pesa mwanyalo tiyogo e yore mang'eny. Mokwongo, ndara. Iwinjo ka japiny ywak kacha ni gintiere onge kata kaka giwuoth ka koth ochwe. Ne en specific Magunga. Aseluwo yorno. En yo marach ma kata ibed mana gi gari maduong' machalo nade. Ewi pesa ni, en gima wanyalo keto kata kok oket tarmac. All weather road inyalo los ndarano ma ol maram malose maber ma kata ka koth ochwe to japiny ok chandre kaka joma koro uso omena obed rech ma japiny ma oseyudo products ne fresh products monego bed notero kama chielo mondo oyud pesa mondo omed his or her economic value. Mano kama pesa ni nyalo tiye. Kwadhi e weche mag healthcare, weche mag thieth, japiny ineno ka chandore. An gadier ni kata sani sama waloseni nitiere ng'ama samoro nenowa mantiere e osiptal ma kata yath onge. Samoro odhi othiedhe, onyise ni dhi nyiew yath. Yath mondikni ni onge e osiptal kae. Ma kama pesa ni nyalo tiye maber kabisa. Mondo japiny oyud yath, japiny oyud mine ma sani koro mama samoro odhi nyuol. Ineno ni odhi nyuol, inyise ni mondo odhi onyiew kata gloves mondo okonye godo eka mondo onyuol. Japiny ywak adier ma jogi onego ng'i maber ni kuom pesa ni magimedore ni onego tim achiel ariyo kaka koro e wach mag healthcare ni. Kwadhi e weche mag somo, education, a lot needs to be done. Mang'eny monego bed ni timore. Nikech e ngima masani, okang' mosechope ma oseidho e ICT. ICT waluongo nang'o? Mago lony manyasani. Lony manyasani. Iyudo ni skunde mantiere e gwenge, e dala kocha, pod ok gin gi lony. Sikul kata mana e laboratory, kata mana e library, gionge kata mana gi kompyuta. Ma gima sirikal onego ng'i matek kendo matut mondo mi gimedie e weche ma kamano. Tiyudo ni nitiere jomoko, awach ni kata, it's so sad in areas, asal areas, arid and semi arid. Nyithindo manyiri ok som. Nyathi iyudo ni kata mana e week rumo nikech ing'e ni gisomo mos mos, gibedo madongo kata kapok gitieko awach ni primary kae. Nyathi iyudo nosechako wechene mag Mago mag ria. Mag ria. Nyathi ok nyal dhi sikul. Ang'o momiyo ok onyal dhi sikul? Magi koro sirkal onego donjore ma mondo okel sensitization, ma mondo opuonj nyithindogi to mondo provide gi gi gik monego bed ni gibedo godo makonyogi gidhi e sikul maber ma onge wich kuot mamiyo nyathi dok dala ni ok nyal timo ang'o, ok nyal somo. Koro adier pesa ni en pesa mang'eny. Kata obed mana bilion 1 kata 2 kende, en pesa mang'eny ma koter ne mwananchi ma jogi ong'iyo maler to nyalo konyo kabisa. Aya, erokamano ahinya. Yiena mondo adhi e kaunti ma Migori ir CP Evans Ogutu. Kinde mwaloso ni omenda gi bedo kaka ichoko, japiny nitiere kar ka machulo weche mag osuru. To ka ang' iduoko penjo ni, adwa ote. Ote ni ang' konwa kanyo ni idhi kawe e yo machal nade gi duoko ma idhi miya kar ka achiel kachiel. Anya yudo ote. Ote no en mar David Ochola, Janyabola. Owacho ni Cleophas oyawre, mos na welo. An gima chanda en ma, to ma en wach ma bende nokel kod public participation mowach kod in CP Evans Ogutu, en niya, jok ma wacho ni public participation ne ok otim e yo makare, gidwaro notime nang'o? Mane ote ma wan go. Giwacho ni gidwaro notime nang'o? Mar ariyo, owacho ni because we all agree that media has been airing CS National Treasury doing town hall meetings with public across the country. Kara gidwaro ni gin ema nyaka gibed e forums gi eka giyie ni public participation otim. Meanwhile, owacho onego bed ni gi blame their MPs who are their representatives for not organizing grassroots engagement with them, not the executive. Ma David Ochola, Janyabola. Erokamano ahinya. Mano ote mana somo e simu ka to bende isenene kar kanyo, koro weche ni kare. Iseyude kanyo achiel kachiel. Ma bende osedonjo ka achiel kachiel. CP Evans Ogutu, ote machalo kamano. Mano bed ni e pach jo Kenya mamoko mantie, to kaka wantiere e iye ka, chal mar wach en mane? Kotenore kod gigi duto. Gi wach bende miwinjo kawuok Homa Bay? Erokamano ahinya mokwongo Cleo. Adwa kwongo wacho ne David ni wawe chalo jo-Israel ma pok odwaro, pok oyudo gima dwaro, to wakidhore kendwa mana ka guogi. What it means ni nitiere problem e public participation, ok onego bed ni wa blame each other in the framework kaka public participation osetim. Mokwongo king'iyo the budgeting process, en gi process 4. En gi kar formulation, en gi approval, en gi implementation to gi audit. Formulation ka a seche ma ikawo kaka budget policy statement kata ma ministries oro circulars to the Ministry of Finance kata Treasury oro circular to the ministry, departments and agencies and including other state organs mondo mi omigi chenro ma gin go gi paro ma gidwa timo e budget. Onego bed ni at policy level ne nitie adequate public participation. Adequate public participation nyaka bed gi fair representation, manyiso niya at least ka wan gi 47 counties in the entire structure mar Kenya as one unified state, onego bed ni at least from the county level, nikech mago e structures mag government manitie sani e katiba. There is a national government of a devolved government. Onego bed ni at least from those representation, you cannot ignore a creation of the constitution ni ka inyalo time, ka ok inyal time. Mano nyiso ni itimo sampling in terms of doing representation. Koro onego bed ni a clear framework bedo ni in all the 47 counties, from the policy level, wayudo ka nitie public participation. And then the second category ma public participation manyalo nyiso David, ma, which is very important, ni seche ma koro jo executive tero budget gi e od bura, ma koro jo od bura dhi timo gimiluongo ni budget approval, public participation be nyaka tim kanyo mondo mi jo od bura man gi tije ang'wen: representation, legislation, oversight and partly participating in budget, onego bed ni kawe paro ni paro ma ja executive nokelo ni notimo public participation ni be en paro ma jopiny oyie godo, nikech gin be gi represent wa e od bura. Not all citizens can go to parliament. Koro manyiso niya a clear structure should be put in place by the National Assembly ma jood bura te participate in public participation. Public participation mana kaka wanyalo kawo allocations matin in terms of other programs e sirikal, there is no crime kokaw a small allocation for facilitation in terms of public participation mondo mi oganda obed kanyo no e gima decision midwa ni gibear, nikech at the end of it, it doesn't matter kata mana David kata an, paro ma budget ni okalo, it's not going to affect me only, odhi affect en koda an, nikech the canons of taxation en niya tax is for everyone. Koro koda ni wacho ni in iyie kode, koda an ne ok ayie kode, ni maybe public participation ok otim kuma, ok ni you are going to be favored, en gima dhi cut across. Koro public participation onego bed kama. To mogik e wach public participation, the members of National Assembly nyaka koro kawe mijing'o kabisa e wach loso chik mar the legal framework mwanyalo tiyogo niya kitimo public participation e budget, waweuru make an assumption, because where there is no clear law, ng'ato ka ng'ato wacho ni mane law. Mano e gimomiyo David gini wacho pachgi, amba wacho pacha, but when there is a clear act of parliament on the threshold mar public participation, biro yudo ka mano timore e yo makare. So that is number one, mano nenga mana wacho e issues mag public participation. Mar ariyo, Cleo, in issues mag budgeting miwacho ni jopiny ywak kaluwore kata kaka winjo pach jo Homa Bay to gi oganda wa mamoko on how the budget have been structured. Dichiel an aonge shida gi jood bura medruok pesa. The reason momiyo awacho kamano is very unpopular, to gimomiyo anyisi kamano, kineno budget wa masani, budget wa masani has increased by around 10%. The proposed budget ma badi onego table on 12, I think next week, or increased by around 10% from around an estimate of 3.9 to around 4.23. Seche ma increase budget, nitiere ga duties mag members of parliament ma nyaka medre. Number one, king'iyo structure kata budget mar National Assembly, opoge kiwango adek. Nitiere mar personnel emoluments, mar chulo msara. Msara bedo regulated gi Salaries and Remuneration Commission. Koro gin to nok ginyal bedo ne pesa ahinya. Koro mano personnel emoluments. But nitiere another category mar operations and maintenance. Operations and maintenance ka nigi procurement item gi non-procurement items. Nitiere committee levels ma sama imiyo ng'ato mandate mar oversighting a 4.23 trillion budget, nyaka imiye thuolo mar dhi ng'iyo gigi, nyaka imiyo gi thuolo mar romo ka gitimo gini. Koipo ni deny ye the opportunity and finances to oversight a 4.23 trillion budget, manyiso niya we will be just talking about the members of parliament omedore pesa, but we are not looking at the greater picture niya what is really the function mar members in terms of oversighting this budget of 4.23 trillion budget. Koro ok dang' agina, and therefore in terms of infrastructure ma nitiere mag bunge, ok apar ni their own programs is about the infrastructure mana ma Nairobi, but they are looking at the infrastructures that can even help them achieve their work even at the constituency levels. Koro kapok wadonjo igi ahinya mawacho ni members of parliament, why did you increase your allocation? Let us also look at the broader picture of the budget policy statement manitie. Let us also look at the judiciary. Nitiere kaka jo judiciary osebedo ka ywagore ni cases, the backlog mar cases ni malo kabisa. Seche moko cases osiko gi mentioned because of inadequate resources. Koro wang'iyo ane niya, what are the performance indicators manobedo momiyo jogi nomedore pesa, so that at the end of it gima onego wa take in place en niya, the austerity measures ma nowach ka to gi the functions of members of parliament kaka chike madhi rito omenda gi, be idhi losgi koso gin mana pesa mobedo allocated and there will not be any performance indicators at the end of it. Koro kapok wachieno ng'ato ahinya, wang'iyo ane tije to wang'iyo ane ni budget omedore from 3.9 trillion to 4.23 trillion. Is it fair ka gi maintain the kind of budget margi in oversighting such big budget? Erokamano ahinya, Clay. Agoni erokamano ahinya kendo itieke mana e wang' sa kama nitie kanyo dakika 30 tok sa 4. Steve ang'e ni raoni pok akawo pachi taduogo iri nitie ote modonjo kar kama dani in bende ka ang' idwoko ang' idwoke mana e wiye kanyo tir. Yueyo makawo sani nyakoro Mojwang' kato bang'e aduogo kod ote kod mathoth bende kawuok e counties wa mopogore opogore ka wantiere e tielo mogik mar chenro ni mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Koro competition ng'eny, which is true. Now, most ji mang'eny manyo the uniqueness that you have. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakeloni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakeloni talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora Ramogi Jwang' en mor mara ne pod ikete kar ka chenro en mara Mbaka Oromo. Wachopo kae tielo mar 2 kendo wadhi mana nyime kode kaachiel kachiel ka warango ni piny Kenya to ringo e yo machal nade, paro ewi budget kod paro mar chik mar omenda nyaka sani ni kanye. Nitiere ote modonjo kar ka kae to bang'e Stephen Osadone ka ang' oduok penjo machalo kama. En ote mawuok kuom Ruth Nyathi Ochieng'. Ondiko ote mabor ahinya, ang' ane kaka anyalo some kae achiel kachiel kae to bang'e aduog kae. Ruth Nyathi Ochieng' ote mare wacho kama: an gi pacha neno ka public participation en wacha wacha nikech jopiny aya nikech owacho kanyo ni jopiny ma pachgi wakawa oteno kendo asome. An gi pacha aneno ka public participation en mana wacha wacha nikech ka jopiny ma pachgi liw ochopo e hall mondo ogol pachgi to ok migi thuolo mano mar wuoyo kata mar wacho weche moko, bende iloro negi oko. Pach japiny ok count ga, en ketho sa gi thuolo. Weche te norumo ga e od bura, modongo to kanono. Kiyuda kik yuda e oyuma binago. Clovers penj na nipo nono ni jopiny okwedo chik omenda in public participation level, bende lokruok nyalo bedoe? Koso ang'o manyalo timore? To ka jopiny ok otimo public participation kaka nyocha waneno Migori cha, bende owinjo chik omenda chik omenda no odhi nyime koso owinjo bed stopped immediately? Pend chik to wacho ang'o ewi wachno? Aluwo twak kanu moja ina ko mar Ruth Nyathi Ochieng', achako kodi. Ma en process mantiere kachiel kachiel. Kapok adhi e ote mar Lazaro Kanyambok, awinjo ane pach Stephen Osedo. Erokamano ahinya Cleo, to Ruth openjo penjo maber nikech king'iyo weche mag public participation en wach ma lich ahinya nikech kama wantie sani endi chal ka gima pach jopiny ok kawo motegno ka iloso weche mag budget. Adwa miyo jo thurwa mana back history. In 2023 ama higa mar 2023 ne wan gi finance bill. Finance bill mar 2023 ni no propose, among other things, the housing levy. Unyalo paro housing levy mawacho masani ninyisowa ni igero gang'o affordable housing. Jopiny nogolo pachgi manokwedo e yo motegno weche mag affordable housing ama housing levy. Nodhi kamano makono gik tarik 26 dwe mar auchiel 2023 to ne President Ruto nokawo koke mokete e wach mar finance bill no. Matiende notimo ang'o? Nokalo. To wan kaka jok mane fuatilia ama mane luwo wechegi machiegni kabisa, nwakawo wacho ni okay, nwatimo public participation donge mane Finance and Economic Planning Committee ma otelne gi jaod bura mar Molo Kuria Kimani nogolo report mowacho niya ewi public participation proposals mane wayudo, nwayudo proposals 1,084 iwinjo. To I took interest kaka organization ama as an individual ni e ji 1,084 ni weche gama submissions adi ama proposals adi mane gi accept, mane giyiego, to adi mane gitimo ang'owa, mane gi reject. To mane gi reject bene miyo bene gimiyowa reasons momiyo ne gitimo ang'owa, ne gi reject. Kane watimo that analysis, noyudo ni out of the 1084 proposals mane committee no receive, 62.5% were rejected. Of the 62.5% that were rejected, 84% of them were rejected without any reason. Ini ng'isa ni not approved, not approved, not approved. There is no reason why it was not considered. So kan wang'iyo ka wan wacho ni gini ok rum ka nikech wach ma public participation. King'iyo article 10 wacho ni one of the values of national of governance, the principles and values of good governance and public participation. King'iyo article 118 mar constitution is also talking about public participation. Nowacho ni ma en ratichwa kaka jopiny mondo mi pachwa kwagolo to nyaka watim ang'o? Wakaw kes no. Mokwongo, finance bill mar 20 Justice Thande, I remember very well. Case ni nodhi mogik e Supreme Court. Court of Appeal owacho ni it is unconstitutional. Kwadhi e Supreme Court, to Supreme Court no allow, but gima nwafwenyo en ni kan wan angle man wakawo en ni nwagolo pachwa. To golo agola paro ama dhi e hall ka koro aduoko Ruth en kiyudo ka ochok ji e hall kama ji 100, you cannot tell me ni mano public participation. A meaningful public participation, there must be feedback. Nyaka imiwa feedback ni wan wasasomo finance bill ni wan magi proposals wa iwinjo to i proposals wagi e mae gimomiyo wacho ni amend here, amend ama loka lok kacha donge. Then idhi to retreat as a committee tiwacho niya e proposals mano gine ka nwa consider magi to magi nok wa consider nikech namba achiel ama nikech reason achiel ariyo adek, and then we can have a discussion. That one is what I would call public participation. To kama iluongo as a politician idhi e hall ting'iso jopiny ni koro you are doing public participation, king'iyo bill masani endi en pages adi? To en gi how many amendments? To be ne gidhi ma ging'iyo amendments? Sani endi ji adi mong'eyo ni mo, osas, ji adi e public participation ma gitimogo? Mbadi osanyisowa ni ang'o momiyo gikete pend chik mar finance bill, gimomiyo koro gidwa yiene KRA mar kawo my personal data. Be ne osedhi mowacho ne ji kamano? En kodhi to wacho ni, "Ah, dong ineno koka amedo taxes." No, it's not about adding or increasing or reducing taxes. It's about the nitty-gritties, the details of the finance bill. Sani endi ka pend chik ni okalo to KRA M-Pesa ni KRA biro bedo mana ka ng'iye ang'iya kama. Ni a 1000 modonjo ni owuok kanye, be nochulo ushuru. Ng'ama nyalo yie gima kamano? Koro nyaka kik wawuondre uru ni koro kwaneno ka ji odhi ochung' e wi mtokni otimo those roadside barazas and barazas ni koro mano public participation. No. In as much as there is no legislation, but there is a framework. And there are cases, if you look at even the case, the Kiambu case of 2015, which was the first time we tested public participation in this country. Ni what is the threshold? Feedback is very important, and that's why to date I'm still very disappointed with our Supreme Court. Gimomiyo ne giwachonwa niya, ni koro Supreme Court, which is the highest court of the land, ng'isa ni an kagolo pacha to ok ochuno ni nyaka koro bunge miya duogna feedback kaka ka pacha cha ne gi consider. Otiyo kata kata ok otiyo. Kata ok otiyo. What is that? Then why should I participate? Ka Cleo ka nami abira miyi wach te apenji ni, "Cleo, to ok iola kodi cha adhigo wuoth to ok ayudo duoko kuomi," is that communication complete? Dong nyaka inyisa ni a osedo koda ni ema kiny adhigo ang'owa e kibarua. Ah, ah, ok inya yude mane kadhi ka gino complete. Koro sani ng'isa niya ni un kilura kela pachu to wan onge gima wabiro miyou as feedback. It Kamano. cannot work that way. Erokamano ahinya. CPA Julia, mana kama untiere kar kae, wachomo kama wadarango revenue kata yuto kaluwore gi budget moketi e higa ka higa. Nitiere budgets estimates mago mosebedo kar kanyo ka ichiwo kendo yuto migeno kawuok kuom budget ma kamagi kendo kama gintiere. Feedback ma osedo wacho bende ka giyudo thuolo mar medo gima ang' e rango e wiye kanyo en ni Kenya ne orem mano kwarango revenue mano mawuok ka KRA. E hik omenda ma koro dhi karumo ni 2024 2025 chopo target margi mar revenue kata osuru monego bed ni ichoko kod bilion maromo 253. Komiti mochung' ne weche mag budget temo wacho ni kendo hik omenda ni target ni chak ida ter malo. Depo ni ma en mana setting up for another challenge kata failure machielo kata rem machielo maduong' wadhi neno kwaneno kar ka giloso mana stage machielo mana mar rem chopo kar kanyo mar mondo mi giti gino ma ginyalo choko e kinde ma gintiere. Erokamano, Cleo. Kwawuoyo kuom revenue meeting target. Adier king'iyo mos, I don't have the statistics with me here, but once I get I can air them out. Iyudo ka KRA nitie quarters ma gi meet revenue, in fact ma gi surpass. To nitie quarters ma ok gi meet the target. Kuom revenue kae, adwa wuoye wach VAT special table. En gima dier ne KRA, en tool ma KRA noketo ma ne ging'e ni dhi konyo mondo o increase revenue. To king'iyo mos kaka KRA osebedo katiyo gi this tool, en gima it is working backward. Ok en gima konyo gi medo yudo revenue. Nikech special table en gima PIN mar ja ohala kata company iyudo ka okete e special, gimiluongo ni special table. KRA okete samoket company kata ja ohala PIN ne okete e special table, ok onyal timo gimoro amora, ok onyal claim input tax, to kendo ng'ama bende otimo godo ohala ok nyal. Example manyalo miyi korka claiming ni en ni yande awach nanyiewo gik moko, anyiewo stock ma worth 1,000,000, mano manyiewo, ing'e nachulo, nitie VAT kanyo. An bende sama adhi uso, auso awach ni 2,000,000. Ah? Koro nitiere VAT monego bed na claim kama nanyiewo chande mondo mi VAT machulo kuom pesa mauso niendi odogna piny. Sama ok anyal timo mano, nyiso ni total VAT on sales onego bed iluongo ni output adhi chule te. Gini ose affect ohala. Kendo ose affect companies mang'eny. Mano kama KRA onego ng'i kabisa. And we are really advocating for that, especially as practitioners. Nikech broadening the tax base mineno koro sirkal masani osebedo ka temo mondo oti godo mondo mi oyud revenue ma KRA nyalo medo godo mondo meet target niendi. That is one area ma nyaka KRA ng'i kabisa kendo matut. Nitie cases mosedhi e court, nitiere rulings mosechiw and judgments against this. But kuom kata sama lose kodi ni, anyalo nyisi ni an gi clients ma pod nitiere special table to with no good reason. It is one area ma really affect KRA mondo mi meet kata mana targets ne. Namba ariyo, gima sirkal onego tim in the issue of broadening the base of collection, awach kata mana ni e income tax ineno, yes, the idea nitiere, but now execution e kama shida koro betie, yeah, gi sirikal, nikech awacho ni kata koro e county, e counties ineno ka nitie oshuru ma ji chulo e chiro, donge? Koro aparo ni gimonego bed ni KRA timo, kata mana ka koro wadhi e counties, at the grassroot, onego giket really controls, yeah, mondo gi ensure ni pesa ni endi adier kochoke e chiro kacha to en pesa machopo, yeah, ne sirkal. The same way KRA, I remember nitiere en higa achiel koso higni 2 mokalo ne nitiere youths ma KRA nodhi mo train mo o release gi o release gi e pap, kendo ne gin nyaka gi uniform. They were really raiding. Ineno gichopo ni nitimo ohala ma kama kama, kata you have a company in office kacha cha, gichopo gipenji, eh? Nyiswa records in gi pin ang'o and all that. The idea was perfect kendo dinokonyo KRA, lakini kar execution kae e kama shida nitiere. Koro yes, I agree with you ni kata mana sani, in as much as obedo increase the target, but ka KRA ok ong'iyo maber kata government oketo really good controls, pod target ni ok dhi timo ang'ono, ok dhi dhi, ok dhi chopo. Adwa karanga ne county ma Migori Rivers Uguru kata duogo iri Stephen Osedo. Gino meda medo kar kanyo ma kama kiwiye kanyo. Ka ng'an iri CPA Evans Obutu. Mae ang'e ni ang' obed machiegni ahinya gi gino ma CPA Julia bende wacho kar kae. En medruok maromo 0.35%, mano 0.35%, mano kirango medruok e wechegi mago mag target mano mar revenue ma KRA geno ni dhi bedo kanyo kochopo hik omenda mabiro. To nitiere budget bende mar trilion 4.356 kama entiere kar kae. Medruok mano mar target kod budget manyien kama ntiere kar ka. Tiende nang'o? Idhi med kawo hola oko, gope dhi medore mondo mi one ni budget ochopo makare koso dhi chalo nade? En medruok mochopo kata 1%. Erokamano ahinya, Cleo. Ing'e ni kwada ng'iyo wechegi e yo matut, wang'i ane independent offices gima ne giwacho. The Auditor General nyocha ose appear before National Assembly ma nyocha okelo pache. Nyocha onyisowa what are the reservations ma en go in terms of the revenue targets ma KRA oketo. Nyo awinjo ka Office of the Control of Budget mobedo led by Dr. Margaret Nyakango be owacho pache in terms of the unrealistic revenue targets ma sirikal oseketo. En adieri ni seche midwa dhi mbele, if you want to analyze the future, ing'iyo machien kama iaye, ting'iyo the present, you analyze the future. We wang'i ane nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza ni kawo loch in August 2022. The first budget manyalo wacho margi en 2023, 2022-2023. 2022-2023 ne nitie ga revenue, ordinary revenue target of about 2.2 trillion. Ne ok gimite, ne gi around 2.1 trillion. Almost 100 billion ne en shortfall in terms of revenue. Kane higa ma next mane en 2024-2025 mane gin gi around ordinary target revenue of about 2.5 trillion, ne gichoko around 2.3 something trillion, around almost 170 billion ne ok en target mobedo met. But even the budget ma sani wa implement sani ma 2024-2025, ne waseneno ka revenue shortfall ni malach. Manyiso niya, as much as ni sirikal dwa kelo keto revenue targets magi obed malo, to our past history has not been promising. Manyiso niya, onego gitim moloyo, gi analyze anang'e niya, for the kuom higni 5 en higa achiel kende ma KRA ose supersede the revenue target mare. Omiyo seche mwaketo budget estimate marwa, we should always know ni out 4 out of 5 is almost 80%. Manyiso ni a greater percentage marwa ok wasebedo ka commit revenue targets magwa. Ok onego wabed unrealistic in terms of revenue targets, nikech mano biro meno mana broaden the fiscal deficit, manyiso ni ka pesa cha otamwa chulo, pod wadhi yudo yore mwanyalo kawogo hola, either from the domestic market kata from the foreign market. Koro an atemo wacho ni the budget kaka obedo structure sani, to gi the deficit mare, the revenue targets magiketo ne KRA, even with the austerity measures magidwa temo timo in terms of amending the tax administration, pod ok an gi chir ni gidhi realize that target, nikech of history and data mosebedo, nikech of the past ok gisebedo ka gimi target no. Erokamano, Cleo. Agoni erokamano ahinya. Kapok awuok iri CP Evans Ogutu, ayud wach mari mogik. To ahinya kiloso kuom jopiny mapono osechako wache sani, reject not amend, to pok gisome. Mano finance bill madhi bedo kar ka, madhi bedo ka sero budget mano ma higani kod higa manyien, kata hik omenda mabiro. Kamano ka imedo gi wach mari mogik. An anyalo wacho ni the finance bill ma higani it's a little bit lenient than the finance bill mokadho ma higa cha. The only thing en ni en gi the changes in the tax regime mage, in terms of nowacho ni ok gidhi medo ushuru, lakini kaka gitimo changes moko, nitiere gik mang'eny mane gipande iye. Manyiso niya, seche ma nigolo gimoro from zero rate ikete exempt, itemo ng'ato wacho ni ok onyal claim the VAT input mage. Plus other things, apart from the employed sector, nitiere jowa ma ondiki e sector ma gitemo mondo mi at least at the end of it kik gibed gi ng'ur mang'eny. Ka giwacho negi per diem margi the threshold of 2,000 gimedo to 10,000, iwinjo. Koro and then in terms of the housing levy, kaka ne gin structure of gross, koro sani on basic. Koro manyiso ni the employed sector to ne gitemo kabisa mondo mi kik bed ni ng'anyo kuomgi kabisa. But the overall aspect mar finance bill as currently structure, kok obedo amended, then pod ok odhi konyo japiny. There are amendments, me as an individual, I will propose ni instead of rejecting it fully, nikech ni kendo wachak wadhi e doho, kendo wachak wabedo gi tug of war, the areas ma waparo ni riche iye, including accessing personal data mag dhano, mag ng'ato to kipenje, those are the areas ma nyaka waket in place. Nyaka wang'e niya, seche mwang'iyo one wing mar in terms of revenue mobilization, nyaka wang'e kaka pesa ni dhi tiyo, nyaka wamari the two. Kok wamari the two, to onge kama wabro dhiye kaka oganda mag jo Kenya. So me, my final word is amend, do not reject. Agoni erokamano ahinya. Mano CP Evans Ogutu ka entiere kaunti ma Migori okinyi ma kawuono. Achopo kar ka ma dayudo wach mogik bende kawuok kuom wenda sa osekalo dakika 52 tok sa 4, onego bed ni watieke kar kae to ayud thuolo mar mi Stephen Osedo wach mari mantiere kar ka manyalo bedo ni omaki ahinya e budget kata gima nyamone nindo ahinya iye kae mede gi wach mari. Erokamano ahinya, Cleophas. Koro kwatieko to awache weche ariyo kende wi weche mag revenue. Mokwongo, waneno ka our public debt dhi malo. Sani wawache en million billion, trillion 11, almost 70% mar GDP. Iwinjo. To king'iyo deficit mantiere this proposed budget, that is the proposed budget and the revenue target that has been set, yudo ka we have a deficit of around 876 billion. Mano nyiso nang'o? Mano nyiso ni sirikal pod dhi dok kawo hola domestically kata from foreign markets. To Rach mar mano en mokwongo iyudo ka seche ma gikawo hola, especially in the domestic market, in kaka johala matin kidhi e bank ok bi miyi pesa mar hola nikech government timo ang'owa holo kuomgi. Gimiluongo jo economist luongo nang'o crowding out effect. Iwinjo koro nyaka watem anena wang'i kaka wanyalo reduce our debt burden as a country. Then mar ariyo, king'iyo be kaka waketo weche mag ama waketo weche mag konyo jopiny ama gine programs madhi konyo jopiny, budget ni king'iye generally to en budget ma is not pro people, en pro government, but we want a budget ma biro konyo jopiny mondo mi wuok e weche mag dhier, wa address weche mag somo, to kendo wa address weche mag tuoche. Sani endi ji kale e kinde matek sana e weche mag uchumi. Uchumi ni malo, to koro ka finance bill ni ochako kalo moko keto moko ket lokruok mondo mi okony jopiny, to waneno ka mano pod dhi mana deepen inequality mwawuoye ama pogruok e kind jok manigo gi jok maonge go. Koro ago erokamano ahinya ne jothurwa. Sani koro chopo ma kama koro nyaka ikaw simbi igo ne MP ni ing'ise ni we are rejecting, not amending. To kwa amend to amend prudently. Ero uru kamano. Ber, erokamano ahinya. Wach mogik, Julia, mantiere koni sani. Erokamano, Cleo. Wach mogik manyalo wacho en ni government should really prioritize expenditure ne e gik ma enhance growth kata medruok, yeah? Economic growth ne japiny. To government bende mondo okony gima waluongo ni MSMEs, micro, small, medium and micro Enterprises. Enterprises. Onego gi focus kanyo kabisa nikech jogi adier gi provide employment opportunity, ndiko ji. Ting'e ni sama gi provide mano ma gindiko ji bende dhi kelo konyruok ne japiny. Koro mano e kwayona kuom sirikal. Agoni erokamano ahinya. Erokamano. CPA Julia Ohore kaachiel koda ka Stephen Osedo kuom thuolo mar bedo kod okinyi makono kaachiel koda ka Wauriri. Mano CPA Evans Ogutu, erokamano ahinya, imos jo-Uriri. Gimi thuolo mar chopo bende e studio kawuono. Ichopo e studio maka kia Migori achiel kachiel. Mano CPA Evans Ogutu kantiere kodwa kar kanyo. Jogo duto mondikonwa kar ka ote mar Injinia Lazaro Kanyambok gimiketo kar kacha duto wasome kendo warange e yo makare, wagoni erokamano ahinya. Cynthia Tieno Oguna nyar Mwalimu bende wacho ni nitiere kar ka oyudo achiel kachiel koa e studio ma e county ma Kisumu, wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa kar kae bende e chenro ni. Ne jogo mondikonwa moronwa ote machuok mobedo kodwa achiel kachiel e chenro ma kawuono, wagoni erokamano ahinya. Kiny en chieng' yueyo. E lo jowetewa moketo chenro chopo e makare, Joyce Oduor kod Sharon Ong'awo, wagoni erokamano ahinya. Waraduru chieng' wuok tich ka warango weche mag mbaka oromo kod rupiny. Ahinya bende ka warango weche mopogore gi mag Arsenal gi Man U chieng' wuok tich ka warango weche mag tuke. Bedo kod odiochieng' makare. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Sango. Med neno Ramogi TV. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of